Oyawre nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono chieng' tich abich tarik 27 dwe mar achiel higa mar 2023. Wadong' kod kinde matin kende to wagoyo riti ne dwe mokwongo mar higa mar 2023. Akia ni wasetieko dweche adek e dwe achiel kata kamano wamor mar, mar, mar ni Nyasaye omiyowa ngima makare kendo osetayowa nyaka gi sani. Machiegni e chenro mar Rupiny, nyinga Joyce Oduor. Mana kama nyakwar Mgejwang' kamoro amora mintiere wachopo e giko juma tarik 27 dwe mokwongo higa mar 2022. Kamoro amora mintiere nyakwar Mgejwang' machiegni. Ma en chenro mar Rupiny, bed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama. Nyinga Sharon Ong'awo. Odiochieng' maler kendo Nyasaye omiwa thuolo mar chopo odiochieng' ma kawuono tarik 27. Wach Januari ringo matek ahinya. Koro wachopo kuma iluongo ni North West. Koni koro en North West January. Koro tung' kocha kwaloke aloka kama. Wachopo North to watieko. Wadonjo dwe mar ariyo. Arwaki ni machiegni chenro mar Rupiny ma koro chako sani nyaka warom kanyo saa abich. Mar onyango tok chal mar fwambo kod mano bende mar mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch. Joyce Amosi. Ber ahinya. Ichiemo makare? Achiew makare, amor nikech wachiegni tieko, wanyalo wacho ni 90 days mag Januari. Wadhi ka watieke, wadong' magi ndalo matin kende. To wadonjo e dwe mar ariyo. To kwasedonjo adonja e dwe mar ariyo, to higa dhi mana ka rumo. Iwacho ga ni rumo kitama. Akia ni wuod Nyalenda to ochiew nade? Achiew makare. Kendo agoyo Nyasaye erokamano. En chieng' tich abich. Eh, en chieng' ma kochopo to chuny ji omor. Ahinya jok moko. An be achiew makare. Eh, Sharon. Naneno jok moko kana penjo ni to tinde Cleophas ok moswa wan joka akia ni kaka ni mosogi ga ni jonyando akia ni jokanye. Jokatuoro. Aya, an we achwal mos ne jokindu be okinyi ma kawuono. Kindu Bay Municipality. Kendu Bay Municipality. Ah. Wan koro nosemiwa municipal. Mor, mor maduong' miwuoro. Kata kamano nitie chenro ma wan go kawuono ma koro chako sani gi weche manyien madhi kelo kata wadonjo e nonro mag gazet. Ma be Sharon Ong'awo dhi bedo kata ka kelo koronwa gazede adek mwadhi bedo go kaka Daily Nation, People Daily kod mano bende mar The Standard. Okinyi ma kono kapok wadonjo e twak mokwongo. Twak ma bende koro ang' wachwalo nyaka iri kanyo nimar wadhi bedo kod twak machiegni kod dhood chunyi. Ing'a miyo, ing'a wuoro, ang'o monego bed ni ing'eyo kotenore kod gima Joyce Oduor dhi bedo ka twak. E twak marwa mokwongo nyaka Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wadhi twak kotudore kod mine, ratiro kod mwandu. Mine nitiere kod ratiro mane mar bedo kod mwandu e pacho ka? Obed mwandu mar ot, obed mwandu mar lo, obed kata mwandu mar nyamburko. To in kaka ng'ama miyo, bende intiere kod mwandu ma bende ondiki nyingi? Penjo ma kama dagomb mar chwalo ne Sharon. To onego bed ni itimo ang'o mondo mine obed kod mwandu mathoth mondik e nyingegi? Ing'e ni chon cha kane wadongo nwang'e ga ni kapo ni wuoru kata mana babau nitiere gi lope, lopego gin mag owetegi, lakini gik moko noloko. Koro en geno marwa ni jonyuol manenowa, gibed wuore manenowa, gibiro bedo kata mana ka gimiyowa lope, wan bende okete nying. En mana ni iwachoga mana ni kaka ng'ama miyo, imako lo kumoro, idhi tinyuomi kumoro manyiso ni koro imako lo. Gik ma kamago noserumo. Kata kamano bende ang' apenje jolony ma bende abiro bedo godo. Ang'e ni adhi bedo kod okil ma wigi otimo jere. Wan kaka joma mine, onego bed ni wabedo kod lo kanye? Wabedo kod lo kuma onyuolwa, koso wabedo kod lo kuma onyuomwa? Koso onego wabed go te? Mar mondo mi wan bende wabede gi mwandu mondik e nyingwa. Akia ni Kete mana Cleophas ka nyaka parang'o? Ramogi Ajwang'. Ineno nade? Wamak lo kendo wabed gi lo. Weche lo tek. Weche lo tek. Kendo jomoko nyalo wacho ni kata muma ondik ni malo kocha nitie udi moseger ne ji. Udi moikore man malo kocha. Koro warito mag logi to mag piny. Kendo gikalo, gikalo. Mag piny biro loyo. Wacho kata ndike nyingi kata ok ondike nyingi. Gin gima nitie. Koro ka ne en mar wuonu, ka en mar miyo, kwaru. Lo en lo. Tek ne ni in gi lo. Donge. Tok mano nyaka Ramogi Ajwang' to wabiro donjo e chuny banjo. Nyawadwa Sharon Ong'awo kawuono nyaka mieli. Kawuono akia nobo wacho ni wakete tago maliet. Sharon mano e gima okona. Ko Sharon kawuono omiel. Omiel. Jothum ni kate ariyo. Abo temo, abo temo. Ing'e ni asebedo ga katemo jusa matin. Koro kiny ma kawuono, abo mana gwelo umbo nokonya miel kwatieko juma. Januar dong' wacho ni osebedo mapek. Watieko Januar, koro nyaka wajusa jusa. Mano chakre saa ariyo nyaka saa adek mar okinyi. Bang'e, wadonjo e kidieny machielo, mano mar mbaka oromo. Nyakoro Ramogi Ajwang' e chenro mar mbaka oromo adhi bedo kar kacha. To motelo ne mano chal mar fwambo dhi biro, mano kidhi kel kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'awo bende. Mano mana bang' kwasetieko weche mag thum bende ka wantiere kar kacha. Wadhi bedo kacha ka warango chal mar fwambo gik mage mosebedo ka timore e konde ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kodi kanyo ka warango kendo wago tarubini gik mage ma wadhi bedo kanyo ka waluwoni kaka jofwambo kaka machielo donjo kodi e twak mar mbaka oromo. E twak mar mbaka oromo kacha ma koro bende wadhi bedo ka warango kendo wang'iyo matut. chenro mopogore opogore to ahinya mago mag somo. Junior secondary schools bende giikore e yo makare. Mano sigana bende mano timo odiochieng' manyoro kod Judith Omondi. Jonyuol ywak, jopuonje bende kia kata gima onego bed ni gitimo. Awinjo ni sani nitie skunde mamoko ma ok opuodhi mondo obed gi junior secondary school. Mago dhi bedo kacha kaka feeder schools. Matiende ni gigolo jopuonjre gi mane dhi e grade 7 dhi e grade 7 e sikul machielo. Nawinjo sigana moro kumoro ang' akonu e chenro mar mbaka oromo. Koro ikete mana kar kacha. Tudri kodwa kochako sani nyaka saa 5. Mbui marwa mar SMS yudowa kacha 2 3 6 0 0 ka yudowa e Facebook mar Ramogi TV en Ramogi TV mobedo verified en gi tik ma blue achiel e piny mangima. Koro iyude kacha e Facebook Ramogi TV, YouTube at Ramogi TV bende wantiere live ka Twitter yudowa at Ramogi TV KE. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram maga. Nyakwar Ramogi Ajwang' kochakore sani e twak marwa mokwongo nyaka ngomol kanye mbaka oromo itudri kodwa kinyisowa nyingi tinyisowa ni intiere e gweng' mane to bende ichwalo pachi kotudore kod chenrowa duto twak mokwongo chenro mar ng'e jothumbewa kapo ni intiere kod jathum minyalo gombo mar mondo mi obi e chenro ma kama inyalo tudri kodwa ka an bende itudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Mugajwang' tudri koda mbui maga Facebook, Twitter, Instagram duto te iyuda at Sharon Ong'aw. Kokamano machiegni nikech ma En Andrew piny. Piny. Wayud thond weche. Pengine yule driver alikuwa ameenda mwendo wa kasi sana, spidi kubwa, kwa maana hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda akagonga ile lori kwa nyuma. Oyawore nyaka romo gi jwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar upiny nyinga Cleophas Oluoch ochako gi mago bende masira ma koch mar apaya ma bende otimore odiochieng'no manyoro mano piny mane oruwo okinyi manyoro. Ji 7 owito ngimagi ka mamoko bende oyudo hinyruok okinyi mano manyoro e masira mar apaya manotimore e wang' apaya maduong' ma Nakuru Gilgil e chiro ma Kikopey. Jatend obila e kaunti ma Nakuru Peter Mwanzo oyango ne masirano ka okawo otimore e kinde nyamburko 2 mano mag kambi mag Nairobi Bus kod Molo Line mano kambi manodonjo kanyo e bwo lori bas manodonjo e bwo lori kendo manochung' e bath apaya makamano. Okwayo joriemb nyamburko mondo obed akicha kinde ma gitiyo kod apaya ka giriembo e ng'wech mowinjore kaka yo mar reso ngima kendo duoko piny kwan lipode mag masira mag apaya. Lakini lilikuwa limewekwa kando katika climbing lane. So masaa ya asubuhi kuna magari mawili ya abiria, matatu mbili. Moja inaitwa, wanasema inaitwa Nairobi Airbus Service, na ya pili ni Molo Line. Molo Line Public Service Vehicle kutoka Nakuru. Zilikuwa zote zinaelekea Nairobi. Kufika pale unfortunately pengine yule driver alikuwa ameenda mwendo wa kasi sana, spidi kubwa, kwa maana hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda akagonga ile lori kwa nyuma. Bahati mbaya matatu ya Molo Line ilikuwa inamfuata nyuma pia ikakuja ikagonga hii matatu ya Nairobi Airbus Services pia nyuma. Kwa bahati mbaya kuna watu 4 walikufa hapo hapo na wengine majeruhi wakapelekwa kwa hospitali ambazo ziko hapo karibu. Baadaye kidogo kuna wengine 2 wamekufa wakiwa hospitali, kwa hivyo idadi ya waliokufa imefika 7. 16 ni majeruhi mabaya zaidi. Ka owuok e masira ma koch manotimore e kaunti ma Nakuru nonyako romo gi jwang' waranga ne mano chenro mag manosenindo Profesa George Magoha. E kindeni ma jo-Kenya pod dhi nyime gi ywago mosenindo ngire George Magoha mane en jatend migawo machon mag weche mag somo. Jogo mane gitiyo godo, osiepe kod wede mamoko medo mana chopo mar kuyo kanyakla gi familia mare. Jalup Chancellor ma mbalariany ma Nairobi Professor Stephen Kiama ne otelo ne jogo ma bende osebedo kacha ka otiyogo kaka jolup Chancellor mar mbalariany no, kendo gichwalo kuyo margi kanyakla e dala Magoha man Lavington, Nairobi, ka jagoro mar Kotu Francis Atwoli bende ne ochopo e gwengego mag Gem e kaunti ma Siaya bende ka ikruok dhi nyime mano mar ik mar owadgi Magoha manosenindo Richard. Lit gi kuyo pod okwako anyuola kod osiepe mag jatend migawo machon mosenindo Ngire George Magoha. E pare ma Lavington, Nairobi, welo pod medo chopo mondo oku gi anyuola. Jagoro maduong' mar riwruok mar jotich Kotu Francis Atwoli mane ochopo ywago Magoha e kind jotelo mamoko oywage kaka jatelo mathiring'inyi. Because of our Professor George who has left us. Mama, I have no words, but let other Kenyans simulate. Mzee is one of the things that we as workers will remember him for, is that he was not corrupt. He was a serious man, and indeed very serious, because he called me one day and he told me, I don't want your son in my university. There are very few people who can do that. Jalup Chancellor mar mbalariany ma Nairobi Ngire Stephen Kiama notelo ne jolup chancellors mag mbalarianyno e chopo kuyo gi anyuola mosenindo George Magoha ka giwacho ni lokruok ma Magoha nokelo e mbalarianyno wich okanowilgo. University of Nairobi kama wantie Faculty of Health Sciences nogero part mar faculty no to kendo be notimo research mang'eny kaka prostate cancer. Koro waparo wabro ng'iyo kaka wabro ndiko book mar rapar, wabro keto symposium gi conference, wabiro invite ji mang'eny, dakteche mang'eny, joma nitie sectors mar higher education mondo gibi mondo gitim conference kendo gikel papers mondo gibi gitim twak nikech kaka nosekonyo country maduong' ahinya. Koro wapod wabiro timo memory mare. E kinde ni chenro mag kowo kare mar yweyo Ngire Alex Richard Nyabera ma en owadgi mosenindo George Magoha dhi nyime dalagi mantiere Gem, kaunti ma Siaya. Kaluwore gi chenro mag anyuola, Nyabera mane otho tarik 6 dwe mar 12 higa mokalo ibiro iki mokwongo chieng' ngeso jumani kapod ichano chieng' iko mar owadgi Ngire George Magoha. Wasetemo mwanyalo kaka wan joma nie ground, wan kod liel manye wagero mar owadwa Nyabera, waseiko kendo waseketo tile liel kar bur wan go sawa, wan tayari makata ka body biro to yudo ka waonge shida moro amora. Kuonde modong' kaka ot maduong' wasetieko, od jatich wasetieko, cho wasegero, kendo king'iyo mwalo kacha tineno ka wan kod tent, jo catering osebiro, giendelea kod shughuli. Nyakora Mogejuang' kodhi nyime kod weche mamoko yudo kanyo ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga omako chung' ma otegno ni ok oyang loch kata telo mar William Ruto kaka jatend Kenya. Okang' ma kama bende osekelo paro mopogore opogore e kind jo Kenya ka koro jolony e weche mag siasa kod chike bende chiwo pachgi. En ang'o ma Raila chano? George Bati kolonwa wachno. Kaluwore kod ote manogol kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ni ok oyango piny owacho mar jatend piny William Ruto. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Jalony e weche mag chike Maxwell Miyawa koni weche ma Raila ne owacho e romo ma Kamkunji ok nyal loko chal mar Kenya gi e kindeni kaluwore ni doho mamalo mogik ne ong'ado ni yiero ne otim ka oluwore gi chike ma jatend piny ochamo muma. Mano en paro mar jasiasa. Koluwore gi chik hie hie, Kenya sani wan gi sirikal mane yiero notimore, oland yiero, ne gipingo yiero, to kar doho maduong' nong'ado bura mowacho ni yiero ne ni kare kendo e yo mar ratiro, kendo noyier jatelo mar piny. Koro miyo ka giwacho ni Kamkunji, e declaration mar Kamkunji no, ni dhi bedo ayora mar akwede. To gima ok ong'eyo ni akwede no, odhi bedo akwede mar agoko. Okil Miyawa luwo ni kweth maketo piny owacho tesre ne owinjo tamre piny owacho masani e kinde mane gitero bura e doho mamalo mogik kane pok jatend piny ochamo muma ma oloso sirikal. Yo mar resistance mar tamruok ni sirikal ok en sirikal mar chik sani koro en sa olewo. Kama notamore en kama nong'ado bura nochwalo kes e Supreme Court cha. To bang' Supreme Court chik wacho ni gima Supreme Court mano e chik. To bende nitie yo moro amora e bwo chik ma inyalo kwedgo piny owacho ma ok oyangi. Unless ni gidhi e parliament ma giketo impeachment vote mogolo jatelo maduong' masani William Ruto. To ka onge mano, sirikal matayo piny ma legitimate en mana mar William Samoei Ruto. Miyawa koni kata obedo ni chik oyango ni jood bura ni kod teko mar golo oko e apisi jatend piny kokalo e twak mar od bura. Jood bura mag Azimio onge kod kwan moromo kendo nyaka gimany sir mar jood bura mawuok e duond buche mamoko ka giyango bende ketho ma jatend piny otimo. Ka gidwaro ni gitim mano nyaka gidhi giwuo mana gi wabunge ma kocha ma ginyisgi ni jatelo maduong' oketho chik 1, 2, 3, 4, 5 to gikele e parliament to gigo kura to mano ok ane ka gima dhi timore sani. Mano e yo ma wabunge ma Kenya sani manie upinzani nyalo chung' mawach ni wan koro wakwedo sirikalni to wakwede e yo mar thule oko. E kinde limbe mar jatend piny William Ruto e kaunti ma Siaya, Gavana James Orengo ne onyise ni mondo gimanyre gi Raila Odinga kendo gipor wach kaka owete. Mr. President, I ask you in the spirit not of the handshake, but in the spirit of togetherness, I urge you to sit together on the table of brotherhood with your brother Raila Amolo Odinga. Motelo ne romo ma Kamkunji e limbe mare e kaunti ma Mombasa, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne onyiso jotelo mane oyier e bwo riwruok mar Azimio ahinya gavana ni nyalo tiyo kod piny owacho kaluwore ni mano dwaro mar chik, kata kamano mano ok onyiso ni gidonjo e UDA. Katiba mpya inasema ya kwamba there are two distinct levels of government, the national government and the county governments. The two are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Kwa sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect, ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says, I'm going to work with the national government, does not mean that governor is defecting to Jubilee, I mean to UDA. Penjo en ni ang'o ma koro miyo Raila Odinga koni ok onyal yango piny owacho mar William Ruto? George Bati, Ramogi TV. Erokamano ahinya George Bati. Kamachielo, jachiw wach e lo Raila Odinga e kampen mare mokalo Profesa Makau Mutua wacho ni pod ok gibedo gi yie gi duoko mar yiero mokalo. Makau Mutua kane twak kod Citizen TV nowacho kanyo kaka jo Azimio la Umoja chunygi pod lit nimar gichich ni ne ogwenygi e yiero no kendo ne ok gibi yie mayot. You know, elections are conducted and results are declared. It would be irresponsible on the part of Azimio to accept a result that we think amounts to a usurpation of the voice of the people of Kenya and the vote of the people of Kenya. We believe that this election was stolen, was rigged by UDA, by the IEBC, in cahoots with some international interests that I don't want to name here today. We believe that very strongly, and we have evidence of that, Jeff. If we have evidence of such a thing, what do you want us to do, my brother? Do you just want us to go down and just forget about it? What is our responsibility to the people of this country? Kamachielo nyakoro Mogejwang' jalup jatatije maduong' mar IEBC Ruth Kulundu koro nyalo buonjo mano bang' doho ma jotich golo chik mondo dog e tije. Kulundu yande ochungi e tich kod jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan tarik 29 dwe mar 9 higa mokalo. Doho ne ong'ado bura ni okang' mar chungo Kulundu e tich ne otim ataro kod chik kendo lero ni Marjan Hussein Marjan onge kod teko mar riembo kata chungo e tich Ruth Kulundu. Jafwambo marwa Chris Owino ma jafwambo mar siasa koro kolonwa ng'eto mar bura makamano. Double N. Gwandruok e duol matayo yiero e pacho kae IEBC okawo okang' machielo bang' doho mar jotich duoko e tich jalup jata tije maduong' mar IEBC Ruth Kulundu. Linet Ndolo, jayal bura mar doho ma jotich owito oko oboke mar chungo e tich Ruth Kulundu mane ondik kod jata tije maduong' mar IEBC Hussein Marjan Hussein nyaka bi tiek winjo bura mane ochwal e doho kod Ruth Kulundu makwedo okang' mar gole e tich. Ka ong'ado burano, jayal bura Linet Ndolo owacho ni chungo e tich Ruth Kulundu ne odhi ataro kod chik kaluwore ne ok omiye thuolo mar wacho pache ewi seyo mane imiyenego. Kaluwore gi doho, Hussein Marjan Hussein onge kod teko mar riembo e tich kata chungo e tich jalupne, kendo okang' ma kamano inyalo mana kaw kod commissioners mag IEBC. Linet Ndolo oyango ni Hussein Marjan Hussein ne otiyo kod pogruok e kind commissioners mag IEBC e chungo e tich Ruth Kulundu. Doho bende oluwo ni okang' mar ng'ado nus osara mar Ruth Kulundu e kinde mane ochunge e tich ne ohinye marach korka uchumi. Hussein Marjan Hussein yande oseyo Ruth Kulundu kuom kawo tije kod teko mage e kinde mane ochuo kom e romo mane oluong kod riwruok mar Azimio tarik 26 dwe mar aboro higa mokalo mar twak kod IEBC e weche mag yiero maduong' mokalo. Kata kamano, mane en jakom IEBC Wafula Chebukati kod mane en commissioners mag IEBC Boya Mulu kod Profesa Abdi Gulie ne ok oyuoro e romo ma kamano. Jal buche Linet Ndolo olero ni ne owinjore mondo commissioners duto mag IEBC ochop e romo ma kamano bang' yudo oboke mar Azimio mane ogwelogi. Kulundu bende ogolne chilo mar yanyo, sando kendo bwogo ngima apisa mar IEBC Moses Sunkulu, gino ma doho owacho ni gin weche ma onge tiendgi. E oboke mare, jata tije maduong' mar IEBC Hussein Marjan Hussein ne ochungo e tuch jalupne Ruth Kulundu tok yiero maduong' mokalo. Ne otudo Kulundu kod ketho mar kawo tije kod teko mage e kinde mane ochuo kom e romo mane oluong kod riwruok mar Azimio. Kulundu bende ne osekuom sando, nyiso achaya kod bwogo ngima achiel kuom apisas mag IEBC Moses Sunkuli. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Crispin, mano Chris Owino. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo chik ni ne ruodhi kod jolupgi kod jotend gwenge mamoko mondo mi ojiw lweny kedo kod kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji alwora mar masawa mar Kenya. Gachagua bende okon tend counties mondo mi oket chike motegno ewi ohala mag kong'o kod kaka ichiwo lesen mag bache. Gachagua ne oloso Murang'a kama bende ne omedo owacho ni midhiero mar kong'o kelo ne oganda ma masawa mar piny Kenya. Bende oloso ewi bero sectors mamoko mabiro neno ni jopiny ok odonjore kod kong'o kod yedhe mamero ji. Kazi tunataka nyinyi machifu mtusaidie ni hii mambo ya pombe ambayo inaharibu hii watoto wetu. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Murang'a, we shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi mmeenda kwa siasa. Sasa mrudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Bar and restaurant tupeane moja kwa town. Hii ingine tufunge, wafungue saa 11 mpaka saa 5. Mimi ningetaka niseme tafadhali county commissioner na watu yako na polisi, nimemuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali fanyeni kazi, tuokoe hawa watoto, tafadhali namuomba. Kama chalo nyakoro mgejuang Ndalo odong' mana matin ne 4 to jopuonjre mag junior secondary bende koro dok e sikul. Gin ndalogi pod nitiere jonyuol ma pok osetieko ikruok ka moko bende ywak ni pod ginie mudho kendo pok giyudo sikunde ma gitere nyithindegi. Judith Omondi miyowa ler mathoth e wi wachno. Jonyuol man kod jopuonjre machako grade mar 7 wuok tich chapni koni kod kocha. Walimo mama Jennifer Nduku, janyuol moro e kaunti ma Kisii, ma osebedo kod wingni koa kuom skul achiel nyaka moro kuom juma achiel mokalo. Jennifer wuode ne somo e skul ma oyango kaka Bridge, mane ok opuodhi mar dhi nyime kod somo mar sekondar ma Adundo. Osebedo kowuotho mar neno ni wuode oyudo skul ma oriworego chieng' wuok tich. Nimekuwa nikimtafutia shule kwa maana ile shule alikuwa anasomea haikuweza kuhitimu kuweza kukuwa na hiyo class ya grade 7, na shule ambayo ilikuwa karibu na shule alikuwa anasomea nayo nilipata, ambayo ni shule ya serikali, nayo haikuweza kuhitimu kuweza kuwa na junior secondary. Kwa hivyo ilibidi niende nikamtafutie shule ambao ni sio karibu na mahali tunaishi, ni kama kilomita 5, ambao ataweza kupata nafasi mahali pale. Mama Jennifer oyudo lipot odhiambo ma kawuono ni owinjo koro dokie skul mane olimo mar kawo rangi mar uniform ma owinjo twang' ne wuode. Tuliambiwa tukaweze, hiyo transition itakuwa ikiendelea, lakini wakaweze kutueleza what are we supposed to, tutaweza kufanya nini hata ikienda kufika Jumatatu au watoto wanatakiwa kuripoti shule. Kwa maana hata ile shule nilienda bado ndio walikuwa wanafikiria juu ya sare za shule, na ndiposa wakaweze kutuambia ni nini itahitajika au watoto wataweza kwenda nayo hiyo siku hiyo ya kufungua shule. St. George's en achiel kuom skunde mane opuodhi mar rwako jopuonjre mag junior secondary. Kata kamano, jonyuol mane omondo ka mar manyo thuolo ne nyithindgi oduok pacho, ka bende oboke omuon mar nyisogi ni onge thuolo moro amora mar rwako nyithindo manyien e skundni. Magi gin mana moko kuom chandruoge ma koro jonyuol kalie e kinde ma koro dong' mana ndalo 4 to jopuonjre mag junior secondary chako somo ayanga mar junior secondary. Mzigo kwa wazazi ni kama sasa umesidi kwa vitabu, tunanunua vitabu na tunanunua uniform mpya. Ilivyoahidi wananchi kwamba ni 100% transition, ihakikishe kwamba wanafunzi wote wako shuleni kwa pay ama kwa karo ikiwa imerudi chini kabisa. Lakini kulingana na vile mambo iko sahihi, ikienda hivi inamaanisha wenye wataenda mashule ni wale ambao ni wanafunzi wa wale ambao wanajiweza kidogo. Apisa ma ochung' ne weche mag somo e kaunti ma Kisii Pius Ngoma koni gisepuodho skunde 741 madhi chiwo somo mar junior secondary e kaunti no. Kaunti ma Migori to nikod skunde 700 ma bende dhi chiwo somo mar junior secondary. Skunde mamoko mane ok opuodhi okwa mondo ochwal ote ne jonyuol mondo migi ikre chon. The head teachers have been informed appropriately. They have been given letters for JSS, and also those that are going to be feeder schools have been given letters appropriately. By now the parents are supposed to have been informed and they know where their children will be taking their classes beginning Monday. Ikruoge mamoko kaka mag jopuonj kod buge bende Ng'oma koni itieko ka bende duol mochung' ne loso lai mar somo osechako chwalo buge ne skunde. We have some teachers who are graduate teachers in primary schools and diploma teachers. TSC is for now working on the modalities to transfer some of these teachers to come and cater for these students. Books are being dispatched now from the KICD to our various schools. Kata bed ni thuolo orumo kendo jopuonjre mag junior secondary chako somo wuok tich, thoth jonyuol ma watwak godo oko mar picha odiochieng' ma kawuono pod ok oikore kendo nie mudho. Ka apisas ma ochung' ne weche mag somo e counties mopogore opogore koro dong' kod ting' mar manyo yore ma ginyalo ketogo jonyuol e ler kotenore kod somo mar junior secondary. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Kamachielo dhi ne kaunti ma Migori. Mano kaunti ma Migori kama iyudo kanyo ni chenro mag somo e skund primar ma Manyata e sub county ma mano ma Awendo osebedo kod rochruok mag mano bang' kama ne en japuonj maduong' mar skundno ma bende nodhi e rutaya ka ochakore tarik 31 dwe mar 12 mano higa mokalo. Loro apis kanyakla kod kar keto buge kata library kendo dhi kod oungu. Ripota marwa Migori Joe Juma miyo ler mar wachno. En ndalo mar 4 nyaka ne sikunde yawe pacho kae. Chenro mag somo Osebedo ka dhi nyime e skunde mopogore opogore e kaunti ni ma Migori ka bende jopuonj koro nitiere ng'wech mar tieko gigo monego gipuonji e tamni e sama owinjore. E kinde nonro marwa mar yango yore ma somo dhi nyime e skunde mopogore opogore, ne wayango ni skund praimar no mar Manyata e sab kaunti no ma Wendo chenrogo mag somo koro osebedo kod ng'ikruok matin kaluwore ni apis mar japuonj maduong' mar skundno mane odhi e rutaya tarik 31 mar dwe mar 12 mar higa ma okalo kaachiel kod kar somono kata library mar skundno koro go kiful kendo jopuonj kaachiel kod jopuonjre ok nyal buge e yono makare. Ne wayango ni kar somoni kata library kaachiel kod apis mar japuonj maduong'ni koro olor nikech japuonj maduong' ma bende koro osedhi rutayani ne odhi kod kifungu ma onego yawgo kuonde ariyogi. Jopuonj kaachiel kod moko kuom jokanyono mar board matayo sikulni ne odagi wuoyo kodwa e wachni. Ne walimo apis mar apisano ma ochung' ne duolno mar ndiko jopuonj TSC e bade ma wendo David Muruka ma bende ok ne okwedo midhiero momako sikundni. Kata kamano ne oramo ni chik ok oyiene mondo koro owuo e wachno. Kata kamano e kinde mane wantie apise, e kinde mane ogoyo simo ne japuonj maduong'no mar skundno mar Manyata ma bende kosedhi rutaya, ne wawinjo ka ne openje gimomiyo nodhi kod kifungu mag kar somono kaachiel kod apise. Okang' marwa mar manyo apisano ma ochung' ne duolo mar ndiko jopuonj TSC e kaunti ni ma Migori Ann Wauda ne ogore e lwanda waneno ok omak simo ka ote machuok bende ne ok odwoki. To japuonj maduong' mar skundni mar Manyata ma bende koro osedhi rutaya Oloo Dennis ne oyango ni en owuon ne obet e skul kuom kinde malach ka orito mondo koro oket chenro mar tayo sikulno e lwet ng'ama bende koro onego okaw kare. Kata kamano ne ok oneno ng'at moro amora. Ne owacho ni oseikore mar chwalo fungugi odiochieng' ma kiny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Haya, wageno japuonj koro dhi duoko kifungu. Wacho kifungu bende koro fungu kantiere kar kacha bende koro osemana dhi e retire. Haya, nyaka kanyo koro yienwa mondo mi watieke gi kanyo mag goyo weche manyien ma bende wan godo okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Ka koro sani bende warang moko kuom ote ma bende usebedo kacha kuoronwa achiel kachiel ni gin to gin mage. Okinyi ma kawuono wan gi mor nimar itudri kodwa kendo ikonwa pachi kotenore kod weche manyien ma bende wasebedo kanyo ka wakeloni are ne wachaki okinyi ma kawuono. Wayudo kanyo ote Alex Omondi wacho ni nie chenro, Daniel Luseka ni kar ka kodwa nani Moseso watching live, erokamano ahinya. Tony Batoni wacho ni wuod Awendo niko ndani. Kamachielo bende Barak Ndama wuod Kadem bende nitiere e chenro kawacho ni luwo chenro mar Rupiny ka nitiere e gwengego ma Kadem. Kamachielo bende nyakwara Mogi Jong wadhi nyime mar yudo ote mar Maurice Warengai Nyongesa wacho ni ma Muchanja Kabras en e chenro kaachiel koda ka Ngetha Onyi wacho ni asedonjo from Migori kod min ot. Erokamano ahinya min Zonia, asedonjo aneno maler e chenro mar Rupiny. Kamachielo Jalamo Japolo Ramogi Mora Kayole Matopeni Boston wan ei chenro. Nyinga Cleophas Oluoch, watieko weche manyien mabiro en nonro mar gazet kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Koro kik idhi mabor, wendo bende osechopo. Koro gazet wala mana lidhoni ibed gi siso chieng' tich abich ma kamae, idhi inyiewe momori kawuono, kata kikawo People Daily imbe kawe akawa, kikawo Daily Nation kawe, kaw kata The Standard momori e chenro ma kawuono ikalgo. Sharon Ong'awo biro gi chenro mabiro. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata in dong jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashore. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, can you see Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie nyar kochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Ok abil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Mark, logic. Nyar kochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny, Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho, jogo mane iyiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Mana kuma nyakwar Mgejwang' aneno kanyo ka en dakika 40 tok sa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere rwakni machiegni. Ma en nonro mar gazet nyakwar Mgejwang'. Okinyi ma kawuono antiere gi gazedi adek. Antiere gi The Standard, antiere gi Nation. Bang'e wabiro bedo kwanono gazet mano mar The People Daily. Arwakni machiegni. Okinyi ma kawuono bende ayudo thuolo makende mar bedo gi jakwambo wadwa machielo ma bende kinde ka kinde jathoro biro e TV mar Ramogi. Mano Julius Otieno. Arwakni machiegni. Erokamano ahinya. Mos joneno. Amoso jo nyikwa Ramogi ni oyawre uru. Wan ka mondo wane gima nie oboke ma kawuono. Mondo wang'is ane jopiny gima endelea odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Mana kama nyakwar Ramogi Ajiwang' nikech antiere gi The Standard gi Daily Nation e mbele na ka, daher mar chako gi The Standard nikech okinyi ma kawuono Julius kata mana kineno thuond weche mantiere e gazeti mar The Standard gi Daily Nation odwa chalre kotenre kod weche mag somo. Kata kamano kwachako gi gazet mano mar The Standard. Okinyi ma kawuono gazet mar The Standard en kaluwore gi penj nyakwar Ramogi Ajiwang', mano penj mar klas 12 midendo kaka KCSE ma bende nochiwo ayanga juma mokalo. Koro nyaka gi sani nyakwar Ramogi Ajiwang' nitiere A's magi maxi ma bende nyithindo noyudo e penj makamagi ma bende osebed ka idewo ni A's makamagi Julius kanoyudgi dibed ni nen adier ni nyithindo notimo makare ahinya ahinya e skunde mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwaneno. Josewuoye chako Minister mar Education gol duoko mar penj ma higa mokalo mar KCSE. Ji wacho ni labda nitie gima notimre ma omiyo nyithindo mang'eny yudo A's machal kama. Lakini kaka ne wawinjo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nowacho ni ne onge wach moro mar cheating, ne onge kwalo penj kata matin. Lakini ji pod chich ni A's gi ne ng'eny ahinya. Sana sana e skunde moko nitie magolo S mang'eny kabisa. Ma jomong'eyo weche mag somo temo chichgo. To Nikech waneno- aneno kaka jolony mag weche mag somo wacho ni onge kaka sikul yudoga mana min achiel kimedo e kind thuolo mar higa achiel. Giwacho ni samoro jabedoga matek to nwaneno skunde mamoko ahinya ahinya mowuok kata mana e min mar 5 To dhi ka nyaka kata nyaka sani 9. nyaka 9 10. Giwacho ni mano ok yot ahinya kata katimre lakini ok yot ahinya. Koro labda nitie gima notimre lakini serikal to wacho ni gima notimre onge, nyithindo gi skunde notiyo atiya matek emomiyo marks gi nodhi mbele kabisa. Lakini jok ma ni education sector, jok mong'eyo weche mag somo molony gi weche mag somo to wacho ni gino ok yot kata katimre lakini ok yot mondo kata ka skul yudo marks, kata ka skul improve lakini ok onyal dhi gi marks mohingo 3 4 5 mean score. Lakini skunde moko mang'eny kaka moko yo Nyanza wa kucho, yo Kisii gi kuonde moko mang'eny ne improvement moloyo points mean score mar points 3 4 kata moko nyaka 6. Ma koro ji wacho ni kachal ne nitie tugo moro matin manotimre. To sirikal to owacho ni hapana, penj ne ler, kila nyathi notiyo maber to skunde be notiyo matek. Nyaka sani ang'e ni od bura mar seneta ahinya ahinya kamiti mochung' ne weche mag somo bende obuono ni gibiro chako timo nonro mana ahinya ahinya mag grade A ma bende noneno e penj. Kata kamano kwaneno nyakwar Ramogi Jwang', moko kuom skunde ma bende noyudo grade mar A plain mana kinyalo mana kwanyalo yudo matin. Wantiere gi skunde kaka mano mar Mangu, wantiere gi skul mar Alliance, wantiere gi Maranda. Kineno kata mana grades ma bende dagiyudo. En mana ni kaunti ma Kisii nyakwar Ramogi Jwang' gi kaunti ma Nyamira bende osebed kata mana kisegi kaluwore gi penj mar KCSE mar higa mokalo. Kata kamano iwacho ni kaunti ma Kisii gi Nyamira kigo kwan mag nyithindo ma bende noyudo grade mar A gin 81. Kata kamano wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mano mar 4 gi mar 6. Wang'e ni it gazet mar 4 nyakwar Ramogi Jwang' kama bende koro ochiwnwa ahinya ahinya kaka skunde notimo makare. Skul ma bende nobuogo oganda e pacho ka en skul mar Nyambare. Kata kamano Nyambare osebedo katimo makare nikech en skul mar national mantiere kaunti ma Kisii. Gin ema bende ne gibedo namba 1 kata mana namba mokwongo mano e pacho ka kaluwore gi penj mar higa mokalo. Waneno grade ma bende ne giyudo e higa mar 2021 ne en 9.3. Sani ne giyudo mean score mano mar grade 10. To kata mana skunde mamoko mana kinyalo neno e kaunti ma Kisii kama bende niwacho ni ne gitimo maber e penj. Wantiere gi skunde kaka Rigoko mantiere e kaunti ma Nyamira ma bende noyudo min ma ema bende nokelo weche. Noyudo min mar 5.7, sani koro oyudo min mar 9. Ting'en ma en day school, iwacho ni Rigoko Day. En school ma nyithindo dhi to duogo. Higa mokalo ne higa mar 2021 ne gin gi min mar 5.7. Higa ni gin higa mokalo penj mar higa mokalo gin gi min mar 9. Matiende ne gimedo marks machopo 4 ama 3 gi nukta moko kanyo ma jotend somo wacho ni ok yot ahinya. Emomiyo gigi kelo weche mang'eny. Kata kineno kaka iwacho ni senators wacho ni gichako timo investigation gine gima notimre e penj ni adier nokwale koso ne ok okwale. Ya Senator Education Committee mar Education owacho ni nyaka ging'e adier gima notimre. Kop onge haja mar kwalo ne nyathi penj. To kinyne kata kodhi kata university odhi timo course moro kata mar kata mar medicine then gino tame. Then yudo bang' higa achiel to we course no odhi e course moro mapiny matin. Koro nyaka ber ka serikal onono wachno adier ne nitie kwalo penj kose iwacha wacha. Nikech skunde moko bende aneno kaka Cardinal Otunga mano mantiere Mosoche kaunti ma Kisii ma bende noyudo min mar 10.76. Wantiere gi Asumbi Girls mantiere kaunti ma Homa Bay ma bende noyudo min mar 10.37 kama bende jopuonjre duto te mano 439 noyudo grade mar B- kadhi malo. Koko ma nyakwar Ramogi Jwang' wan warito migawo mar somo ponono ni gibiro timo nonro maket kod mage nikech jolony e weche mag somo wacho ni tek ahinya e kind thuolo mar higa achiel mar mondo mi kata mana skul oyud medruok mar min achiel. Kotudre kod weche mag somo, adwaro ni wadhi gazet machielo, mano gazet mar 8 bende kotudre mana gi weche mag somo, ka bende gi sani osechiw kwan mag counties ma bende noyudo grade mamalo mano mar penj mar KCSE. Kata kamano Julius, oganda mathoth osebedo kata mana kaparo ni kaunti ma Kisii, samoro kaunti ma Nyamira, kata mana kaunti ma Homa Bay bende mano ogolo kwan mang'eny mag grade A. Kata kamano mano ok en adier. Wachre ka ni kaunti mano ma Kiambu kanyakla gi kaunti ma Nairobi. Nairobi. Skunde mantiere kaunti ma Nairobi gi Kiambu bende mano yudo grade mag A mathoth. Mano mana kaka nonro kaka oboke wacho. King'iyo malo kanyo waneno ni Mang'u e skul manoyudo A's mang'eny kabisa, manogolo nyithindo manoyudo A's mang'eny kabisa, nyithindo 82. Alafu luwre ga then mar ariyo ne en Alliance, alafu Maranda High mana nigi nyithindo 68. Lakini kata king'iyo penj mokalo go, king'iyo kata higa mokalo kata higa moro cha, magi e skunde mosebedo ka ni mbele e penj kaka KCSE gi. Kata ka bed ni namba mar nyithindo mayudo A's ni malo, lakini magi e skunde mosegabedo katimo maber kata mana penj mosekalogo. Koro labda nitie gima notimre, lakini magi e skunde mosebedo katimo maber mbele kanyo. Nitie achiel ariyo kaka ma wawacho kocha ga, ma day school nini man be gi nyithindo mang'eny mayudo A's. Lakini kirango list ni, kopi ineno Maseno mbele kanyo, nitie Kanga High, nitie Kapsabet Boys, St Anthony's Boy, St Anthony's High School Kitale. Magi e skunde mosegabet kan mbele kata e penj mokalogo. Koro labda wang' giyudo A's mang'eny moloyo kaka ma giseyudogo, emomiyo ji wacho ni labda nitie tugo moro matin manotimre. Lakini gisegabet mbele kata e penj mokalogo. Nikech wacho ni skunde mantiere kaunti mano ma Kiambu gi kaunti ma Nairobi noyudo 1/3 mago mag marks mag A ma bende noneno e penj mar KCSE. Wacho ni Kiambu ma bende Kiambu candidates madirom 212 noyudo grade mar A kiluwogi gi kaunti ma Nairobi, kama kwan duto te mag A's na gin 133. Kata kamano kidhi e kaunti ma Kisii, Nyakwar Mgajo gi kaunti ma Nyamira, kwan mag nyithindo ma bende noyudo A na gin 81. Mano kodhi nyime gi weche mag somo bende it gazet mar 7 bende gisani riwruok kata mana duol mar UASU kanyakla gi mano mar KUSU, mano duonde mag jopuonje mag mbalariany, bende gisani koro gichiwo pachgi ahinya ahinya e okang' ma bende koro piny owacho dwaro mar mondo mi mbalariany mago mag piny owacho oket e bwo joket mwandu, ma bende koro gibiro bedo privatized, ma koro iketogi e bwo joket mwandu. Okang' ma kama bende koro duol mar UASU gi mano mar KUSU bende koro osobiro ka bende giseyo e okang' mager, nikech giwacho ni chakre chakruok mag mbalariany mag piny owacho gi nitiere omenda ma bende piny owacho ne otiyo godo. Ere kaka idwa ketgi e bwo ji giwegi? Sirkal ne temo wacho ni nitie university mang'eny mag sirkal ma sani dhi piny nikop gionge omenda. Kop ng'eny public universities ama universities mag sirkal en sirkal ema migi pesa. Koro iyudo ka pesa seche moko sirkal golo matin ama seche moko sirkal be ok gol pesa. Koro gin gowi mang'eny kabisa. Gik moko kaka facilities, lecture halls be onge mabeyo. Koro sirkal ne neno ni ka kaka yo mar miyo skunde go obed ama universities go obed mabeyo, mondo wa privatize gi, waus gi ne ji, mondo ji koro oran gi kaka university mag gi kaka ng'ato ok mag serikal, mondo performance odhi mbele moloyo kaka gintie sani. Lakini neno ka UASU ma gin union gi KUSU gi UASU ma gin unions ma deal gi joma tiyo e university owacho ni mano plan mok ber. To gipinge kabisa kabisa. Koro warito ane kaka serikal gi unions dhi amua mbele kanyo, ka giamua ni gi privatize, koro gin ma giamua, en tij sirikal ema dhi amua. To okang' ma kamano bende noneno bang' jatend migao Nyakwar Mgajwang' mochung' ne weche mag ohala e pacho ka, ma bende ong'ere kaka Moses Kuria, bende nowacho ni nitiere joket mwandu mawuok e piny mano mar Indonesia gi piny mar United States kata mana piny mar Amerka, ma bende nosebedo gi hikruok ma koni kod kocha mar mondo mi skunde ahinya ahinya mbalariany mag piny owacho oket e bwogi. Kopogore gi mano, wadhi e weche machielo ahinya ahinya motenore gi weche mag siasa. Koro nitiere nyadendi kata mana Mikai Ruth Kulundu, mano jalup jata chenro maduong' mano mar duol mochung' ne weche mag yiero IEBC, bende gisani koro no nodok e tije. Okang' ma kama bende inyalo paro mane en jata chenro maduong' ma ka IEBC Hussein Marjan, bende koro inyalo kata mana paro kaluwore gi yiero ma bende noneno nowacho anga ni en kanyakla kod commissioners 4 ma bende nobalo kod yiero mar IEBC na gintiere e romo moro. Koro Marjan, Hussein Marjan, naneno ni okang' ma kamano nok ni kare ahinya ahinya kaluwore gi tije gi sani. Koro doho ne osethicho oko okenge ma kamago. Sani koro odhi dok e tije mage. Court iluongo mar Labor and Employment Relations Court owacho ni nyaka odog e tich. Ne gole ne ok oluwo chik kaka ng'ama tiyo sirikal inyalo gol. Koro kaka en sani Wane ka Marjan dhi duoke e tich kose gidhi wacho ni niseok niseok. Koro en mana rito wane ka gidhi luwo gima court owacho kose CEO mar IEBC dhi wacho ni in wasegoli e tich. Yes. Kes makamano kata mana bura makamano nowinj kod Justice Linet Ndolo ma bende kaluwore gi Ndolo owacho ni kaluwore gi bura ma bende Hussein Marjan Hussein nodonjo ne Ruth Kulundu ne ok ochuo koke kata mana e sei kata mana ne ok ochiwo affidavit mar nyiso gik ma bende nolieko ni Ruth Kulundu ne otimo. Nyakoro Mgajwang' bende kopogore gi weche mag doho wadhi e wach machielo mano e it gazet mano mar adek. Wadwaro ng'iyo bende nitiere jal kata mana daktari moro ma bende nothich oko e tich e yo ma ok owinjore. Magi bende kaluwore gi weche mag doho. Daktari ma kamano nothich oko e tich mana gi osuptal mong'ere kaka Medan, Medanta Africa Limited mantiere e kaunti ma Kisumu. Ting'e gimomiyo nithiche oko e tich Julius. Osuptal ma kamano wacho ni gionge kod jotuo mathoth to jotuo ka onge nyiso ni onge omenda madonjo. Koro To onge omenda tich. ka ok donji osara be Tich onge. Asome mawacho ni mawach matek manadi. Ni ng'ato iriembo e tich, iriembo daktari e tich nikop onge jotuo madhi madhi e osuptal ama madhi manyo chieth e osuptal no. Koro court owacho ni mano mano ok nyalre. Mano gi violate rights mag mag daktari no. Koro court owacho ni odog e tich mapiyo kaka nyalre. Tineno kata mana kanyo ka jal ma kamano ma bende ong'ere kaka Nakib Imtiaz Kar. Bende koro bura ma kamano nong'ad kod Justice Christine Baari. Mano nong'ad kod Justice Christine Baari ma bende koro ochiwo siem ne osuptal maro mar Medanta Africa Limited mantiere e kaunti ma Kisumu mar mondo mi ochule omenda mano maromo siling milion 1.4. Kaluwore nitiere kata mana osara mamoko ma bende ne pok ochule kapok ne oriembe e tich. Apani mano koro chik okawo kore, donge? Kabisa kabisa. Odhi yudo salary, odhi yudo salary mar 400,000 mano mar dweche 2, kendo moro 800,000 mar osara ma higa mar 2017. Nyasaye okonyo daktari ni. Nyasaye okonye. Nyakoro Mgejwang' par ni gazet mano mar The Standard bende odiochieng' ma kawuono aneno ka gintiere gi it gazet mano mar The Pulse, aneno nyadendi moro ka ma bende onego twech. Koro ma gazet mar The Pulse ahinya ahinya gin mag rowere mar mondo mi ging'e kit dusruok mopogore opogore. Par ni nitiere nyaka weche mag ohala, weche mag tuke. Aneno ka otieno ma kawuono tim mar Manchester City dhi rakore kod tim mano mar Arsenal ka onoromo saa 5 mano mar otieno. Akeni Julius in isiro tim mane? Koso isiro timbe moko mantiere namba 10 ka? Okay, wadhi mbele lakini an ja Chelsea. In ja Chelsea. Wana namba 10 kaka iwachono lakini sawa tu. Kopogore gi mano wadhi e gazet machielo nyakoro Mgajwang', mano gazet mar Daily Nation. Kabende aneno ka thuond wach mar Daily Nation odwa chalo gi mano mar The Standard ahinya ahinya ka otenore kod weche mag somo. Koro ma en kaluwore gi omenda mago mag bursaries ma bende ojachiw ne nyithindo matimo makare, en mana ni gionge kod nyalo. Koro wachore ni omenda maromo siling bilion 1.2 mag bursaries ma bende dowinjore ochiw ne nyithindo maket kod magi. Nenore ni nitiere weche mag mibadhi ma bende nomienjo ka omenda ma kamago kaluwore gi janon buge ma pacho ka mano Auditor General. Giwacho ni omenda ma kamano ok osefweny kata mana ndachgi kendo gilal. Mano omenda manego bed ni dhi ne nyithindo maonge kod nyalo, mano e counties madirom 16, mano e constituencies kata mana ute bura maromo 50. Akeni wach ma kama diwach nang'o to okang' ma kama en ni bende biro kinyalo paro jood bura ma bende nong'anyo kata mana e boma ma Mombasa ka gidwaro mar mondo mi omedgi omenda. Ma en wach ma ok ber ahinya. Kopa bilion 1.2 gazet ni wacho ni nyalo chulo nyithindo 22,000 fees, pesa mar somo nyithindo 22,000. Koro ka pesa ma kama Auditor General Nancy Gathungu wacho ni chal ka gima olal e constituencies. To ma en mana pesa mar CDF mar wabunge ka. Lakini ng'e nitie moko be michiwo gi governors mag counties. Ma king'iyo reports mag auditors be mag counties kaka counties tiyo gi bursary be nitie pesa ma wanyalo wacho nolal. Lakini ka wang'iyo ma to waneno ni Auditor General wacho ni nitie mibadhi malich matimre e CDF, sana sana pesa ma igolo ma nyithindo dhigo e skul. Owacho ni skunde mang'eny ma iwacho ni oseyudo pesa mag nyithindo, owacho ni pok oyudo pesago. Seche moko ma bende nosegol mawinjore ni nyithindo godo yudi to pok giyudo. To skunde wacho ni pok wayudo pesago, koro pesago dhi kune? To bende kaluwore kata mana gi janon buge inene ka mano Nancy Gathungu owacho ni siling bilion 1.2 ma bende gi sani bende oselal nyalo puonjo jopuonjre maromo 22,794 mantiere skunde mag national gi mago mag extra county. Kata mana kineno kanyo audit mano nonro ma bende notim, pesa ma bende nochiw ineno kanyo amount queried ma kineno kata en Embakasi South omenda manego bed ni ne olal apoya nono. Gintiere counties mopogore opogore, buore Nairobi, aneno gwenge mag Masawa, ineno kata mana Vihiga nitiere kanyo, gwenge mag Lamu, ineno kata mana omenda makore lach ma bende Nancy Gathungu wacho ni omenda maromo siling bilion 1.2 ma bende gi sani pok osefwenyore kata mana kuma odhiye. Dibed ni jood bura ne ochamo omenda makamagi? Madwaro kotim gimiluongo ni investigation ama nonro mondo ong'i ane kama pesa gi odhiye. Kop ma hinyo nyithindo mang'eny, kop ka pesa gi ocham odhi e mfuko mar ng'ato, matie nyithindo ma ok kuonde ma ji ok otegno ahinya yore mag pesa, nyiso nyithindo go sani onge skul. Nyithindo go ose drop out. En wach mok ber kata matin. Kaluwore gi nonro ma kamano, natemo ng'iyo kata mana gwenge mag Nyanza. Apani jood bura e gwenge mag Nyanza notiyo makare gi omenda mag CDF mag chiwo, nikech natemo ng'iyo kata mana omenda molal mano mar siling bilion 1.2 ok aneno gwenge mag Nyanza ka. Apani jood bura notimo makare ahinya Lakini ahinya. ng'eyo Po nono ni giwacho- nok onon gi podi. Ya, giwacho ni magi gin constituencies 50 kende. 50 kende. Lakini wan constituencies 290. Koro labda gin iye Pok ka gin onon-gi. mbele kanyo ama pok onon-gi. Mago bende wabiro bedo kwanono matut nyakwara Mgejwang'a ka Auditor General mano janon buge pacho ka mano Nancy Gathungu biro bedo ka nono kaka oseti gi omenda mar bursaries. Okang' ma kamaendi bende biro ka koro juma ni nyithindo bende ne yawo skul. Mago jopuonjre mantiere e skunde mag primary gi mago mag secondary. Kwadhi mana mapiyo piyo e it gazet machielo, wadwaro ng'iyo gazet mar ariyo kama bende pod waparo mano mosenindo jatend migawo machon mar weche mag somo mago George Magoha. Koro odiochieng' ma kawuono bende ang'eyo ni mathoth pod timre ka bende ringre mare nyakwar Mgajwang'a pod nitiere e kar kano ringre mar jomotho mar Lee mantiere buore Nairobi. Owadgi ema wang'e ni idhi yik odiochieng' makiny mano e gwenge mag Siaya. Kata kamano nitiere owadgi Magoha maduong' mano mong'ere kaka John Obare Magoha ma bende koro nachiwo mana picha mano kaluwore kaka jofwambo nodhi e dalane odiochieng' manyoro ka bende ochiwo mana sigana kaka owetegi adek ma bende gi sani osenindo. Notemo mar nyisogi mar mondo mi giduog Kenya gibi giti Kenya. Kata kamano mana achiel kende mano Magoha ema bende noduogo Kenya. Nyalo paro Magoha bende nasomo e pinje maoko kama bende noyude tich. Kata kamano Magoha noduogo Kenya chutho chutho e higa mar 1986. Kata kamano owetege mamoko ma bende osenindo owacho ni gin to ne gidong' mana e pinje maoko. Nwaneno kata mana owadgi ma bende ringre mare nokel en bende koro nodak e piny mar Amerka. En wach malit ne familia mar Magoha. Ng'enygi nodak oko kata mana George Magoha ma koro onindo ni be ne en oko, ne en Nigeria ndalo ma mokalo go, lakini kaka owadgi wacho ni en mana oamua ba oduogo Kenya mondo oti Kenya ka, lakini jomodongo to ne en oko. To waneno ni ma nitie owadgi moro miiko wigni aparo. Mano odiochieng' makiny chieng' ngeso. Chieng' ngeso then koro ka gichako kaka ginyalo iko Waziri George labda wik manyien ama chieng' ma gipango. En wach malich ne familia no. Ok wach maber ahinya ka onyalo lalo joot achiel e wik achiel ama maluwore kamano. Kata mana e higa maluwore kaluwore nikech owadgi moro nonindo e higa mar 2021 ma bende ringre mare nokel nonindo e higa mar 2022. Sani koro gintiere gi liel moro kendo mano mar Magoha. En wach moro malit kata mana kidhi e Lee funeral kama bende owete ariyo onindo kanyo nigi ng'ielo ring. En wach moro malit. Kata kamano owadgi maduong' mano John Obare Magoha bende wacho ni osebedo gi ting' mano mar kata mana puonjo Magoha chakre skund primar nyaka sani kuma gintiere bang' ka ka jonyuolgi bende nosetho. Bende wacho ni en bende nodhi nyaka e piny mar Nigeria kama na Magoha ne odhi kende. Nyalo paro ka nodhi riwo arus gi Dr. Barbara Magoha e piny mar Nigeria. Pod wabiro mana pare mano Magoha nyakor Mgajwang' in ipare gi ang'o nyalo mana somonwa paro. Akia ni in ipare gi ang'o kwadhi e wach machielo. An aparo Magoha gi CBC. Magoha nowacho ni wach mar CBC nyaka CBC bed implemented. Then obe nowacho ni wach mar kwalo penj mar KCP, KCSE nyaka rum. To ne o make sure ni kila school nodhiye, kila part mar Kenya nodhiye mondo make sure ni onge nyathi makwalo penj ama onge nyathi mikwalo ni penj. Ne en minister mane ber lakini Nyasaye osekawo ngimane, gima wanyalo wacho mang'eny onge. Kamano kaka entie. Kwa pogore kata mana gi weche mag somo nyakoro Mgajwang', wadhi ite gazet machielo, mano gazet mar 4. Kama bende nitiere chenro mar neno ni jotend riwruok mar Azimio, mano migosi Raila Odinga kanyakla kod Martha Karua oriwre kod od bura maduong'. Ma en bill kata mana proposal ma bende ichwalo kod Attorney General ma pacho ka, mano Justin Muturi, ma bende ponono ni owacho ni dwaro mare kata mana proposal mare ok ochuno mar mondo mi jopiny odhi e referendum nikech odwaro ni koro ineno kuma Opiyo Wandayi nitiere jatend jood bura matin e od bura ni koro mane ma koro mi Raila Odinga to Martha Karua obed e Senate, jatend jood bura e od bura mar Senate. Akia ni wach ma kama nikech ang'e ni kinde ka kinde bende jandiko weche mag siasa, in inene nade? Aneno ka Attorney General iluongo ni Justin Muturi wacho ni ok wadwa ok, I mean, ok nyaka wadhi e referendum ma mondo jotend opposition Raila gi Martha Karua obed e parliament. Giwacho nitie sheria minyalo lok matin ama nitie standing order minyalo lok matin ma allow gi mondo gidhi e parliament. Akia ni manyalo nyalre nikop king'iyo constitution, king'iyo katiba wa, wacho mana wuoyo mana e wi majority leader gi minority leader. Ok owuoyo e wi opposition or official opposition leader. Koro akia kaka onyalo dhi mbele gi sheria ni, lakini en e jatelo mar chik ma advise president. Labda ong'eyo kaka ginyalo tugo gi sheria go mondo Raila odhi e parliament. But akia ka Raila nyalo dhi e bet e parliament, kata mana Martha Karua. Ni koro ka okar Opiyo Wandayi to Martha Karua okawo kar Stewart Madzayo Madzayo, mane od majority bura mar Senate. Ma Senate. Ting'e okang' ma kamaendi bende biro nyalo kata mana paro mar jatend piny William Ruto ahinya ahinya kaluwore gi chuogo apis jogo eko ma bende kwedo kata mana jotelo makwedo piny owacho. Yes, yes. Ing'e no, no lakini kirango pache mokwongo en ni nodwa parliament ama bunge mondo olok katiba, mondo ong'e kaka wanyalo loko chike mane katiba mondo wabed gi office mar official opposition. Koro wakia official opposition ni en Raila kose en Kalonzo kose en ng'a. To nyaka gibed mana e parliament kose ginyalo bet official opposition e office man oko ma parliament. Mago e gik ma nyalo bet ka wadhi timo referendum, gik madhi jo Kenya nyaka ng'e kapok wadhi e referendum. Mano en wach mantiere kanyo. Aneno paro ma bende ochiw kod Attorney General ma pacho ka Justin Muturi. Ang'e ni paro ma kama bende biro bedo ka kelo paro mopogore opogore ahinya ahinya ir josiasa ma pacho ka. Kopogore gi mano, it gazet mar 5 bende nitiere paro kinde ka kinde jatend piny William Ruto wacho ni odwaro opposition kata mana kweth makete tesre, mano kweth ma bende pingo piny owacho. Kata kamano bende waneno ka gisero moko kuom jood bura ka. Magi gin moko kuom jood bura ma bende wuok e duol, mano duond od bura mar Jubilee ma bende noromo kod jatend piny chieng' wuok tich mane kar jot mare mar State House. Okang' ma kamano kapok ne giromo kode motelo ne mano, ndalo 2 kapok ne giromo kode bende ne giromo gi jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Inyalo kata mana paro higa mokalo Gachagua ka bende nawacho ni wenauru mana jotelo mawuok e gwenge mag Masawa kabiro romo dwe mar 12 gibiro bedo ni giseloko tak. Gin korwa. Lakini kata kirango story ni, president osebedo kawacho ni odwa ni opposition mondo ong'i gima sirikal ne timo, gima administration mare timo, mondo iluongo ni accountability, mondo okete to account kaka otiyo gi pesa mar jo Kenya, kaka otiyo generally. Lakini kendo king'iyo bathe koni to en ma odhi chien kama to okawo jo opposition go oketo kore. Koro tamin ka koro idwa ni jo opposition ema ong'i gima sirikal ne timo, lakini idhi chien tikawogi. Then koro ng'ama dhi ng'iyi in terms of accountability mi itemo wacho gimomiyo gazet wacho ni president double speak on opposition, matiende ni owacho koni gi koni. Koro tek ng'eyo ni kanyo mochung'e. Nikech koro mano keto kata mana opposition, mano kweth ma pende piny pingo piny owacho, oketo kata mana opposition bedo mayom yom Mayom nikech yom ka onge kabisa. kwan mag jood bura maromo Maromo, yeah. mar nono kata mana sirkal, bende okang' ma kamano nyalo bedo matek. Kopogore gi mano, kabisa. ite gazet mar auchiel bende gin weche motenore kod mag siasa, ahinya ahinya maluoro weche mag doho, ka bende odiochieng' manyoro mano jang'ad bura maduong' mar doho ma Kwale Francis Gikonyo bende koro nothicho oko buche ma bende osebed ka ikwedo godo mano gavana e kaunti ma Kwale Fatuma Achani kaluwore gi loch mare, ka bende inyalo paro Fatuma Achani ma bende nobedo jaloch mano ka bende ne ochung' kod otiko mar duond bura mar UDA kendo ne oyudo kwan mar ombulu 59,674 ka bende noloyo jal ma bende ne gipiem godo mano bende nobiro e thuolo mar namba 2 Profesa Hamadi Boga mar duond bura mar ODM ma bende noyudo kura 53,972. Julius, kineno kata mana wach ma kama jogo eko ma bende nodonjone gi pogore opogore, mano wantiere gi Ziwe Pala kanyakla gi Suleiman Ali ma bende wacho ni yiero ma kamano nokotim e yo ma huyanga nyaka sani koro doho othicho oko okang' ma kamano. Justice judge miluongo ni Francis Gikonyo wacho ni ne onge evidence moromo, ne onge ng'iso moromo ni mama nokwalo kura. Ng'eyo ma achiel kuom governors wa mama e Kenya, e Kenya mangima gitien kabisa. To kirago area mar Coast no en kende mama governor. To ji nitie ji ariyo ma residents ma ji ariyo moa Kwale nowacho ni ok gipar kane oyudo kura moromo mondo obed namba achiel e yiero no. Kata kamano Justice Gikonyo wacho ni hapana, onge evidence moromo. Koro mama ni e governor, lakini jok manodhi e court go gin gi right ama gin gi ginyalo dhi court of appeal mondo kendo gitem ka ginyalo yudo bahati kanyo manyalo loko yiero mar mamani mar governor. Kopogore gi mano, adwaro chien mapiyo piyo nikech aneno ka sa bende ringo mapiyo. Sa osekadho, aneno ka en dakika 8 tok sa 1 mar okinyi. Iti gazet mar Nation, mano Daily Nation, bende en kaluwore gi dwaro mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, ma bende koro sani Nyakwar Mgajwang' osechiwo chik ahinya ahinya ne kuonde madho kong'o mantiere e gwenge mag Masawa mar mondo mi olor beche mag-gi. To okang' ma kamaendi biro mano kaluwore gi achiedh nade ma koni kod kocha, ma bende Rigathi Gachagua wacho ni rowere mathoth ok osebedo kata mana ka timo makare e ngima margi kaluwore gi kong'o. Nyaka sani kane oloso odiochieng' manyoro ka ne nitiere e kinde ma bende gavana mano gavana ma Murang'a nachiwo bursaries odiochieng' manyoro. Koro wacho ni odwaro ni ochiw, iwacho ni license mag kuonde math mopogore opogore kik bed renewed kata mana kik migi kendo. Ka bende odwaro mar mondo mi obed ba achiel e boma ka boma. Matiyo otieno go odiochieng' gotieno nobed ba achiel e boma ka boma. Lakini akia ni king'iyo gima nonro ni wacho, gima oboke ni wacho en ni deputy president owacho ni governors moa central o direct. Gima akia ni deputy president ama jalup ker nyalo direct ama nyalo chiko governors gima gitimo. Mano gima akia, lakini oywak ne kong'o osechando kabisa vijana ma central. Koro dwa ni license mag bago oduok e piny matin mondo ba kik bed mang'eny kabisa. To mano dong dhi bedo kata mana ng'ikruok lal ne jogo ma bende timo ohala mar uso kong'o nikech ba achiel mano kar madho kong'o achiel e boma ka boma e gwenge mag Mount Kenya. Akia ni jo ohala ma kamago kapo nono ni uso kuong', akia ni paro wach ma kamano nade. Lakini ing'iyo mano maber en ohala ma ng'ato timo mayudo omenda kose hinyo ji. En gima nyaka gipar maber gima gidhi timo. Nikech Julius sa osemayowa wang'wa, adwaro ni watiek gi katun. Katun moro machinglo moro aneno komoro wang'a e it gazet mar 18. Akia ni machinglo no in inene nade kwatieko gi chenro mar odiochieng' ma kawuono. Nitiere it gazet mar 18. MPs medo mana chwe. Kata ka giywak ni onge pesa mar CDF madhi nyithindo ma dwa somo, lakini gin gimedo mana chwe. To treasury ineno monego bed ni golo pesa temo mana umo gino ling'uru. Kopng'e kama gintie Mombasa. Gidak Kosi maber, ihoyogi. eh? Eh, itemo Ihoyogi. hoyogi. Eh, ineno ka gidak maber to gichwe kata. Tineno kata na komenda mar CDF mantiere e chupa to tin kapuoyo. Jaod bura moket kata aneno ka kore bende lach. Yes. Mhm. Jogi ywak ni pesa mar CDF lakini sani Mombasa giyudo allowance, gidak e otende madongo, no ka giduogo gidhi yudo pesa gi mar mishahara. Koro gin gima chando gionge. Kata ka giywak ni matin mar CDF kaka okete malo kanyono. Lakini gin to gidak maber. Naneno ka kinde thuolo mabende ne gibedo kanyo kaluwore gi nonro osuru mabende wasebedo kwachoko madirom siling milion 75 ne odhi e okang' retreat margi mabende ne gitimo e gwenge mag Mombasa. Mombasa. Wachni mogik Julius watieko chenro. Kawuono aparo ni ker nyalo bet Nairobi, aparo ni ker oseduogo ama ochiegni duogo. Onego bed ni en gi olaunch affordable projects mag ute mag project mag gero ute Nairobi ka. Onego bed ni olaunch gi kawuono. And then nitie tho mar joka Magoha ni mabe waluwo maber. Mondo wane gima dhi endelea. Then school CBC be ya, I mean nyithindo manotimo grade madhi junior secondary bende report wuok tich. Mano be wach ma nyalo bet maduong' ka waendelea kop nitie gik mosewach mang'eny ni onge classes, onge uniform, gik mang'eny about Kata mana CBC. buge. Kata mana buge, yes. Koro mago gik mwadhi luwo odiochieng' ma kawuono ka waendelea nyaka Monday waneno kaka gi report e skunde. Erokamano ahinya Julius kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Adwoko erokamano. Mana kama nyakoro Mgajwang' gazet momore kind Daily Nation gi The Standard idhi tinyiewo. Jok mapok oyudo People Daily ka intiere apaya kacha kata mana kapo nono ni wuotho kwagi akwaya nikech People Daily ma kamaga aneno ga mana ka gijathoro miyo jogo eko ma bende riembo. Kwa kamano gi kanye makelowa e giko mar chenro ma kama, an arito mana tuke otieno ma kawuono e kind tim mar Manchester City gi tim mar Arsenal. Kwa kamano ritiuru masani mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupiny twak ma bende dhi baga kod nyawadwa Joyce Oduor. Kete mane Ramogi TV. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. Somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? Ohala, Ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth, Weche mag tuoche, nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. To kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduokone erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi dwoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata in dong jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashore. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your okano osiepi. Jatelo, report achiegni kelo ni. Lit mane mibiera go bwana. To nitie nyar kochia. Apenji why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Ok abil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Nyarkochia, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monjo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Ngima iye okikore. Samoro rieny Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamoro. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo thoda ok waywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2 gi dakika 15 otieno mana e Ramogi TV. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Ma en chenro mar usiku sako wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter at Ramogi TV hashtag Ramogi Night. Mit mar atari wawacho ni mit asali pek meli. Watiyo matek jokanyana Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Local Instrumental wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Nyako Ramogi Ajwang' en dakika 20 tok saa achiel mar okinyi machiegni ahinya e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang' thuon wach ma bende wadwa twak e okinyi ma kawuono otudore kod mine ratiro kod mwandu. Ma en tok lipot ma bende nogol kod duol ma bende ochung' ne golo kwan mag oganda e pacho ka ma nyaka sani yango ni mine matin kende manitiere pacho kae ema nitiere kod mwandu, obed mwandugo mag lowo kata mwandugo mag udi kaachiel kod mwandu mamoko, obed geche kata kembe mopogore opogore. Mine matin kende ema nitiere kod mwandu makamago. Nyaka sani mine atamalo 33 mar mine nitiere kod mwandu mabende wanyalo wacho kanyo ni udi mabende ondike nying gi kigin kaka ng'ama miyo, ka atamalo 5 kuomgi gin mago ma gin mwandu ma ng'ama miyo kata en ot ma ng'ama miyo nitiere godo kende kaka ng'ama miyo, ka atamalo 28 mag udi makamago. Thoth joma mine oriwo udigo kod joutegi kata jogo mabende wanyalo wacho ni gin chuogi. Ka bende kaluwore kod nonro makamano, atamalo 25 mar joma mine nitiere kod lowo, atamalo 20 mag jogo mantiere kod lowo makamago nitiere kod lowo mabende giriwo kod joutegi. Kata kamano, kwan makamano podi nitiere piny ahinya. Ang'o monego bed ni timo mar jiwo joma mine obed kod mwandu, mwandu mondike nying gi, mwandu ma ginyalo siemo ne ng'ato, ma ginyalo kwano 1 2 3 kata ma ginyalo uso ponono gintiere kod midhiero moro amora maonge ng'ikruok moro amora. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kod okil Kamaloka. Odiochieng' ma kawuono antiere kod okinde 2 mabende gin jogo ma mine. Mine mabende wigi otimo jere, wadwa mana temo kolo weche ni tang'o matimore. To kaka ng'ama miyo, ka en wechego mag lowo, onego ibed kod lowo kanye? Mago weche duto mabende wabiro twake. Ka bende wendwa mokwongo mabende antiere godo e studio marwa e boma ma Nairobi kae, antiere kod Gaudens Were. Gaudens Were en okil Kamaloka. Machiegni ahinya Gaudens. Ageno na awacho nyingi e yo makare. Iwache maber kabisa. Ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiewo maber. Mae mari mokwongo mar chopo Ramogi. Gaudens Were tiyo kod riwruok. Kata kamano kapok wadhi mar mondo mi lernwa matut kaka un jo Kellen ukonyo mine ahinya ahinya te wechego mag lowo. Wendwa mar ariyo nyakwa Ramogi Ajwang' abiro bedo kod Peres Odoyo. Peres Odoyo bende en okil Kamaloka. En bende obiro tudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa mantiere e kaunti ma Kisumu. Kwaseloso weche mag tudruok e yo makare to wabo tudore kode. Nyakwa Ramogi Ajwang', in bende kamoro amora ma ineno okinyi ma kawuono, inyalo tudri kodwa kioronwa ote mari, penjo moro amora, paro moro amora minyalo bedo godo kotudore kod twak marwa mar okinyi ma kawuono, mano mar mine, ratiro kod mwandu. Itudori kodwa kokalo e namba mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ka wachako ayanga twak marwa Gaudens Were okinyi ma kawuono, ang'eyo ni weche makamagi ahinya ahinya mag mine kod mwandu, mine kod lowo, gin weche ma bende uthoro tiyo godo machiegni kata uthoro nono ahinya. Ahinya ahinya in kaka jago ma bende tiyo kod riwruok mar Kellen. Ang'o momiyo mine mang'eny onge kod mwandu e pacho kae? Ang'o matimore? Ka wachako to nyaka wawach ni mon nigi ratiro mar bedo gi mwandu. Mae gima oket e katiba. King'iye article 40 tineno kiwacho ni kila ng'ato nigi ratiro mar bedo gi mwandu. Kasto idok piny ing'iye tiwacho ni katiba wacho niya, onge ng'at moro amora monego obed discriminated against. Niwacho ni ng'ani ok onego bed gi gimoro nikech en miyo, kata nikech oyach, kata nikech ong'ol. Koro nyaka wang'e ni chik mar piny oketo ratiro go mondo miyo obed gi mwandu. To ka wadok to wacho ni ang'o momiyo pod en piny? Ang'o momiyo mon pod onge lowo? Mon pod onge mwandu. To ok en lowo kende, en nyaka udi. Yudo kata ng'ama mama mantiere kod ot mondike nyinge, yudo kata ng'ama mama mantiere kod gari mondike nyinge, kata kambi thoro bedo matek. Ang'o momiyo? Tek kabisa. Nikech mokwongo, minewa okia ni mago nitie. Dong' ing'e ni chon niwacho ni ji dhi ka tedo. Koro in ing'e ni idhi tedo. Idhi yudo mwandu gi ka tedo Idhi yudo mwandu. To miyudo no, be en mar chuori. Ni in tiji en rito nyithindo, tiji en luoko lewni. To koro nyaka wang'e ni kata ka in okendi kanyo, tinya bet gi mwandu. Koro mokwongo en ni mine okia ni gin gi ratiro mar bet gi mwandu no. To kata ka ging'eyo, seche moko ji ling' aling'a nobet mos. Nikech kitwa gi timbewa, ong'i ni pesa, pesa dhako itimo go ang'o? En gik moko matindo tindo e ot. Dong'? Kasto dichuo ema koro timo gik madongo dongo. Tibo neno kata ni doho koro tinde, high court, miwacho ni high court. Tinde wacho ni kata mitime ot no, be in bitimo gimoro mokonyo ng'ani bet gi mwandu. Koro mokwongo en ni wakia, to kata jok mong'eyo ok kaw steps monego otimre mondo gine ni giketo mwandu. To bing'e ni kaluwore kod kata nonro ma bende nogol kod KNBS, mano Kenya National Bureau of Statistics, aketa kiyudo thuolo mar somo kidienyno ma bende ne giketo kanyo mar mine mantiere kod mwandu kaachiel kod udi. Bende giwacho ni atamalo 44 mar mine modak dala ema po nono nitiere kod udi, to mine modak e bombe kata mane urban areas atamalo 17 kende ema nitiere kod udi. Ang'o momiyo timore? Nyalo bedo ni jogo manitiere dala ponono ema ng'iyo kaluwore ni ponono inyalo goni odi kacha to mano koro bedo mari, to ponono ionge oboke mayango ni mano odi. Kitwa gi timbewa, ka nisetedo tibet mos tirito wuon chuori to dhi siemonu kamoro tugede, to ema koro inya puro betne mar nyithindo. Dong' koro emomiyo inya yudo ni jodala nya bet ni nigi udi moloyo joboma. To kata jodalago pok gibet piny ma gidhi gikawo oboke gi chuogi. Tijewa matimo kaka Kelin, inya yudo ni ka dhako okelo ywagruokne, to koro nyisi ni asebet e lobni, asebet kapure, asebet kae higni mang'eny, tipenje ni to oboke nie nying ng'a? Nie nying kwargi kata nie nying chuore. To pok oparore kata dichiel nang'o ni dhako be nyaketo nyinge e oboke. Adwa ni mak mana parono gi kanyo kaluwore ni odiochieng' ma kawuono bende wapuonjore mana kaka ilere e yo makare ni ng'ama miyo nyalo bedo gi lowo to lowo pod nitiere e nying kwargi, nyalo bedo kata e nying wuon ode to pok oloke nyinge. Onyalo luwo okenge mage mar mondo mi one ni lowo ma kamano obed e nyinge. Bende anyiso nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono ni wantiere kod wendo machielo mano Perez Odoyo ma bende en okil matudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa mayudore e kaunti ma Kisumu. Perez Odoyo, ichiew nade e kaunti ma Kisumu kono okinyi ma kawuono? Achiew maber. Machiegni ahinya twak marwa okinyi ma kawuono. Kawuono wawuoyo kotudore kod mine, ratiro kod mwandu. Kaluwore kod nonro ma yande ogola kod Kenya National Bureau of Statistics e pacho kae, yangore ni mine mathoth onge kod mwandu e pacho kae. Mana atamalo matin kende mar mine ema nitiere kod mwandu. Obed mwandugo mag udi, obed mwandugo mag lowo, kata mwandu mamoko ma bende ok mag lowo, nyalo bedo mag geche kata mar kembe. Ang'o momiyo kwan matin kende mar joma mine ema nitiere kod mwandu e pacho kae? Perez. Parowa gi timbewa chakre chon nokete ni dichuo ema nigi mwandu. Iluonga na nya Karachuonyo. A Karachuonyo. To Karachuonyo kaendi ok oyiena kit kaka pachwa cha paroga. Ok oyiena bedo gi lowo nikech ibiro nyisa niya, ibiro yudo lowo kumidhi tede. To nitie seche moko ma samoro ok ibi dhi katedo. To kata nitie seche moko ma kidhi katedo kocha, binyisi niya, in nok ibiro gi lowo, mar lowo joka kumitede ni. Koro gimokwongo mamiyo mine mang'eny onge gi lowo en paro kata kitwa gi timbewa. Waparo niya, lowo, mwandu mar lowo, kata mwandu mopogore opogore gin mag chuo. Gimar ariyo, ji paroga ni dhako ok nyal rito mwandu. Dhako en ng'ama tiyo atiya ne mwandu, lakini en ok onyal bedo gi gimoro ma mare, nikech en ng'ama pod wakia kuma obiro dake. Ok obi dak dalagi, kumodhi tede bende ochal ng'ama wendo, nikech kata ka en kocha pod iluonge ni nyakumoae. Koro gimomiyo mine onge mwandu mokwongo en pachwa ni dhako ok nyal bedo gi mwandu. Mar ariyo en pachwa niya dhako nyal dhi yudo mwandu kama chielo. Mago gik moko ariyo madongo mamiyo mine ok bed gi mwandu. Ilero kanyo makare ahinya Perez Odoyo. Wantiere kod Gaudens Were e studio kae ma bende en okil kamaloka mana kaka in to en otiyo kod riwruok mano mar Kelin ma bende thoro konyo joma mine ahinya ahinya to kotudore kod wechego mag lowo. Kapod entiere korka kori Perez, mana kaka iwacho e yo makare ni seche moko joma mine ni iwacho ni ng'ama miyo ok onego bed kod mwandu moro amora ni kata ka entiere dalagi ka ok onego bed kod mwandu kaluwore ni en ibiro nyuome odhi kama chielo, wanyalo wacho ni en kama omake lo. Ng'ama miyo onego bed kod lo mane? Ang'eyo ni chik to wacho ni e kinde ma kata wuoro pogo mwandu ne nyithinde, to ng'ama nyako ma intiere godo kacha bende nyaka pogne lo. Ng'ama miyo onego bed kod lo, kwachako kata kod lo, onego bed kod lo kanye? Onego bed kod lo kama onyuole, kose kama onyuome, kose ber kobedo gi lo kuonde gi duto, Perez? Gi pacha, aparo ni ng'ama miyo onego bed gi lo kamoro amora ma entie. Chik oyiene mondo obed gi mwandu kama entie, kama otiye, kama oaye. Koro gi pacha, nikech pod iluonge gi kuma oaye, ok rach kobedo gi mwandu gi mwandu kata lo kuma oaye. Iluonge ni min kamoro, be ok rach kobedo gi mwandu kama otede, nikech kanyo bende en ng'ama obiro moloso familia machielo. Koro nikech chik oyienwa bedo gi mwandu kamoro amora ei Kenya wa ka, aparo gi pacha ni dhako onego bed gi lo kuma oaye gi kata kuma otede. Iwacho kanyo makare ahinya. Kaduoki e twak Gaudens, apenji penjo moro kapok ne wadhi ir Perez ka entiere e kaunti ma Kisumu kocha. Iwacho e yo makare ni ng'ama miyo e kinde ma bende intiere kod lo. Ponono lo ma kamano nyalo bedo ni podi nitiere nying kwaru kata podi nitiere nying wuon odi ma bende nonyuomi. To wayudo ni wach ma kamagi gin weche mathoro thago ahinya mond liete pacho kae. Kaluwore ni ponono ka wuon odi midak godo nosewito ngimane, idong' kacha kaka ng'ama miyo. Yes, noweni lo, to lo pod ondike nyinge. Onego bed ni ng'ama miyo tiyo kata kod chenro mane makare. Maneno ni lo makamani oloke e yo makare, mobed e nyinge ma kata ng'ato kobiro laro lo makamano kode, to ogolo oboke ka en gi chir owacho ni ma to loba e title deed. Koro dhako nyalo yudo lo e yore mang'eny. Onya nyiewe. Konyiewe, to oboke emudhi udhi ndikru tukawo oboke ka Ministry of Lands. Mar ariyo, ka in gi dichuo kata in gi ng'ato, to koro undikru oboke, ubet lo, koro nyingi nie lo, to nying jaodi be nie lo. Kanya dwa ni ler makare ahinya. Iwacho ni ka intiere gi ng'ato, ma ng'ama untiere godo e keny, unyiewo lobni kumoro achiel kose iyude kod lobni? Kunyiewe kumoro achiel. To wachak gi kunyiewe kumoro achiel. Ong'ere ni sahihi iketo ga mana mar dichuo. To koro wanyiso mon ni ka mwandu oyudore, to inya ket nyingi tiketo nying dichuo be oboke. Koro nying ji te bedo e oboke. To ka dibed ni lowo nitie, tidwa loke, lowo en kata mar ng'at manosenindo, kwaru manosenindo, to idwa loke mondo odhi ir wuon ot. Koro nyaka uluw chenro mar udhi e doho tuluwo chenro. Nikech mae koro ikawo lowo mar ng'at manosenindo. Mano koro nyaka dhi e doho, ma en High Court. Tudonjo iye, tuneno kaka inya pog lowo ne nyithindo. Koro jaduong' pogo ne nyithinde, kasto in kaka chiege manie ode, koro ibo yudo lobno. Mano e yo makare monego bed ni gitiyo godo mar mondo mi ine ni lobni nitiere nyingi kata in bende. Wawacho ni ka chuori otho, kata ka ng'ato otho, to nyaka ing'e ni lowo, ok iwach awacha ni koro ma akawo ma e mara. Title deed cha ema biro yange. Title deed ema yangi, lakini ok ni idhi ka lands. Nyaka idhi e court mondo oyal, okaw one ni koro ng'ani osetho, to lobegi kata en ang'owa ipogo nade, koro eka chopo kuomi. Kabiro korka kori Perez, wang'eyo ni kinde mathoth ero Gaudens mantiere godo e studio ka oselero yo makare kotudore kod wechego mag lo. Kaka in ng'ama miyo ka intiere Kenya, inyalo neno ni lo ma jaodi nitiere godo in bende ondike nyingi kacha e yo makare. To kwabiro e mwandu mamoko, obed mwandu mamoko mana kata kaka udi minyiewo kosegergi, mwandu mamoko obed kata kaka kembe, obed kata kaka geche, joma mine nyalo timo ang'o mar mondo mi mwandu makamagi gin bende gibed godo, ahinya ahinya to jogo manitiere keny. Kaluwore ni jogo manitiere keny ema wanyalo wacho ni thothgi ponono en oweyo aweya gigi te e lwet chuore, en ena ena kanyo, onge gimotimo. Gima daher nyiso mine mokwongo en niya, ok ibiro e keny mondo ibet ibed abeda. Ibiro kanyo mondo imed gima kisungu wacho ni value ei familia ni. To nikech imedo value, mana kaka akaw kuom ranyisi birth certificate. Ka nyathi onyuol, ok bi ndik nying mama kende nikech mama ema noting'o ich. Ibiro ndik nying mama kaka min nyathi to gi nying baba. Koro nyathi cha bedo nyathi mama gi nyathi baba. To nikech nyathi omedore e familia, obedo nyathi mama gi nyathi baba. The same thing bitimore gi mwandu moyudore ei keny. Koma mwandu ni oyudore ka ji ariyo gi oseriwore kaka dhako gi dichuo, gimonego bed mokwongo en niya, mwandu ni koro ok en mar ng'at achiel ei keny, but mwandu ni en mar ji ariyo moriwore mobedo e familia. Koro mondo mine o ensure, mine otim mondo otim kinda mondo gibe gibed gi mwandu, en ni luwore gi kaka wadak. Ing'e ng'ama idak go, por wach kanyakla, ket mari tiwacho ni abende kata kok ati, nitie gima atimo, kok atim tich mimiya msara, arito nyithindo kaendi, aritimo gima chal kama kama kama, mae value mamedo kata mae nengo mamedo ei keny kaendi. Ma kapo ni nitie mwandu moro amora mwayudo kaka dhako gi dichuo kata kaka familia, ber ka wariwore ma nyingwa te obedo mondo nikech koro mano nyiso ni wan familia achiel. Koro gimokwongo gima mine onego tim koda chuo en mondo wawuo kanyakla, wawach gochewa kanyakla, wapang ngimawa ma mbele kanyakla nikech kiketori kendi kaka baba tiwach ni ma mara, chieng' mionge kata chieng' ma ok inyal rito mwandu ni, ere ng'ama bro konyi? To mama ni bende en achiel kuomi to en familia mari. Koro ber ka wate wariwore, wabedo familia achiel to gimoro amora moyudore kaendi, mama ong'eyo, baba ong'eyo, nyithindo be ong'eyo. To iwacho kanyo Gaudens, kabiro korka kori, iwacho ni gino momiyo nyaka sani joma mine mathoth onge kod mwandu kata kia ratiro margi mar mondo mi ni anyalo bedo kod mwandu kata anyalo bedo kod lo, en kaluwore kod gikia ratiro margi, gikia rights margi. Ng'a onego bed ni puonjo joma mine gi mar mondo mi ong'e ratiro margi e yo makare, obed ng'ama miyo ma bende onyuol e familia ma ponono nitiere joma chuo mathoth ma kochopo kata sama ipogo lo mar wuon gi to koro en ponono kata joma owetege go nyalo ng'ise ni ya in bed kucha, lowa ni ok wamiyi, in ibiro yudo lo kumoro achiel kumachielo. Ng'a onego bed ni puonjo mine mondo ong'e ratiro margi ma gintiere godo, obed kowuok dalagi nyaka kuma odhiye katedo. Wanya wacho ni wach ratiro ne wasetieke ni mae gima nitiere katiba. Kendo entie chike moko ni mine nyabet gi mwandu. Koro ka wachako to sirkal nyaka ti. Sirkal nyaka ti. Ni sirkal puonjo mine ni gin gi ratiro gi. Nitiere migawo mopogore opogore be oketo programs mopogore opogore e gwenge ma giwuoyo gi mine. Inya yudo ni Kelin, ne wan gi program miluongo ni SIF. Ne waketo joot kamoro achiel kendo gipuonjore. To inya yudo ni ka program ni norumo, koro dhako ne nyabiro, miyo ne nyabiro to wacho nang'o ni ai gini nokonya nikech koro ang'eyo kendo apangra mondo anyiew lo. Kata koro ang'eyo kendo koro waikre mondo wadhi ka Ministry of Lands mondo an be nyinga oket kae. Koro anya wacho ni sirkal gi migawo mopogore opogore itieko ni NGOs gi be tiyo, lakini sirkal to ema nyaka ti tijno. Sirikal ema koro nyaka wuog oko, wanyalo wacho mar mondo mi ogol odok e it joma mine, gine kaka gin bende ginyalo yudo ratiro margi e yo makare. Nyakwara Mugejonga anyisi ni ichwalnwa ote magi kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 Facebook kacha bende anyisi ni wantiere live, ibiro yudo wa Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kwanyalo yudo moko kuom ote ma bende uoronwa odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono, ote kaachiel kod penjo. Ang'eyo ni thoth ahinya kaluwore ni kawuono bende antiere kod jolony ma bende biro kawo thuolo makende mar wacho kata duoko moko kuom ote kata penjo ma bende uoronwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabiro somogi achiel kachiel mana e wang' jowi kanyo. Kinyalo mana ketna moko kuom ote ma bende uoronwa gi e lak sechegi mar mondo mi wane ane pach joneno magwa okinyi ma kawuono. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariw wacho ni twak ber kendo gima nyaka gitim piny masani lwedo ariyo ema loso gimoro ka winjruok obedo ot kanyakla ka giriwo paro gi chuogi. Thoth mon chuo pod oluoro nikech gibedo akara. Idak kode to bende en koda kwande moro. Emomiyo ineno ka kata gigi ma muhimu ok inyal kete e lwete mondo orit. Omiyo ka winjruok makare nitiere ot, onge gima mono timo mano timone mano Vitalis Ochieng'. Jalang'o Otieno wacho ni nyaka giriw paro gi wuon utegi kendo nyaka giti matek. Mano ote maliw kanyo. Collins Tom bende wacho ni mine mang'eny osema ratichgi mar bedo gi mwandu e Africa, especially when they remain widows. Mano bende jolony mwantiere godo oselose matin. Barkuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County wacho ni Joyce, adieri gima pod nyalo miyo chuo ok yie ni mine obed gi mwandu gima giluonge nying gi en ni miyo ka nigi pesa. Wacho kanyo ni kuom ranyisi miyo ka nigi 1000 to chuore nigi 500, oluongo 500 ni margi, lakini 1000 cha to mare. Koro dakwa we mine mondo yie okaw pesa gi te mondo gibed godo mar joot achiel. Ok ni mare en mare, lakini mar chuore en margi. Akia ni mano tinyalo tieke e yo machalo nade. Lewis Wuoda Wasiboda wacho ni Joyce Oduor, thoth mine onge mwandu maluongo gi nying gi. Ma network ma bende wantiere godo kawuono. Kanyalo yudo ote machielo kaponi nitiere. Ote mar Lucky Ibrahim wacho ni every lady should have loved to be born a Muslim or if being born to a Muslim family here. Wacho ni oganda jo Islam wacho ni kila ng'ama nyako nitiere kod ratiro mar yudo mwandu nus mano mar dichuo ma bende odak godo. Kanyo ndike kanyo entitled to inherit half of the man's property. Ka bende wacho Louis Wuoda Wasiboda bende wacho ni penjna jalony niya, ka gisefwenyo ni thoth mine pok o determine rights gi, ang'o ma gitimo mondo mine oyud rights gi? Wasewinjo kanyo ka Gaudens oleronwa kanyo e yo makare ni gisebedo ka gilos wuotho e kor gwenge mar mondo mi gipuonj mine. Ka Alf Kosuda bende wacho ni adiera awacho ni Joyce Oduor, mine ma chuogi tho kata otho to nyaka kony e weche mag lo. Mago ote ma bende joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Wachno mar mine ma bende wanyalo wacho ni chuogi osetho kabiro korka kori Perez Odoyo, en wachno ma bende nyaka sani en adiera, en gino matimore. Wayudo ka ng'ama miyo kapo nono ni wuon ode osewito ngimane, to nitiere kata wanyalo wacho ni jogo ma bende gin wedege, obed mago mawuok ahinya ahinya to mago mawuok korka chuore nyalo bedo ni wuok oko to koro dwa maye mwandu duto ma ponono entiere godo to gikawo. Ng'ama miyo ma wuon ode osewito ngimane kata osetho, ere kaka oneno ni mwandu ma bende ponono ne giloso ka gintiere kumoro achiel orito e yo makare maonge ng'ata ang'ata momaye? Perez. Gimokwongo aduoge gima nipenjo Gaudensia. Apart from chik bedo ni opuonjowa gimonego watim, gimar ariyo monego bed ni watimo en puonj kaka miketo sani. Ang'e ni nitie mine mathoth, kech ang'iyo kata e analysis e messages moorgo, aneno ka joma chuo kende mowuoyo. Nyiso ni mine seche machal kama gin e dich mamoko kata samoro ok gibed piny mondo gine TV. Koro apart from chik puonjowa, nitie puonj moko mabiro kaka miketo sani ni. Ma kapo ni ne nitie mine mang'eny maneno gi puonjni to do puonjogi. Gimar ariyo, ka dichuo nindo, Gimokwongo monego bedie ni kane ber dhako gi dichuo onego bed thuolo ma mama onego ng'e kuma baba okano gike, obokene mamoko kaka kipande, obokene mopogore opogore, what we call important documents, nikech mago gin mag spouse. Ka sani anindo, obokena kata gika ma personal wacho ni gin ma koro chuora ema onego bed ni bedogo. Koro kapo ni nitie openness, gima wacho ni openness ni mama ong'e kuma dichuo kano gike, baba ong'e kuma dichuo kano gike, mano nyalo konyo mama mokwongo nikech obro bedo gi kipande mar dichuo, obro nyalo process what we call death certificate nikech ne en gi kipande mar dichuo. Kapo ni be ong'eyo kuma onego bed ni odhiye, ka tho neno, ere kama nyalo dhi? Baba ne tiyo, bang'e kuma otiye, ang'e ofis kama otiye manyadhi penjo niya, ero jaoda nosenindo, to koro waseike, to apenjo niya, ka nitie gire moro ma wanya konyorego gi nyithindo, onego bed ni wanyisore kuma mama ong'eyo kuma baba tiyo, baba ong'e kuma mama tiye. Ok ni baba mama odak dala throughout e ngimane te, pok odhi e boma kuma baba tiyo, ma kata kapo ni tho oneno, ok onya dok e boma kuma baba ne tiye mondo oluw mwandune. Koro gimokwongo monego wang'i bed en onego bed ni wanyiso jowa mwadak go gikwa, kata obokewa, kata very important document ni kata ka aonge tinya yudo ma gi ma, atiyo kama kama, an gi mwandu ma gi ma. Koro ma kapo ni dichuo otho, mama ong'e kuma ochako dhiye. Mar ariyo, mar adek en kaka nyawadwa Gaudensia wacho, onego bed ni wa share mwandu gi. Ka en low mar familia, abe adhi ka lands, nyinga bedo kaka dhako, koro mwandu gi we own them jointly, gin mekwa kanyakla. Koro onego bed ni wate, nyingwa nitie mwandu kaka weg lowo. Koro gima mama nyalo timo mondo oyud mwandu ka baba otho apoya, en mokwongo onego ng'e kuma oboke baba nitie. Onego ng'e kuma marriage certificate ne, kata gima nyiso ni en okende kanyo nitie. Mano bro konye mok bi maye gi kayuoche kata ng'ato ang'ata mabiro ni ma mwanduna. Iwacho kanyo maler ahinya ni ji onego bed ni ng'eyo kuma jowetegi nitie. Aneno ka wach moro ili Gaudens okinyi ma kawuono, idwa mede wach moro. Te kinde mimede wach ma kamano, adwa ni wach moro ka bende walose. Ineno kata ka e ote ma joneno wa moko lose, ochiwo ranyisi kanyo ni ka ng'ama miyo nigi 500 to ng'ama dichuo nigi 1000, to giwacho ni odno nitiere mana kod 1000 kende. Matiende ni pesa mar dichuo ni kende emikwano, mar dhako ni to kwan kar mondo wach ni wantiere kod 1500, to wacho ni wantiere kod 1000 kende, matiende ni mare cha opando kata okano. Magi bende inyalo tiek e yo machalo nade mar mondo mi ok ni pesa mar dichuo obed marwa to pesa mar dhako to obed mar dhako owuon. Kachako wach mane ila cha. Kaka Kelin wawacho ni king'eyo ratiro gi ni inya kawo mwandu kendo inya bet go kendo inya ndiko nyingi, to dakni be nyaka ilosi. Ang'e ni seche moko ji wacho ni nyang'ane gi aheri koro bi wadagi to rumo. To koro kaka Kelin waneno ni nyaka ibed piny mi ikaw gimoro ni marriage certificate. Ok ochuno ni nyaka obed mar kanisa, inya dhi ka Attorney General ti register tutiek atieka kamano. To kata mekwa mar cultural mek joluogi be mano oyieni, tek ni idhi kawo oboke tinyiso nang'o ni okawi gi ng'ani. Koro ka en kamano to bet mayot. Mano e wach mana adwa lero kaka Kelin wawacho ni watem mondo walosi wakaw marriage certificate. Watiek wechegi mag kamwiste ma unu daka daka to ponono ikia kata kuma ng'ani yae, onge oboke moro amora moriwo. Onge oboke. Koro ka ng'ani otho ti isandori koro ni yawa ne an chiege, ne an chiege. To oboke to onge. Oboke onge. Koro watemo sana kaka Kelin mondo wanyis ji, wanyis mine mondo owuogi wuon ot mondo gidhi gikaw obokego. To e wach pesa ni 500 mari marwa to 1000 to mara kenda. Nyaka wang'e ni tinde kata tedo en tich, kata luoko en tich. Wanya kelo gik moko kanyakla, mano adiera. Lakini nyaka wang'e ni tije matindo tindo ok gitindo tindo. Gik miwacho ni mine timo matindo tindo e otgi Be gin tich ma kata kudhi e doho ni koro uweru. To High Court wacho ni a osebet korito ni nyithindo. Seche mane imanyo pesa, norito nyithindo. Mano dong' okonyi ma koro nionge stress koro imenyo maber. Mano en be, mano e contribution ne kanyo. Koro ok ochuno ni nyaka obed pesa. Kata bet abeta kanyo ni itimo gik moko, be mano iwacho ni ikonyo kuom yudo mwandu. Yes. Kata obedo abeda ni moko mapono ni iwacho ni gin housewives, gin bende nitiere contribution ma gintiere godo ma ka ochopo sa pogo mwandu to en be nitiere kod ratiro. Kamano. Ni miyo bet abeta e ot, ok koro ok inyal wacho ni onge tich motiyo. To ben- Nitiere. Kapod wadhi mbele kod twak mare, inyalo yudo ni ponono ji ariyo odonjo e keny. To e kinde ma odonjo e keny, in kaka ng'ama miyo, ponono iyudo ka jago ma idhi e keny kata itedone, ponono jagoni ne nitiere kod lowo mane osenyiewo chon, ne nitiere kod ot mane osenyiewo chon, ne nitiere kata kod gari mane osenyiewo chon. Ere kaka in kaka ng'ama miyo, iwacho ni ka usedonjo e keny, buriworu, ubedo gimoro achiel. Ere kaka inyalo neno ni mwandu ma kamagi, kata obedo ni nyaka ang'e ni kinde mane jagono nyiewogi, ne en nyinge kende mane nitiere kata e oboke ma kamago. Ere kaka ng'ama miyo nyalo neno ni mwandu ma kamagi, kata obedo ni noyudogo jaode e kinde mane gidonjo e keny, en bende nyinge ondik kanyo ma ponono gimoro kotimore, en bende onyalo wacho ni mwandu ma kamagi an bende antiere kod ratiro mar yudogi. Kose miyudo godo ng'ato mago ok kwan, muloso kendu kun kumoro achiel emikwano. Mano dong' koro ing'e ni ing'iyo. Ni uweru. Ka uweru to mano kendo dhawo moro kendo. Nikech obodhi e doho to wacho nang'o? Ni aa, magi to nayudo kapok akawe. Opogore gi ka ng'ani koro oninde bade. Koninde bade, to mwandu onego dhi ne ng'a? Chiege kod nyithinde. Ok ni anyuola biro larore gi ng'ani. Donge? Anyuola bende seche moko anyalo wacho ni timo marach ahinya, ahinya ahinya ka ponono wuon paru osewito ngimane. Mano emomiyo joma thoth wacho ni mond liete sandore ahinya oko kacha kaluwore ni owegi nyithindo, mwandu bende omayi. Kata kamano okinyi ma kawuono wantiere kae mar twak e yo makare mondo mi joma mine ong'e yo makare ma ginyalo yudo godo mwandu. Ka nitie kabiro korka kori Perez ka intiere boma ma Kisumu kono. Nyaka sani wang'eyo ni intiere mana ka penjo mabende apenjo Gaudens mabende wantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. Mwandu miyudo godo ng'ato kod mwandu muloso kumoro achiel. Ere ma ponono ng'ama miyo onego ne ni ondike nyinge e yo makare, kose onego bed abeda ni indike nyingi te mar mondo mi ponono gimoro kotimore to in bende intiere kod thochi mar dhawo mar wacho ni a ma to mara ok anyal weyo. Mwandu miyudo go ng'ato ei keny kata mabiro go e keny. Kapok okenda to mago gin meka. To kosekenda, nitie gimoro mwacho niya, akele ei keny. Ne en mara kata ne en mtokana kane pok okenda. Then kosekenda takelo mondo oti kode. Wan gi chik miluongo ni Matrimonial Properties Act mawacho niya, gima ne, ne in go kapok idonjo ei keny, tikele ei keny ma koro imiyo ng'ama chielo chako ni ma marwa. Mano koro bedo mwandu mar keny. Mano, mano koro maru ute. Chal gi kuom ranyisi, adhi kuma tede tayudo ka dichuo nigi simba. Simba cha ne mare. To koro nikech koro asebiro kaendi ma kae kama wadakie, ma bedo odwa. Koro nikech obedo odwa, okoro bedo part of the matrimonial property. Koro bedo mwandu mar keny. Koro ng'ama miyo, mwandu miyudo go dichuo kata muloso, mago te onego bed meku. Monego bed ni nyingi nitie mago te nikech mago koro meku mar keny. Kata an mabiro go, mabiro go abira ni macha ne en mara, lakini koro abiro mawacho ni ah, mtoka mabiro go ni kata gimoro mane an go cha, we wakonyre go mondo walos go familia wa, mano bedo mwandu mar keny, bedo marwa kode. To mana kaka isewacho ni bedo mwandu mar keny, bedo mwandu maru kode. Wawach kata kwati kod ranyisi kata gari ma ponono nibiro godo e keny kaka ng'ama miyo, ponono ndike nyingi kende, be nitiere yo makare munyalo dhi mar mondo mi koro uriwgi mar mondo mi one ni en maru, mok en maru, mari, obed kata ot, obed kata lo. Nitie, kech kata ka en mwandu, nitie ofis ma mandiko mtoknigo. Koro wanyalo dhi kanyakla kode To wawacho ni ayie mondo mtoka ni kik bed gi nyinga kenda, obed gi nyingwa wate. Ka en lowo, kaka Gaudensia owacho, wadhi e ofis jo lands mani machiegni gi kama lobno nitie, tiwacho ni though en gi nyinga kaka ng'at achiel, adwa ni mondo omed nying ng'ama chielo mondo wabed ka wa own e kanyakla, wabedo kode kanyakla. Koro inyalo dhi e ofis ma ndiko mwandu, kit mwandu manitie, ka en mtoka kuom jandik registrar of motor vehicles, ka en lowo kuom ofis jo lands, ka en mwandu mopogore opogore, nitie ofis mar register kata ofis mandiko weg, lo, weg mwandu go. Koro inya medo nying ng'ama chielo. Mwandu nyalo bedo gi nying it can be owned by many people. Ji mang'eny nyalo bedo weg mwandu go. Koro inyalo dhi adhiya e ofis no timedo nying nyawadu kata jabathu. Tubedo goboke ma an gi kopi obende ong'e kuma oboke mar mwandu wa ni be nitie. To kapod wadhi mbele kod twak Gaudens, nyaka sani kaluwore kata kod nonro ma bende KNBS nogolo, kwang'iyo kata pogruok ma bende nitiere e kind joma mine kod joma chuo mantiere kod mwandu mondik e nying gi, monyalo kata siem achiel ariyo adek, ng'ama dichuo nyalo wacho ni an gi lowo, an gi ot, an gi gari. Ineno ka thoth joma dichuo nitiere kod mwandu ma kamagi to joma mine to onge godo. Ere kaka wanyalo duoko piny weche ma kamagi? Joma mine omed tiyo matek gilos mwandu kigin kose gitim nang'o? Ginya loso kigin to ginya tiyo gi chike manitiere mondo gilos ngimagi. Kiseng'eyo ni ka in e okendi tinya inya kawo inya keto nyingi e oboke. Dong' koro inya wuoyo gi dichuo. Iloso gi dichuo ma mondo mune kaka ulose e yo makare. Ulose e yo makare. To kendo wasebet ka wawuoyo to wawacho ni o iloso gi dichuo timre kama timre kama. To gima kendo wadwaro ni mon koro nyaka bed e decision making bodies. Chon ne chief ne en dichuo. To tinde nitie chief ma miyo. Dong'? Koro gima wadwaro be ni mon nyaka chung' malo mondo kik bed mana piny kende. To kuma iwuoye gin be giwuoyo. Un kaka Kelly inyalo manyisowa ni ponono gin buche kata kaka di musethoro tiyo ma kata usethoro yudo ahinya ahinya mag mine kotudore kod weche mag lowo kata mwandu kaka moko. Ma wase? Ma ponono use usebedo ka udil godo. Mano bed weche mag lowo, bed weche mag mwandu. Gin buche mage muthoro yudo? Gin cases kaka mage? Oh. Anya wacho ni ywak mang'eny gin mek mond liete. Nikech kaka waseneno en ni ng'ato ok fweny ga ni gini onego timre ka ng'ato pod ngima. Seche ma chandruok koro omaki cha eka koro ibiro. Koro anya wacho ni watiyo sana sana gi mond liete. Mond liete ma gigi thoro hinyo. Kamano kamano. Kata jok ma kaka ne wawacho ni jomoko ok kaw oboke ni come we stay. Koro eka ofwenyo ni yawa kara gini nonego bed mara. Koro achimo kanye. Kamano. Nyakaramogi Ojwang' pod wantiere twak okinyi ma kawuono kod Gaudens Were kaachiel kod Peres Odoyo ka watwak kotudore kod mine, ratiro kod mwandu. Anyisi ni pod inyalo medo chwalonwa ote kata penjo moro amora ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kwanyalo somo moko kuom ote kendo ma bende pod uoronwa okinyi ma kawuono kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha bende wantiere live, iyudowa Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. An bende anyisi ni inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Kwasomo moko kuom ote mana achiel kachiel kokalo e TV kanyo ma bende ibiro ketnwa moko kuom ote ma uoronwa okinyi ma kawuono. Ote kaachiel kod penjo ang'eyo ni thoth ahinya, wabiro mana temo somo moko kuomgi. Kwachako kod ote ma bende aneno ka uoronwa okinyi ma kawuono, wasomo otego ma bende uoronwa kokalo e Facebook kacha. Mike Fundi Stima wacho kanyo ni en Charlotte Nyar Siaya. Penjo en niya, ng'ato kadwa nyiewo lo to joland go kawo pesa adi? Mano penjo akia ka Charlotte Perez kaachiel kod Gaudens nyalo duokonwa penjo ma kamano. Mano Charlotte Nyar Siaya. Mike Fundi Stima wacho ni ere gimomiyo mwandu ma dhako onyiewo dichuo ok losie to mar dichuo to laro mondo opogne? Mano penjo ma bende openj kanyo. Vincent Obura wacho ni en Van Obura Jakabondo. Wacho ni be nitie yo ma inyalo duokogo piny chudo mar succession ne widows mondo omi ma ok nyal yudo mwandu chuogi kata kweregi. Mano openjo kanyo kotudore kod mano wach mar succession. Ka Alf Kosuda bende penjo ni mon be nyaka lok pachgi koketgi e mwandu. Nyisruok miyo chuo oluoro mon. Doho bende nyaka ng'i nyithi kiye kod mond liete owe magi ni ipogo mwandu ng'ama otho to joge nitie mowinjo ocham mwandu makamago. Mago ote mabende joneno mago oronwa kanyo. Ka bende Victor Genesis wacho ni twak ber. Mine ni kod thuolo maber sani mar yudo mwandu mar jaode. En mana ni mwandu kata pesa oluoro koko. Mon bende oyangre chon ni giikre mar tiyo. Mano ote mabende joneno mago oronwa okinyi ma kawuono. Akena chak kodi Perez ka entiere county ma Kisumu kanyo. Ang'e ni in bende ineno moko kuom ote mabende joneno mago oro kanyo. Ng'ato penjo kanyo kotudore kod wach duoko piny pesa mar succession ahinya ahinya to ne mond liete mar mondo mi ponono ka nitiere lowo manowenegi mane mwandu ma ginyalo kwano to giyude e yo mayot. Perez, kidhi e court, kapo ni ok inyal chulo pesa mar court, to nitie kaka inyalo kwayo court mondo court oketi kaka ng'ama ok nyal chudo. Kizungu wacho ni pauper, you be declared a pauper. So inyalo kwayo court ni an ok anyal chudo, koro yienauru mondo abi e court kaka ng'ama ok nyal chudo. Then ka court opuodho kwayo ni no, to inyalo timo succession ma ok ichudo. Gima ang'eyo en ni kidhi kar lands to nitie pesa monego ichul ma en ushuru mar sirkal, though otin kuom mwandu moyud through succession. Ok ong'eny kaka stamp duty ma kawaida mapani Nyasiaya openjo cha. Pesa michulo ka lands en pesa mar processing, mar loso title deed, to en gik moket gi sirkal, ok en pesa, en pesa ma sirkal dwaro, en okenge kata ushuru moko ma nyaka ti chul mondo eki yud oboke kata iyud gima sirkal idwaro kuom sirkal. Koro ok wanyal nyise ni en pesa adi monego chul ka lands, nikech o depend, otenore gi kuma lobno nitie to tenore gi kaka ilose. Ka en lowo miloso e succession, pesa ne ni piny. Ka en lowo ming'iewo to nitie pesa michulo to en malo matin. Iwacho kanyo makare ahinya. Gaudens korka kore ang'eyo ni in bende iwinjo moko kuom penjo ma bende joneno magwa penjo. Moro amora minyalo gombo mar duoko. Ka wachako gi wach court ni ng'ato nyalo bet ni onge pesa. Wan kaka Kelin wasechalo cases karibu 500 ma wakonyo mon moyudo lobegi. Kendo watiyo gi jodongo, mano Council of Elders. Within the law. Machiegni ma mondo be watiyo godo machiegni. Ng'ama miyo yudo ratiro. Koro wadhi court, wakonyo jomoko dhi e doho, kendo mar ariyo watiyo gi Council of Elders go. Watimo gimoro miluongo ni mediation. Ema koro mediation cha matiende ni ji bedo piny to winjore kigin maonge dhi e doho. Koro nitiere yore ariyo go. Wach pesa mar Ministry of Lands. Naneno ni nyaka aler ni pesa minyiewo godo locha mano ok iter Ministry of Lands. Mano ichalo kaka idhi e duka tinya nyiewo mkati timiyo jaduka pesa. Wuon lowo ema ibo miyo pesa. Koro dhi e Ministry of Lands ni en mana mondo ikaw oboke, title deed, manyiso ni koro lobni en mari. Koro kaka Perez nosewacho cha, en mana pesa moro matin emigolo mar registration no, kasto iyudo oboke. To bende aneno ka Sophie mar Kadumba wacho ka ni twak ber, mano kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Wacho ka ni twak ber, to be dhako mapok onyuom tero dhok officially be nigi right mar yudo mwandu moro amora ka chuore ponono ni jaode osenindo. Gaudens. Ni kuma pok oter, kapok oter dhok, kapok onyuomi to idak kod ng'ato ponono, wanyalo wacho ni otiyo mana kod ranyisino mar kapok onyuomi, pok oter dhok to jaodi onindo, be nitiere kod mwandu mar yudo kata lowo dala gi chuori kata intiere kod ratiro mar yudo mwandu moro amora ma ne uloso kata entiere godo. Kaka ne wawacho ni come we stay cha. Koro kaka ondike e chik, nitiere anya wacho ni list molosi kaka ji nyalo yudo mwandu ng'at ma osetho koro. Chakre gi chiege, gi nyithinde, kasto dhi piny e wuon gi gi min gi. To nitiere miwacho ni ka inya nyiso ni ng'ani ne konyi e ngimani, be inya yudo mwandu ne. Koro ka pok otero dhok, king'iyo chik tinya wach ni ok in chiege. Lakini kidhi e court nitie gimoro miluongo ni presumption of marriage. Koro iwacho niya, ah, asedak gi ng'ani higni 5 kata 10. Jirende nong'eyo ni wadak kendo ne ging'e ni an chiege. Koro onge gimopogore. An be nyalo bet ni aonge oboke, lakini kobiro kar pogo mwandu to kendo koro wan chiege. Kendo mano gima High Court oseyiego. Ni ka wang'iyo kaka ne untiere kamae to wanya yie. Ni nitie gimoro miluongo nang'o? Presumption of marriage. Mano Kendo koro kaluwore in be kod inya ponono higni musedake. Ing'iyo higni ne un gi nyithindo. Yani ikelo kila kitu Iwacho mako wacho ng'i ni adiera. evidence te. Evidence te. Mako ng'i adiera tiwacho ni yawa ne gidak kang'owa dichuo gi dhako. Kasoro en mana achiel ni onge oboke. Lakini wanya neno ni ne gidak ka dichuo gi dhako. Kamano. Nyakora Mogejong pod med chwalo ote magi kokalo e namba mar 23600. Facebook kacha bende ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter @RamogiTV. Wadhi mbele kod twak marwa mine, ratiro kod mwandu. Mine nitiere kod ratiro mane mar bedo kod mwandu kamoro amora ma gintiere e pacho kae. Perez, kabiro korka kori ka intiere e kaunti ma Kisumu kono. Nyaka sani wang'eyo ni ponono nitiere jogo ma ka gidonje keny. Tang'eyo ni nitiere oboke moro, ang'eyo iluonge ni prenup, moro ma ji ponono kete e kokgi kapok gidonje keny mar nyiso yore ma bende ponono gibiro pogo kata mwandu margi ka ponono weruok owuoke kata tho owuoke. Ahinya ahinya to obedo ga signed ka ponono weruok owuoke. Bende en gima kare ka jogo manitiere keny oketo kokgi oboke ma kamae mar ponono rito mwandu margi kata neno ni mwandu margi opog e yo makare? Joyce, yiena kapok amiyi duoko mondo amed e wach presumption of marriage cha. Presumption of marriage nitie kata e kaluowa kaendi, ok en gir kisungu kende. Ka sani wang'e ni pok owadwa pok onyombo, lakini en gi dhako mosedak go, samoro gisedak ma gisenyuolo nyithindo. Ka tho neno, tibiro yudo ka familia mar dichuo ni ema kawo dhok to tero thurgi nyako cha ka giwacho ni wadwa ni mondo wanyuome mondo oik kapok oiki. Mano timore. Mano nyiso ni gitimo gi kisungu wacho ni either it is wawacho ni giloso kama nosekethore nikech ging'e ni ma jaodgi. To samoro kata mama kotho kapok oike to ne pok onyuome, iyudo ka dhok moko ikawo titero thurgi kapok oiki nikech giwacho ni ma ne marwa. Koro kik wapand ni presumption of marriage en gir kisungu. Kata joluo wa kaendi osetime mang'eny. Seche moko ng'ato kawo dhok to dhi nyuomo ne owadgi kata dhi nyuomo ne nyathi, nyar, nyathine. Koro itimo kamano nikech ing'eyo ni osedak gi nyakoni, nyakoni en chi wuoda, nyakoni en yuora, koro watimo kamano. Koro e wach miwacho mar prenuptial agreement, gi pacha, ok adwa wacho gi pach ng'ato ang'ata. Aneno ka ok en gima ber ahinya, en gima chal ka gima ng'ato otang' gi wadgi. Owacho ni gima nayudo ni ma to mara. Ma ok adwa mondo ng'ato ka mule nikech aparo kata aketo mbele kaendi samoro gimoro marach biro dhi timore mondo koro kik apogni mwanduna nikech ma ne mara. Nyiso ni ng'ato donjo e keny gi paro moro niya, kenyni ok kenyni dhi kethore mbele ka to kodhi kethore ok adwa dhi asara. Aparo ni gi pacha ka ng'ato odonjo e familia mowacho ni ma e ng'ama ahero, ma e ng'ama adwa dak go, gimoro amora manitie ibedo thuolo gi ng'ama idhi dak go cha. Nikech en ng'ama iparo mondo idhi losgo familia, odhi obed jaodi, udhi ubed gi nyithindo kanyakla, ikele thuru mondo ong'e mondo jodala wacho ni ma koro ng'atwa. Atero dichuo dalawa, jowa ka dhi ng'eye ma giwach ni ma koro wuodwa. Koro ok onego bed ni nitie gimoro mapando and ok onego bed ni nitie gimoro mapando nikech onego bed ni adonjo with a clear conscience paro maliw ni wabro dak nyaka chieng'. Koro samoro ji wacho kamano, ji timo kamano nikech ng'ato tang' ne wadgi to gi pacha ok ane ka en gima ber. Iwacho kanyo maber, wawinj ane pach Gaudens mantiere godo e studio kae, wachni mar prenup. Waseneno kotimore nyaka e pacho kae, ok e pinje ma oko kende. In korka pachi bende iparo ne en gino makare. Bende ponono nyalo miyo ng'ama miyo mwandu ma uloso kata gi ng'ato to dong' adong'a bedo maru kata ka mari kata ponono okethre. Kose in bende inyalo mana chiwo pachi. Ing'e ni okang' ma wasegoyo tin kabisa. Kuma wadhiye pod bor. Omiyo ka en kamano, mon miyo en ng'at ma osebet ka onge pesa. Kata ka entiere to tin. Kata ka entiere to wawach ni odhi ka dichuo. Donge? Koro pod wan mabor sana. Wanya wacho ni teko kaka nitie e kind oganda mar dichuo kata oganda mar miyo nigi teko matin kabisa. Koro nitie gimoro miluongo ni power imbalance. Koro kapar ka wasekawo okang' manya yienwa ni koro wachope e wach prenup no. Kamano. Ka wadhi Aneno ni podi. Ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, adwa mar mondo mi kwachako kodi Gaudens, mar mondo mi iler ne joma mine ni gin ber mage ma ng'ama miyo nyalo bedo godo ka entiere kod mwandu, obed mwandu monyiewo kod pesane kata mwandu ma bende oneno nondike nyinge kosedonjo e keny. Gin ber mage mobiro yudo mar mondo mi joma mine mathoth owuog oko kacha ponono ti matek mar mondo mi gin bende gibed gi mwandu. Mano wang'iyo dongruok mar dhako. Dongruok ni en mari. Wachako ni dongruok ni en mari mokwongo. To en mar nyithindi. To en mar gweng'. To dongruok ok inyal bet piny tiwacho ni a wuon oda dhi loso to romo. To kendo wawacho ni ok inyal bet piny ti iwacho ni aborito mondo adongra kokenda da. Kata ka in kendi, inya chako chon. Oyieni kendo onge ng'ama dhi tami ni ok inyal nyiewo lowo, ok inyal nyiewo mtoka, ok inyal nyiewo ot. Ichako achaka kendo nitie kaka chik bokonyi. Erokamano. Perez korka kori ber mane ma ng'ama miyo manitiere kod mwandu mare owuon mondike nyinge ma ponono ka entiere kod achiedh nade ma moro amora to onyalo uso. Ber mane ma joma mine biro yudo ka gintiere kod mwandu mathoth mondike nying gi Perez? Achak gi ber ma waneno ka nyathi ma nyako osomo. Nikech ok wabi chako yudo mwandu ka wadhi ka tedo. Onego wachak yudo mwandu kapod wan korwa. Gimomiyo achopo kama achope kaendi en nikech jonyuolna sacrifice ma giwacho ni dho Perez en nyathi ma nyako we watere e skul kamoro amora monya chope watere emomiyo achopo kama antiere. Koro ajiwo jonyuol ni kik ikwed ni ma nyathi ma nyako ok abi tere e skul kata ma nyathi ma nyako ok abi miye gima onego miye mabro miye dongruok. Wachak gi dongo nyithiwa kuom kamoro amora ma gintie. Ne somo ma baba omiya kata mama omiya emomiyo achopo ka. Koro wachako gi miyo joma mine mwandu kapo ni wachako kodgi kapod githindo kaka pod gin nyithindo manyiri. Koro wachak miyogi mwandu kapod gin kanyo. Then gibiro ng'eyo kata kaka manage. Tabu ma moro mawinjo ka jomoko wacho ni pesa ok ohero koko. Ng'ama dhako sungore ka en gi mwandu. En because samoro nokopuonje management kapod otin. Koro ka wachako miyogi mwandu kapod gitin, mokwongo wadhi loso joma nyalo rito mwandu. Very good managers. Ma kata kodhi ka tedo, kata kodhi e ode, to ong'e kaka orito gimoyudo cha, ong'e kaka opando siri mar ot, to ong'e kaka omiyo gino mondo odongre. Koro mwandu manitie, mor kata yuto maber manitie en niya, wadhi bedo gi respect. Bedo ni in gi dhako mosomo, kata dhako manigi, manyalo yudo mwandu, manyalo rito mwandu. Iyudo ka society, I mean, anyuola be miyi luoro makende nikech in ng'ama in gi ng'ato manigi mwandu to onya rito to to nyamiyo mwandu no nyuolore. Koro gimokwongo en that prestige. Gimomiyo iluongo ni iwacho ni jadhako ruoth en because dhako ma en go ni en dhako mobiro loso to loso gima nitie cha to dongore. Koro gimokwongo en that prestige, iyudo nying mablong'o kamoro amora ma intie. To mar ariyo en unyaritoru kapo ni achiel nade moro biro ma koro pesa cha onge, mwanduwa manitie ni nyakonyowa mondo warit ngimawa to walos ngimawa to waritre mwayud gima wadang' wacham. Perez, wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono. Thuolo marwa ema neno kong'adowa mak mana ni twak ma kawuono to bedo makelo puonja e yo makare. Wachni mogik e bwo nyiriri 30 mana mapiyo piyo, Perez. Ober ka ji te oriwore kanyakla. Ber ka ji ariyo modak e ot ong'eyo kaka ginyal konyore e ot. Ober kaka ji ariyo modak e ot nyalo loso mwandu gi kanyakla nikech wasebedo familia. Koro kik wapand gimoro kuom ng'ato, to kik wakwed joma wan go kawacho niya dhako ok onego bed kong'eyo gima nitie kata dichuo ok onego bed kong'eyo gima an go. Wan ji achiel, wan familia achiel, wadongre kanyakla mondo mwandu ni obedie makonyowa kaka joot. Erokamano ahinya Perez Odoyo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Gaudens Were, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono, thuolo marwa ema neno komayowa. Watieko ni koro miyo nyaka chung' malo, yaw wang'i, yaw iti, ratiro nitie, ti kode. Kendo adwa wacho kae ni kaka Kelin, wadwa chung' mondo wakony miyo yudo mwandu. To kendo adwa wacho ni ok en dhawo, ok koro wawacho ni mon miyo dhawo gi dichuo, Nitie kaka wanya tiyo kanyakla kaka oganda mondo wadongre wate. Koro ok en dhawo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Gaudens Were kaachiel kod Perez Odoyo kuom chopo okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak marwa kotudore kod mine, ratiro kod mwandu. Mana kaka Gaudens owacho, miyo nyaka chung' malo, yaw iti, yaw wang'i, ratiro nitie. Wuog oko kacha mar mondo mi iyudo ratiro mari e yo makare, iyudo mwandu mondike nyingi minyalo konyori godo, minyalo dongori godo in kaka ng'ama miyo. Wachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro pod iye lach, wakawo mana yweyo madundo gi sani. Tok yweyo marwa to en chuny banjo. Aneno ka jongolo, jower, jothum osedonjo e studio kae kendo adwa migi thuolo mar mondo mi wang'egi e yo makare. Chenro ma kamano itayo kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani ni oro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. odheri no. Kik achak ayudi ni yawo dhogi no inyiso babau weche mowacho e del to dak ibiro gi wendo. Kara ng'adi wuoyo kuno. Ay, of course you are lawyer bwana. Oh, atiende ni koro ubiro nyuoma? Adware. Aruse tonayo atona. Kwani in ga gi girlfriend adi? Kifungu sisi asina. Notiyonwa matek ma dakaweyi nono ta. Kaka notiyonwa cha, ah dakaweyi nono. Ngima iye okikore. Samoro rieny, Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamoro. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Omiyo onge Nyasaye moro kawuono. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona, ibirona baba. Ngima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Sadaka mar pako kod dendo Kinde ni nyaka lokruok obedie e ngimawa ema omiyo Roda Nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Actualist wuon wuon, Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo, rieny, nikech lerni osechopo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani, duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? ohala, Ohala mag joma mine, wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. thieth Weche mag tuoche, nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. to kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso sa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso sa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. sote wa Kenya. Mungu tulinde sote wa Kenya. Mungu tulinde sote wa Kenya. Mungu tulinde sote wa Kenya. Oh, ai, ai. Engineer Alois Wedugende Sidindi. Umetupa nchi nzuri, mandhari mazuri, inavutia kila kona. Umetupa nchi nzuri, mandhari mazuri, inavutia kila kona. Engineer Obala, a director with Kindu. Amani Kenya, Godi anakuayo. Amani Kenya, Kisumu dala. Amani Kenya, Nairobi bure. Amani Kenya, Mombasa pwani. Amani Kenya, Nakuru pacho pacho. Amani Kenya, Mandera dala. Amani Kenya, Busia boda. Amani Kenya. Mimi na wewe ndugu na dada, tuishi kwa amani. Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, tulinde nchi yetu. Mimi na wewe ndugu na dada, tuishi kwa amani. Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, tulinde nchi yetu. Tusitawanyike, tuwe na umoja. Tusitawanyike, tuwe na umoja. Vita inafanya uchumi ende chini, hali ya maisha nayo inapanda juu. Tutakosa unga, tutakosa kazi, shule zitafungwa. Dr. Martha Apondi Narseme. Amani Kenya, Godi anakuayo. Amani Kenya, Kisumu dala. Amani Kenya, Nairobi bure. Amani Kenya, Mombasa pwani. Amani Kenya, Nakuru pacho pacho. Amani Kenya, Mandera dala. Amani Kenya, Busia boda. Amani Kenya. Kimelo, NMC Pictures, unasalimia Jackton Amburo Auda Jigo, producer Madavi, Professor Aywaya Masira, Mano Udugenya, unagotea Kolo Wande, bila kusahau Amani Kenya, Amani Kenya. Godi Udugenya, the champion man. Hey, DJ Kolo Instrumental, unasalimia Lane, Nyapinya Kach, Iwachoni. Rogers Nyakwarwandala, aye ninja man. Oh my God, it's my tummy. Oh, Godi. Eh, Godi. Mungu tulinde sote wa Kenya. Mungu tulinde sote wa Kenya. Mungu tulinde sote wa Kenya. sote wa Kenya. Ai, ai. Engineer Alois Odugenya Sidindi. Bas mana manya korom gajuang wachopo e chenro mar ng'e jothumbewa. Mana ka pile nyakorom gajuang chakre cha saa 2 nyaka saa 3 mar chieng' tich abich pile ka pile. Ing'e ni kosechopo sani to koro en mana chenro mar ng'e jothumbewa. Sani winjo mana ka Amani Kenya. Antiere ka gi Godi wuod Ugenya machiegni chenro mar ng'e jothumbewa. Erokamano kabisa. Inyalo mana nyisowa ni nyingi mar opande en ng'a? Nyinga mar opande giluonga ni Godfrey Otieno. Ya wuod Ugenya kumoro ni Sega. Yes. Machiegni chenro. Mana kaka pile nyakorom gajuang aneno ka chenro makama bende biro ni achiel kachiel mano e mbui wa marwa mar Ramogi TV, mano e Facebook. Pani Twitter bende yudo Ramogi TV, tudri koda bende mbui maga Facebook, Twitter, Instagram duto te iyuda at Sharon Ong'ao. Amani Kenya ni ang'o mane ochwali mar golo? Okay, Amani Kenya nobiro e pacha wakati mane wadhi election. Yeah, Mano mar higa mokalo. Mar higa mokalo. Koro nawacho ni kwe e ber budho. Yeah, koro ema wendno nobiro nawacho ni wagole ne jo Kenya owinje. Yeah, ing'e kweyo chuny ji seche ma koro weche obedo ka tek. Yeah, ama weche beyo pod okweyo akweya chuny ji. Yeah. Ting'eni kaka pile chenro mar ng'e jothumbewa wan wajachiwo nega thuolo joneno magwa mag mondo mi openj penjo. Ang'e ni penjo biro chako donjo ka to kata bende gisechako mana donjo mana kochako Godi ni chako wer karang'o? Okay, achako wer 2017 August. Yeah. Genre mane ang'o mane oidhie go thum? Okay, gima nomiyo achako go thum, thum nachako kapod an e school, natimo music festival. Koro kanabiro Nairobi 2017, to yudo ka Musa ogolo thumbe moko manoting'o Nyasaye Omari Kwach. Koro thumbe gi nawinjo ka gibeyo na sana to abe na feel ni gini anyalo ti, gini anyalo timo. Yeah, koro kanyo mana ok tadhi studio tagolo thum miluongo ni Kogalo Biro. Yeah, koro from there Ne jogoro. ne jogoro. Koro from there jogoro koro kawa an ajathum koro. Yeah. To bende dhiga e adhula mag goro ka ang'e ni chieng' tich mano chieng' Jumapil mar jumani. Yeah. Ang'e ni gintiere gi shemeji dabi. Pek mar hatari. Pek mar hatari bobedo. Ok wanyal chweyo. To dwach ni benga mag igo genre mane nikech wang'e nitiere ohala benga keni mari ni en mane? Koro marwa ni mara koro awacho ni mara ni mara ni awacho ni at least nakete rumba matin an agoyo ohangla kod gita sani. Ya ing'e ni jowetewa gi to goyo agoya gi keyboard tu. Koro wan to wagoye gi gita be. Dak ni biro nwa gi gita. Ting'e nena mana kaka pap lach. Dibiro mana gi gita ka tijuso en mana nobiro rwaki kendo odiochieng' machielo. Mar mondo mi bi gi gita. Keni untiere gi band? Wan gi band complete. Iluongo nang'o? Sega Sega Ohangla Guys. Yeah. Mano nitiere Siaya koso Nairobi? Nitiere Nairobi kae. Yeah. Bas, koro ang'e ni kawuono en chuny banjo. Mana ka director nyalo miyowa thum machielo. En mana ni amor nikech kit wende gima bende iwero aneno ka tera maber, tera mos mos. Iwacho ni miel mos. Yes. Nikech naoro thum moro mar mondo mi wamiel, kaduogo abiro penjo penjo ma bende aneno ka joneno magwa osechako oro. Mano e mbui marwa mar Facebook. Par ni wantiere achiel kachiel bende e mbui mar YouTube. Wayud thum machielo. Okay. Oh, nyaka bondo. Nyako piyo. Mano nyako kwanyo. Mano nyogilo school. Lorilio. Ah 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 ah. Awiri nani mama wala. Awiri nane ndoto wala. Awiri nane ndoto wala. Awuno lera na mama wala. Lorinu endu mama wala. Awiri lera yatima gino ne yanyodongo mama na. Awiri nane no mama nyanyodongo mama. Era na yurani, yani ya era na yurani. Umondo mako hewe ya were mondo mako hewe ya were ya era na mama wada. Umolo mako une ya were ya era na mama wada. Welo shalogalo. Nenya kapia kare sandana, anenya kokwanyo kare sandana, anenya kokwanyo kare sandana, Nyago chieng' wendo kari wuondagia. Nyago chieng' wendo kari wuondagia. Jaherana mamohada. Jaherana mamohada. Oh. Onyanga le moduga na uruni moso shipna. En gang'o. John Keyo minareda. Mano minareda engineer. Imoso na Michael Onunga. Unyaka chuasari. Eh, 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 eh. Alugi na neheda toada. Alugi na neheda toada. Awiri na nehede maero. Anyako kwenye mbera sana. Anyako kwenye mbera sana. Ibere nanga kodi timbeni. Ibere nanga kodi timbeni. Ibere nanga kodi surani. Rino wada. Ninyaro tieno tumluongi nango. Ninyaro tieno tumluongi nango. Ninyaro bila tumluongi nango. Ninyagidio tumluongi nango. Lorino wada. Nyathi mahero. Lorino wada. Naera ni mama. Ah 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 ah. Ochieng' Omolo Rambi. Imoso na Linda George. Mano Nyarotieno. Nyajo imbo. Ah ah. Aluongi oya kawuono. Aluongi oya kawuono. To Nyarotieno nani mama. To Nyarotieno nani mama. Imoso na Evans Washington Wasonga. Washi washi. Dorino wena luongi mama. Dorino wena luongi mama. Onyala nyako kwanyo dongi moraga. Onyala nyako kwanyo dongi moraga. Wachi wang'e tindo donga luongi ni ler. Wachi wang'e tindo. Ani kwachi wang'e tindo. Aduno nani mama. Imoraga kodi timbeni. Imoraga kodi timbeni. Imoraga kodi surani. Imoraga kodi surani. Era duno le. Mano Lorin Nyarotieno. Nyar Milka Tieno. Nyago Chieng' Carlos. Nyago Umatio Dio. Nyagi Paul Pista. Ah ah ah. Oh, ani Lorin Lorin. Ani Lorin Lorin. Ani nyaka bona luongi ngoma. Ani nyaka bona luongi banjo. Ani Nyarotieno thum luongo. To bendi paro kwachako hera mama. Ani bendi paro kwachako hera kodi. Nyakoro mogejo en mana mziki bila jasho. Aneno ka climax odwa yuda matin. Mano iluongo nang'o wer miwero? Mano iluongo ni Dr. Lorin iberna gi timbeni. Mano Dr. Lorin makanye? En nyako kwanyo. Yes. Dibed ni nitie kaka nitie. Ah ah. Aha. En waloso naloso thum mamor go jo Kenya. To aneno ka mano kendo lokore. Mano chal na kawo ohangla kama. Ya, mano koro ne en thumba mokwongo kwongo. Yawo. Mano e thum manego mokwongo? No, mano thum mago mar ariyo. Mar ariyo. Yes. Mokwongo niwero ng'a kata mana ni Mokwongo nawero Gor. Oh, niwero Kogalo. Yeah. Ok iwero Dr. Morin. Aka wero Dr. Lorin. Yeah. Mano ber. Nyakoro Mgajwang' kaka pile ote achiegni chako somo ka. Wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook mani idwaro Ramogi TV. Bende ote nyalo oro e yor lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mar mondo mi inyiswa. Aneno ka penjo ka osechako donjo. Aneno ka fans bende nitiere godo mang'eny ka. Afail Kosuda wacho na mos ni godi. Olga Nyango onyisi ni anyisi ni keep up the good work. Thank you. Akeni isegolo videos adi, album intiere godo adi? Videos nitie. Odhi adhi e YouTube ging'eny. YouTube iluongi nang'o? An Godi Wuod Ugenya. Yeah, Ka kumoro gidonjo amora. kanyo to gibiro yudo. Yeah. Kamoro amora mano moriwo Twitter kumoro amora, TikTok YouTube, bende nitie. TikTok antiere at Godi Wuod Ugenya. Ah, aneno kimakori, aneno kimakori. Yeah. Samuel Wudamani iwacho ni Sharon amor kod Godi kaka omulo gita e thumbe mar afro, rumba kod benga. Tinanyisi ni in itugo rumba, itugo rumba, inyisa ni benga, ohangla, mana gospel gene maneno kokitugo. Yeah, ing'e ni kibedo talented itimo atima gigi. Yeah, you never know. You never know. In koro imake kamoro amora. Wan koro wamuke. Aneno ka Jaramula Onona wacho ni penjo na en ni duonde chal gi mar Onyi Papa J. To dak ne ogo gospel. Duoka ne penjo. Ok ing'e ni Onyi Papa J be nok go gospel, Onyi Papa J ne go ohangla. Aya, to ng'ato wacho ni duondi chal gi mar Onyi Papa J. Bende iparo ni duondi chal gi mar Onyi Papa J? Bende iwinjo kata mana thumbe mage? Aha, ing'e ni pach dhano to opogre. Koro wan wakawo gi kaka jopiny, jopiny ema jajowa. Yeah. Akia ni king'iyo nikech mana kaka janeno marwa mong'ere kaka Jaramula Onona penjo ni. Yeah. Ni duondi chal gi Onyi Papa J. Akia ni jathum mane kata mana e piny Kenya ka. We wachak mana gi Onagi. Onagi ma bende jago thum. Akia ni jathum mane ma bende mori. Ma bende diwach ni nyalo dwaro tiyo godo. Okay, gi sechegi anyalo agombo tiyo gi ng'ato ang'ata. But an koro okay, jathum mahero en Musa automatically. Jakadala. Jakadala. Yeah, nikech en mano motivate a. Mamiyo abedo jathum. Yeah. Ang'o mano motivate kit kaka ogo Okay, thum? kit kaka ogo thum ne mora sana kod kaka nower live performance mare. Nahero sana. To akia ni ka thuolo oyudore diher go thum gi ng'ato koso kata mana collab. Akia ni bende isetimo kata mana collab gi ng'ato? Collab pok atimo gi ng'ato, but an free mar timo gi ng'ato ang'ata. Yeah. Bas, aneno kaka Oluoch Paul Audi. En wacho ni Sharon mosna Godi wuod Ugenya. Kone ni oket mana kinda. Ano ote donjo mang'eny mano lal. Oket mana kinda. Wacho ni Martha Ouma neno kijana. Wacho akia ni ing'eyo Oluoch. Yeah, Dr. Oluoch, Martha. Ing'eyo. Wacho ni Martha Ouma bende neno kijana. Mano Dr. Martha ma bende ioro. Yeah. Genevieve aneno kanyo kawacho ni an Okinyo Nyarangue Dr. An koro iluonga ni Dr. Sharon, an mana jafwambo. Wacho ni Sharon mosna Godi wuod Ugenya. Akaw Amor mos. kode, ajiwe ni otim mana kinda. Mago gin mana moko kuom eto ema bende donjo ka. Gini wakele e dala. Kendo Godi gochoga kanye? Okay, gi sechegi to wagocho agocha Nairobi, alwora ma Nairobi ka. Yeah. To thume mitimo kaka full time tiji koso nitiere kata mana tich mamoro ma bende itimo? Okay, thum koro e tija but an kod tich matimo. Tich mane? Inyalo yango ne oganda koso mano ok yangi? Mano koro gimanya manya private. Gimanyi private. Thum ema koro ginyalo manya public. Yeah. To gocho nikech aneno ka jomoko bende penjo ka ni igocho ga kanye, dibed mana kuonde math koso igocho e arus kata mana birthday parties? Okay, wan free mar gocho kumoro amora ma ng'ato nyalo dwarowa. Yeah, koro gin ma gimiwa tich. Yeah, but gi sechegi to koro mpangilio to wachako miyogi kochakre February. Yeah. Nikech chenro en mar ng'e jothumbe wa ing'e jathum to bende wajuso matin nyaka rom gi jwang'. Dong ketnwa wer moro nikech akia nitiere gi videos adi, dong wacho ni githoth. Githoth. Ging'eny. Ok wanyal tieko. Bende ibiro mana nyisowa bende omenda music industry career osebedo kata mana nade. Kata mana kamano inyalo mana chiwo ne joma neni joneno magwa ni igocho kanye nikech aneno ka bende saa bende dhi to wantiere gi jathum machielo. Nyisgi ni mbui iyudi kanye, bende ang'e ni subscription bende ujakwagi ga mondo gi subscribe e channels magu. Yeah, mano okay, keep donjo YouTube and Godi Wuod Ugenya, Facebook kumoro amora. Ibiro yuda gi Godi Wuod Ugenya. But ni jok moko ma be ng'ato nyalo bedo ni dwaro e arus, abiro miyogi namba mar biashara. Yeah, ginyalo Chiw yudo piyo ago. piyo. Abiro miyogi 07 6363 9201. Intiere gi manager ma manage koso ng'ato idwa chiwo thuolo ne manager ma samoro neno wa Yeah, wanyalo luonge obo mos jopiny. Isagi sani iyude kanye nikech chenro to en mar ng'e jothumbe wa. Okay. Gi sechegi to atiyo kod committee, aonge gi manager. Yeah. Koro Diher dwaro bedo gi manager. Manager nyalo gombo dwaro bedo go sana. Yeah. To sekta mar thum teri nade? Yuto nitiere thum ka koso? Yuto nitie, en mana ni ka gima koka chakre bedo gi pek matin. Lakini all in all wawe ni Nyasaye. Bas, Godi kapok wajuso miendi mogik, wachni mogik ne johera magi maneni sani. Yeah, ni johera wa duto wakwayo mana support. Donjuru YouTube, miwa subscription. Nimar kok utimo kamano to ok wanyal endelea. To kutimo kamano ni joma ok nyal chopo buta. Seche mi subscribe no manigera. Koro gitegea mana gik moko, wakelo negi gik moko mabeyo kabisa. Yeah. Erokamano ahinya. Mana ka director nyalo mana ketonwa thum mogik. Okay. Godi wacho ni gocho kanye odiochieng' ma kawuono kiny odira ni. Okay, gi Januar ni to waonge gi mpangilio. Mpangilio wachako miyo gi February. Yeah. Mano ber. Erokamano ahinya kuom biro e chenro. Wamiel ahinya thum mogik kapok wadonjo gi jathum machielo ma bende ong'ere kaka Rocky B. Engineer Louis Wodugenya. Ah, mano Wodugenya sidendi. Samu Buya. Mano Wodukindu Kanyasoro. Nigodi wodalili moma bongolo kawuononi. Godi Wodugenya moma bongolo kawuononi. Niwero lera nyathi magena dundo lera na. Mani jaera na. Imoso na setho nyango kindu kanyasoro. Ayo wuod bondo gi penja galera nyathi mageno mama. Jogi wero endo nyathi mageno. Elias wuod Abandu gi penja galera nyathi mageno mama. Jogi wero endo nyathi mageno. Obeno wuod Abandu gi penja galera nyathi mageno eva. Jogi wero endo nyathi mageno. Kacho mambo wuod Kisumo gi penja galera nyathi mageno mama. Jogi wero endo nyathi mageno. Oluosho lwenda ere gi penja galera nyathi mageno mama. Jogi wero endo nyathi mageno. Gideon Soja ere gi penja galera nyathi mageno. Jogi wero endo nyathi mageno. Abeni jamsanda gi penja galera nyathi mageno mama. Jogi wero endo nyathi mageno. Wuodugenya gimakono oganda jo Kenya. Nigudi wuodugenya wapuonjo oganda jo Kenya wa. Iyudo wendo wuodugenya. Ruodh mi Dr. Milton Obamba. Kalando bingera mimio nyangoma no miadam gia ochamo lemo mam. Toti bingera mimio nyangoma no miadam gia oketho chike. Kalando bingera mimia ni oketa chalo ndiegi magombo nyarombo doli. Pesa nyathi jotami to miya kwe. mama. Mikayo kloki kata onge dola nyathi joyago to miya hera toto. Jachwech jaono nokelo hera wahero hera nyathi madwaro. Bongo nyakalaga nokelo hera wahero hera nyathi jomoko. Wapi Hilda Aoko. Ni weche hera Solomon nondike Bibilia kopuonjo hera. Roslyn Norman. Wapi Gilbert Ogeno. Ni weche hera Solomon nondike Bibilia wasomo wamor doli. Ni weche love nomiyo Daudi omanyo Bathsheba gitimo hera. Osiep Yesu Janyakach. Ni weche love nomiyo Daudi omanyo Bathsheba imanyo hera mopondo mam. Charles Nyamita. Nyasaye manyale manokelo ng'iyo watoto. Rabi wuon ngime manorito singo wa kodi. Nyasaye manyale manokelo ng'iyo watoto. Miyaluongi wendo madala wa mam. In e ngai makwong'o jangoma toto. In e chogo maoda. Jaber nyathi joluo mama. Nyathi joyago. Hera mayandi singo na mama. Nyathi gi Jose. Singo mane wasingore mama. Atoti jaber mam. Lando we miya paro to pod atin. Steve Oyole. Awo Nyakach. Wapi Patrick Omanya. Jamere dwaro kinda gi tero lamo motielore. Gini dwaro mor maonge koko mogangore. Era chalo tong' odwaro ga mana ni dembe. Era chalo apuoyo modak e bungu jaber kopuodho to dhi ochuth mama. Kalando nyathi joyago. Yier mako waduok moni nindo nyadiana. Weche ma dhano wacho ok monwa bedo pamoja. Ywak ogwale dango pok aneno mono dhiang' modho. To tij osem nitie kik iyie gidonj e kindwa mama. Jonyiego nitie kik iketh gigo ma ruoth ochano. Jogombo nitie kik iket ng'iyo kodgi. Ane miberna mama, apimi gi mula toto. Ane miberna mama, apimi gi mula toto. Miel mane? Anto koro kanyo ahinya. Mano kit miel mane? Machiegni Rocky B. Erokamano. Wuod Nyakach. Wuod Nyakach. Nyakach ma kanye wantiere gi Koguta. Eh. Gi mang'eny. Mano Koguta ne mang'eyo. Yes, Nyakach Koguta. Ah, in wuod Nyakach Koguta. Yes. Mano ber. Kamano. Machiegni chenro. Ah, erokamano Rocky ahinya. B ni nyingi en ng'a koso Rocky? Oh, nyinga ma jo Hustler Fund gi jo Pulizo ong'eyago. En mane? Oh, iluonga Rocky Byron. Rocky Byron. Yes. Oh, nonyuola Nyakach, kumoro ni Katombo. Yeah. Aneno ka fans Katombo bende ose- nitie Sigoti. Sigoti. Yes. Kamano. Machiegni. Wasebedo ka gi jathum machielo ni neno Godi wuod Ugenya, sani koro wantiere gi Rocky B wuod Nyakach. Yes, yes. Akia ni intiere gi higni adi nikech aneno ka jafans mantiere ka penja ni Sharon penjnwa ni intiere gi higni adi Omondi. Okay, Le Grand Maestro Rocky B ja Nyakach. Antiere gi higni, I'm 21 years. An gi 21. Higa 21. Yeah. Mano ber. Kamano. Ang'o mane idhi donjo thum? Oh, thum en gima nahero kapod atin. Nachako wer kapod atin. Yeah. Then corona nobiro. Koro corona konobiro, to kanyo ema nachake. Mano higa mar 2020. 20, 20, yeah. 2020. Yeah. Kanyo ema nachake, ne wagolo thum moro ni corona, mar corona. Nigolo thum mar corona. Yeah. Ebu ndieknwa thum mar corona ni. Corona, corona, sisi tunalia Koro corona, atim nang'o? corona. Atim Mungu nang'o? kasikia corona, corona, sisi tunalia yeah. Ameniosha na damu. Kwa corona sina hamu. Ma gospel koro. Unitishi binadamu. Yeah, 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 yeah. Endo yeno deng'eny e iye kanyo. Koro ma corona ye. Yeah, Ameniosha yeah. na damu ye. Yeah. Mano kane pok adonjo Angla Rumba Music. Yeah. Sani koro itimo Hangla Rumba Music. Yeah, nachako gi gospel. Agolo gospel achiel. During corona holiday no nikech oyudo ka budho dala ahinya. Ma koro napenjo jaduong' ni to be ne wadog skul adier nikech ka koro wabet e period mar higa achiel kapok ne wadhi skul to ka wawinjo kata kuom jodongo tinyisowa ni onge odiochieng' Kuom jodongo yani koso migawo mochung' jok ne manosomo te onge period manosekawo yani higa achiel ka ji ok odhi skul Adier. koro an na feel ni anyalo chako music depo ka afaulu. Tang'o miyo ni niweyo gospel to koro idonje e rumba ohangla ni. Yeah, gospel nokaweyo. Yeah. Koro pod inywande mana kanyo kaka sabe. Thum koro an akawo ka tich. Yeah. Nyaka sani ang'e ni isegolo audios, isegolo audios adi nikech video to ang'e ni pok igolo, ibiro mana nyisa nang'o ni pok igolo video to ma to TV dwaro video. Yeah, pok agolo video though wantie process mar golo videos. Yeah, wadwa ni wagol gimoro ma quality ma kata ka wakelo to ji nyalo hero. In fact, ajuoga mar hera, that song. Wamanya ajuoga mar hera no. Mano entie gi video ne ma nitie process ma wadhi gole machiegni. Mawach ni higa ni wabiro bedo kwayudo videos magi donge? February ni udhi yudo videos mag Rocky B Janyakach. Bas, bas, Yeah. mano ber. Ing'e ni chenro mar ng'e jothumbe ka, wakelo jothum mantiere gi hum mang'eny ma osebedo e paw thum kuom thuolo malach kanyakla gi machako nikech magi bende majiwou. Koni isebiro ka to koro ing'e ni TV ber, Kamano. johera bende intiere godo ma bende dwaro video donge? Kamano. To ketna thum machielo mar mondo mi wamiel bang'e to koro wabi wayud achiedh nade ma bende isebedo kikadhe kanyakla gi joote ma bende aneno ka ote bende ng'eny ka ma bende johera magi bende oroni okinyi ma kawuono kwan waduogo tabiro bedo ka penje mana kinyalo mana ketnwa thum mar mondo mi wamiel en mana ni koro ma onge video madwa umo wa wach matek manade oketnwa thum wawinje koso nyalo chako ero we warit thum. Sikia e sauti ya Rocky B Janyakach. E tukiwa na le producer e engineer Vicky Wodolari. E muziki legit Wazito Collections. Jangoma wuoda diki emoling' e kwaya mayie jowa. Jangoma wuoda diki emomako banjo mayie jowa. Jasolo mar garosi emomako banjo thum nonyuola godo. Jasolo mar garosi emomako banjo thum nonyuola godo. Oyole manager. Nyathi galena nyanyakach oling' e solo banjo kita. Felo Baba Fabio. Nyathi galena nyanyakach emoling' e solo banjo kita. Ni koth joko guta emoling' e waya samiwero osiepe. Roki wuod kang'wena emoling' e solo samisungo osiepe. Nyakwaro rwa odoyo emoling' e solo kendo. Nyakwaro rwa odoyo emoling' e solo kendo. Ani banjo kita gini siko gida kata kanindo. Gini giri juogi siko gida gida kata kawuotho. Ani banjo kita gini nonyuola godo gini ringe remo. Ni banjo kita gini nonyuola godo gini ringe remo. Jasolo banjo kita nyakwar mama dada gini ringe remo. Ni banjo kita nyakwar mama sane gini ringe remo. Roki wuod Adhiambo. Salimia engineer Fred Oyuga. Jasolo Nyathi garosi Banjona to koro wero osiepega E imosona mwalimu Sefas To an thumani wuod min arosi Banjona to koro wero osiepega E salimia Mrs. Winnie Kwachokolo Osiepe joma beyo jogi nyalo konyi kiyudo tabu e Ryan Ariyo Osiepe joma beyo jogi nyalo joli kiyudo tabu Osiepe manokonya kaleo gi thum e dalawa Osiepe manokonya kaleo gi thum e dalawa Jogi nogolo pesa tindanyo nongolo Roki wuod Adiki Wazito golo pesa Roki gido gita sama sungo osiepe Wazito golo pesa Roki gido gita sama sungo osiepe To osiepe joma beyo nomako bada ah, Omako bada ah, Wazito mako bada wuod Adiki Osiepe joma beyo nomako bada Awinjo kiwero ni Roki gi dho gita. Gita nini kanyo? Mako bada. Gita nawe dala. Niwe dala. Yeah. To gima to nawuor kata mana gima joneno magwa wacho ni duonde mit. Yeah, yeah. Koro gikia ni ka igolo video to biro bedo machal nade. Yeah. Idwa licho negi mbele ka? Ah, video odhi bedo movie ma ng'ato bro gombo none tok kosewinjo wer yani odwa ni osikone werno rumo to osikone ne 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 video chalo Aya, ang'o movie mosemoni golo video? Dhogi to ha. Oh, video video pod ne wantiere gi challenges moko matin yani pesa mane wanya golo go video ne pok owuok yeah But idhi maber puoch gi pak. Yeah. Ing'e natimo ga chenro mar pok opogore talanta. Yeah. Ber jang'er ahinya joma nigi talanta. Duondi ber pod itin. Yeah. Tero bende aneno ka joneno magwa bende e osechako oro ote ka. Yeah. Aneno ka nitie nyaka jok manisomogo ma bende osedonjo ka. Oh. Honorable John Ochieng to aneno ka koro he's pouring me. Yeah. Owacho ni Sharon indiso miel kendo miel ondisi mos na Rocky B. Odonga Kecha Ayoro John, Sharon ong'awo a udhi ketho gini. Clara Masi wacho ni janyakach nigwedha ahinya nikech an fan mar Ohangla lakini amor. Wacho ni ohero love mowerono. Ah, erokamano. Erokamano ahinya. Obuos Msafi wacho ni ketna thum mar Okoth Opande cha pek meli. Dibed ni mani somo kode nikech naneno bende otene moro ka bende wacho ni ninja skunde. Yeah, ne Ninja skunde. yeah, Obuos Jamta ne ne wasomo kode. Yeah. Akeni bang' skul be iseyudo thuolo mar dhi e kar tiegruok moro amora mar mondo mi iyar sombi koso nidonjo mana e thum? Oh, gi sani atimo music production. Yeah, music production. Music production. Yeah. Yeah. Aneno ka Pengo Alfred wacho ni pure talent jonyakach wamor the boy is going far. Yeah. Thanks to Ramogi TV for the good work. Yeah, erokamano. Nano janeno moro maber napenjo ni Roki bi en wuod Nyakach ma kanye do nisewacho? Nyakach Koguta Sigoti. Yeah, but Sigoti Girls kanyo Naki School. Yeah. Kanye miyudori? Kanye masome Naki School kanye masome. Akeni gochoga kanye? O, gi sani pok wachako gocho. Podi. Wana wana dala kacha cha. Pod wadwa ni watim gimoro maber ma kata ka koro wawuok ni wadhi gocho to ji neno ka watimo gimoro maber. Pod intiere gi higni dong neno Yeah. ka pod in gi higa 21 mbele ka dhi bedo Mondisore kendo Mondisore. mopong' chuth mochako tielore mogangore. Anyway, akeni YouTube bende intiere mbui mage mintiere johera magi nyalo yudi kanye? Oh, YouTube iyuda kaka Rocky B Janyakach. Facebook Rocky B Janyakach, Twitter Rocky B Janyakach, TikTok Rocky B Janyakach, Instagram Rocky B Janyakach. Gigo te yuda ni Rocky B Janyakach. Kuom thumbe misegolo mag audio misegolo ka bende wageno mar mondo mi iyud video. Yeah. Akia ni mane mamori to jathum mane ma diher tiyo godo? O, e thumbe ga mamora, nitiere thum magone osiepna mosebedo ka konya, iluongo ni Dr. Milton Obamba. Mano thum mamora ahinya, nitie thum Dr. Milton Obamba 2. Yeah, mano thum mamora ahinya. Yeah. To bende aneno ka nitiere jal moro ma bende penjo ni jonyuolgi wacho ang'o kaluwore gi music career mari. Oh, jonyuol ga mor ahinya. Yeah, aneno ka gimiyaga support. To kuom support, ing'e ni ka ng'ato miyi support, to nyiso nomor gi gimitimo. Donge? Kamano. Mano en adiera. To akia ni Rocky B in idak Nairobi ka koso idak Nyakach? Gini Oh. mano bende penjo. Eh. Maneno ka mienjo ka. Oh, Nairobi ka ok adake. Ka abiro ga biro e tour, adak Nyakach dala. Nairobi ka nitie gi touring Nikech- places. Ya, Nairobi ka ng'eny kabisa. Ing'enye. Ya, ang'eny Nairobi kae. Koro dala kucho cha ema antie. Ya, watimo achiel ariyo mondo ka koro wabiro to wabiro Nairobi ka ka wan gi gik mang'eny ma wadwa ni watim, gik moganda nyalo neno. Ya. Aneno ka thoth johera magwa ma bende luwo chenro achiel kachiel mane mbui marwa mar Ramogi TV e Facebook, aneno ka medo miyi mijing'o. Gimedo miyi mijing'o mar mondo mi iti matek. Kamano. Ahinya ahinya ka bende iwacho ni ibro dhi mabor nikech aneno ka Felix Okiro. Felix wacho ni ler mar atari Sharon, pure talent, mbele ber, jakinde makeyo. Hey. Jeff Boss bende wacho ni kaneno ka wacho ni pure talent. Achieng' Morin wacho ni good work. Bende moro bende biro ka very confident indeed, puoch gi pako wadwa. Mae e yango ni Erokamano. mar biro e TV. Ya, ma yangona Ramogi TV wagone erokamano ahinya. Ng'eni wan kaka jothumbe ma kaluo, nok yot mondo wachop e TV. Adier. To Ramogi TV ti okelowa, wanyalo biro wambe onewa gi jopiny. Kendo wanyalo timo gikwa mondo jopiny bone kaka watimogi. Kamano. Koro Nikech sa oseringo, aneno ka en dakika 6 tok sa 3 mar okinyi, onego bed ni wadonjo e chenro mar mbaka oromo. Wachni mogik ne fans magi. O, anya nyiso ma fans ga ni gimeda mana miya support. Nikech support no ema nyalo miyo wachop kuma wadwaro. Kine ka wuodh ogwal chakre go look. Bas, Yeah, iyude. kamano. To wambe wadwa timo matek mondo wakel thuno mar puonj mondo oganda odhodhi. Koro mano e gima dhi konyowa mbele kae. Mana kwatieko, diledhnwa kata imiwa a cappella mar achiel kuom thumbe magi ma dwachni more. O, thum mamora pok agolo. Aya. But Miwa anyalo onje misegolo, matin. miwa misegolo. Jango mama wuod adiki nonyuola gi nduma. Ang'iyo go ngeng'o. Jugi nonyuola godo to berna. Jasolo nyathi garosi nonyuola gi nduma. Ang'iyo gi juogi. Aya, we wawinj mano. Yeah. Moninga ya Sulu, Dr. Obamba. Winji wendi kendo osiepna Dr. Bamba in ema ywani nduma ratego yaye jakogero Winji wendi kendo osiepna Dr. Bamba in ema ywani nduma ratego yaye jakogero Thum luongi kama Dr. Milton Obamba in ema ywani nduma ratego banjo ridore Thum luongi kama Dr. Milton Obamba in ema ywani nduma ratego banjo ridore Felo wuod Nyaboro, Oji, Elsa Otigo, Arafiki Kamili. Weya ywani nduma wuoda Mary Milton Obamba yoyo Osiepna thum weri kama ratego Weya sungie matin wuoda chieng' Milton Obamba yoyo Osiepna jugi luongi kama ratego Ine mikonyo jango mama wuoda diki Daktari osiepna yoyo Janyakach thum weri kama ratego Ine mijiwaga tiyo matek Milton Obamba yoyo Osiepna banjo sungi kama ratego Ine mijiwaga tiyo matek Rafiki yake Dorin Mugutsa Osiepna banjo luongi kama ratego Ajawa fuyo malo samisungu wuoyi Milton Obamba yoyo Jakogero thum luongi kama ratego An ema ywani nduma Wadwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Chiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. E Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa. mana e Ramogi TV. Kadala bayo mit kiyudo jabayo wadu. Akoni bayo mit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka The Joyman. To get mit gi wadu as a skiza team, kindly dial star 860 star 413 hash. Ani bayo mit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV e ot mar jothumbe duto. In kendi ema idwaro Dhruv ka. To en ok ibi yude. Nikech an kenda e Mrs. Dhruv Pandey ka. Gimoro amora manotimrena, aparo ni nitie ng'ama otimona. Be iwinjo gimoro amora ma jogo owacho kanyo? Omiyo koro in fund gimoro amora ma mari mantie kae mondo iwuogi. Behind gimoro amora gi, gi, gi. Kuom gimoro amora ma anatimoni, I'm sorry. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 2 3 6 0 0. Ma entie Dero, the house of Rumba. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata in dong jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, can you see Jatelo, ripot achiegni kelo ni. Lit mane mibiera go bwana. To nitie nyar kochia. Apenji why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Okabil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Mark Loji. Nyar kochia. Saa achiel gi dakika 45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa jonenowa mana e Ramogi TV. Jakaramogi Ajwang' ageno okinyi mari dhi mbele e yo makare gi e lak sechegi wadonjo e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka ineno kama wagoye mbaka, mbaka ma bende wachwalo nyaka e kor gweng' kamoro amora ma intiere. Gi sani kaka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo, wachako ni kod chal mar fwambo, weche manyien mopogore opogore matimore e pacho ka, matimore e sirikal mamalo kod mago ma bende jofwambo magwa luono machiegni e kor gwenge ma pacho kae. Antiere kae mar miyi chal mar fwambo mondo ing'e weche manyien minyalo bedo kod geno ni biro neno kata ibiro winjo e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako kod wach ma bende waluonu machiegni e pacho kae, mineno kae nyakwar Ramogi Ajwang', ma en jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto kango chopo kanyo gimoro saa aboro mano mar odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya kokalo e sirikal mare biro sidho ayanga chenro mar gero udi ma nengogi yot mano e kar dak ma Shauri Moyo mano buore Nairobi kae. Ka bende chenro ma kamano geto mar neno ni udi maderom 3,000 ma nengogi yot oger e kar dak ma Shauri Moyo ma bende yudore buore Nairobi kae. Ka bende udi ma kamago ibiro ger kod omenda maderom bilion 10. Ka bende sirikal mano en achiel kuom singo ma bende sirikal ma pacho kae noketo ne jo Kenya mar neno ni oger udi ma nengogi yot ma jo Kenya ma bende yutogi ni piny nyalo dak e udi mabeyo to nengogi yot. Emomiyo odiochieng' ma kawuono jatend piny William Ruto biro sidho ayanga chenro ma kamano e kar dak ma Shauri Moyo mano buore Nairobi ka. Chenro ma kamano wabiro luwonu achiel kachiel kendo wabiro nyisi e kinde ma bende obiro chakore ayanga mana kaka asenyisi ni chenro ma kamano biro chakore ayanga kar saa 8 mar odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono, weche manyien ma bende inyalo bedo kod geno ni biro yudo kata ibiro neno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang', wachni mar keto e tim dwaro mar 2/3 gender rule en wachno ma bende kata en mbaka ma bende osebed ka igoyo e pacho kae mar neno ni kumoro amora ma bende ondike ji tich, kwan mar joma mine mantiere kacha bende onego bed mano manyalo romo ratiro mar joma mine. Odiochieng' ma kawuono kar saa 6 mar odiochieng' biro bago twak kod stakeholders mopogore opogore. To stakeholders go gin stakeholders mage? Stakeholders ma kamago biro kelo kanyakla kata romo ma kamano biro kelo kanyakla jokanyo ma bende wuok e sirikal mamalo, jokanyo mawuok e od bura kacha, jogo makedo ne ratiro mar oganda kaachiel kod jofwambo kod jokanyo mamoko mar bago twak mong'ith ahinya ahinya kotudore kod wach mar 2/3 gender rule. Romo ma kamano en mar manyo yore makare mar neno ni dwaro mar 2/3 gender rule ochop kare kuonde mopogore opogore e pacho kae. Par ni jatend piny Kenya William Ruto oketo maino mare e neno ni dwaro mar 2/3 gender rule ochopo kare mapiyo e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono apisi mar jasum paro ne jatend piny kata ne kar jot mar jatend piny odiochieng' ma kawuono ahinya ahinya to wi ratiro mar mine biro bago romo ma kamano kar saa 6 mar odiochieng' mar neno ni mar sumo paro kowuok kuom jokanyo mopogore opogore ma bende asenyisi ni biro chopo e romo ma kamano mar neno ni 2/3 gender rule kata dwaro mar 2/3 gender rule ochopo kare e yo machalo nade. Wach ma kamano bende wabiro luonu. Romo ma kamano biro timore magawa moro buore Nairobi ka mar mondo mi wabi wanyisi ni gin okenge mage ma bende oket piny mar neno ni dwaro mar 2/3 gender rule ochopo kare e yo maber. Kopogore kod mano, wang'iyane ni to weche mage matimore e sekta mar somo. Mineno kae ma en jatend migawo mar somo mano Ezekiel Machogu. Nyaka sani wang'eyo ni Nyakwar Ramogi Ajwang', jonyuol, jopuonj gintiere akirikiki mar ka gi kacha mar neno ni jopuonjre ahinya ahinya to mago madonjo e grade 7 kochakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien oyudo somo makare, gibedo kod buge moromo to bende gibedo kod kuonde ma gisome moromo. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar somo mano Ezekiel Machogu biro sidho ayanga chenro mar pogo buge mag grade 6, mago grade 7, mago textbooks. Ka bende chenro ma kamano mar sidho pogo buge mag grade 7 biro timore ayanga mano KICD buore Nairobi ka. Jofwambo magwa bende ang'eyo nosechopo kanyo mar mondo mi gine ni gin buge kaka mage mibiro pogi. To buge ma kamago e kinde ma bende ipogo gi odiochieng' ma kawuono bende gibiro chopo e skunde ka wuok tich pok ochopo. Par ni jatelo mano mar KICD Charles Ong'ondo nosingo ni sirikal biro pogo buge ma kamagi nono. Mano emomiyo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kawuono sidho ayanga chenro mar pogo ayanga buge ma kamago kata mar gologi ayanga mar mondo mi gidhi e skunde mopogore opogore mar mondo mi kochopo wuok tich e kinde ma bende jopuonjre mag grade 7 biro bedo ka chopo e skul kacha to giyudo ka buge osechopo mar mondo mi giyud somo e yo makare. Kata kamano, jonyuol moko to podi nitiere kod paro ma koni kod kocha kata pok ong'eyo kuonde ma bende gibiro tere nyithindgi e grade 7. Kata kamano, sirikal osetemo matek mar neno ni lai manyien mar somo mar CBC odhi kare e yo maber maonge ng'ikruok moro amora. Ka waketo tenge weche mag somo, wang'i ane weche matimore mano kadho wath Nam Chumbi e kaunti ma Mombasa. Wang'eyo ni romo mar jood bura dhi nyime e kaunti ma Mombasa. Romo ma kamano ne wanene kinde mokalo chien, ahinya ahinya to e jumani. Jood bura ma bende nochopo e romo ma kamano ne obago ng'anyo ka bende ne gikwedo piny owacho mamalo mar mondo kaluwore ni pok noketnegi omenda mar CDF. Kata kamano, tok winjruok ma bende ne gibedo godo e yo makare ahinya ahinya kanyo kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne osingnegi ni ibiro golnegi omenda ma bende biro dhi aguch omenda mar CDF. Omenda ma kamano nowach ni biro bedo bilion 2 mano juma ka juma ma bende onego bed ni donjo e account mar CDF. Gino ma bende nomiyo Chuny jood bura olendo kendo ne gidhi mbele kod romo margi. Romo ma kamano odiochieng' ma kawuono dhi mbele e kaunti ma Mombasa. Kendo jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Mombasa mano George Aoko biro luwonwa machiegni romo ma kamano mar neno ni gin ang'o ma bende jood burago otwake. Ahinya ahinya to e kinde ma bende gintiere romo margi madhi mbele e kaunti ma Mombasa. Par ni romo ma kamano nonego bed ni rumo, kata kamano jood bura nowacho ni gibiro medo romo ma kamano kod odiochieng' achiel mar mondo mi po nono gitwage weche manonego bed ni gitwake e kinde mane ging'anyo kotudore kod omenda mag CDF. Kata kamano nyaka sani romo ma kamano dhi mbele kendo wabiro keloni achiel kachiel weche matimore e romo ma kamano. Ka wawuok ka dho wath nam chumbi, we wang'i ane ni to ang'o matimore e kaunti ma Migori, kata en ang'o ma bende jafwambo marwa ma kaunti ma Migori mano George Juma biro luwonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani wang'eyo ni sirikal ma pacho kae keto maino mare e neno ni jopuonjre duto manotimo klas 8 kata manotimo KCPE mar higa mar 2022 giduto gidonjo e skunde mag sekondari, mano e bwo chenro mar sirikal mar 100% transition. To nyaka sani nitiere skunde moko mayudore e kaunti ma Migori, mayudore e gwenge mamoko ma bende pacho kae. Nyaka sani skunde ma kamago wacho ni gionge kod kilese moromo, gionge kod kuonde nindo moromo, gionge kod laboratories moromo. To skunde ma kamago orwako jopuonjre mathoth monego bed ni donjo e skunde ma kamago e klas mano e klas 9, mano kochakore ayanga tarik 6 dwe mar 2 mano ma higani. Mano emomiyo jafwambo marwa George Juma e kaunti ma Migori biro bedo ka luwonwa nok mar gige somo ahinya ahinya to e skunde ma bende yudore e kaunti ma Migori kod counties mamoko mar neno ni to inyalo kony skunde gi e yo machalo nade kaluwore ne kinde ma bende jopuonjre dhi e skul ahinya ahinya to e skundego minindo dormitories monego bed ni ginindo, onego bed ni gin dormitories moromo gi nindo maonge japuonjre moro amora ma bende oriwo kitanda gi nyawadgi. To kata laboratories ma gisome bende gintiere moromo. Nyaka sani iwacho ni nitiere skunde moko mantiere kod nok mar kilese mag somo, nok mar kuonde nindo kaachiel kod nok mar laboratories kama bende onego bed ni gisome. Mano e wach ma bende jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Migori George Juma biro luwonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Mano kotudore kod achiedh nade ma bende skundego kale ahinya ahinya to gi sani monego bed ni girwako jopuonjre e klas 9 kata e form 1. Ka wuok e kaunti ma Migori, we wang'i ane to e kaunti ma Homa Bay ang'o matimore. Mineno kae ma en logo mar duond burano mar United Democratic Alliance UDA. Odiochieng' ma kawuono jotelo mag UDA e kaunti ma Homa Bay biro bago romo margi. Kata kamano romo ma kamano pok wang'eyo ni gibiro twak e wi ang'o. Emomiyo wantiere kod jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. Obiro luwonwa machiegni romo ma kamano mar mondo mi obi onyiswa ni to en ang'o ma jo UDA kata jotelo ma UDA mayudore e kaunti ma Homa Bay dwaro ka otudore kod romo ma bende gibago kawuono kata twak ma bende gibago kawuono kod jofwambo mopogore opogore ma bende yudore e pacho ka. Wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' bende wabiro luwonu machiegni. Weche mag tuke bende waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani tim mar agoko kata mano tim mar rugby ma pacho kae mano Shujaa nyaka sani noyombgi e tuke ma bende dhi mbele mago mag iluongo kanyo ni HSBC mano World Rugby Sevens ma bende dhi nyime Sydney ka tuke ma kamano noduogo e tielo mokwongo chakre higa mar 2020. Ng'eni timno mar Shujaa mano ma tim ma pacho kae notugo kod timno mar South Africa. Kata kamano South Africa noloyo gi gonde 32 kuom 5. Kata kamano wang'eyo ni timno mar Shujaa ne nitiere e pool B ka bende ne gintiere kanyo kod timno mar pinyno mar New Zealand, South Africa kaachiel kod Uruguay. Kata kamano noselogi e tugo margi mokwongo mano mar Rugby Sevens ma bende dhi mbele e pinyno mar Sydney. Wach ma kamano pod ibiro yudo mang'eny kotudore kod weche tuke nyaka kaka club mar AFC dwaro nolok pap ma bende gibiro tugo mane tuke mag Mashemeji Derby. Jofwambo magwa mathoro kelonwa wechego mag tuke bende biro menyo ni wechego duto mag tuke ma bende timore odiochieng' ma kawuono, mago matimore pacho kae kod mago ma bende timore e pinje maoko. Nyakwar Ramogi Ajwang', wechegi duto kata chenro magwa duto inyalo yudo achiel kachiel Kokalo e YouTube kacha, ne wasenyisi ni kapo nono pok i-subscribe e YouTube page marwa. Kineno kanyo YouTube page marwa kanyo en Ramogi TV. To bende ineno kanyo ka entiere kod tik moro matin e bathe kanyo. King'iyo mbele kanyo, ma e chenro ma bende dhi mbele sani. Matiende ni wantiere live sani. Kapo nono ni intiere kod simbi mar ong'we yamo, inyalo mana diyo live kanyo kaeto ibiro nena kanyo achiel kachiel kakeloni weche ma kamagi. Kopogore kod mano, ka wadhi mbele kata ka wanyalo ng'iyo weche mamoko ma bende timore, kopogore kod mano nyakwar Ramogi Ajwang', bende kapo nono ni pok i-subscribe e YouTube kacha, tinyalo timo nang'o? Kapok wadhi kata e subscription kanyo, king'iyo kanyo mago chenro magwa mag okinyi ma kawuono ma bende ne wasekeloni, par ni chenro mar rupiny ne wachako ayanga sa 12 mar okinyi. Kineno kanyo chenro duto ma bende wasekeloni, ponono ok iyudo twak mokwongo, ponono ok ineno chenro mar ng'e jothumbewa, inyalo mana dhi e YouTube kacha ibiro yudogi achiel kachiel. Kopogore kod mano, wantiere kod chenro mathoth ma bende waketo ni pile ka pile e YouTube kanyo. Wantiere kod weche manyien. Obed weche manyien mag migago ka gi kacha, ang'ich welo kaachiel kod oimore. Ibiro yudogi koriedgi kanyo e yo makare kendo inyalo luwo wach manyien kata weche manyien moro amora mane obayi kokalo e YouTube page marwa. Wantiere kod mbak ndalo, johera mag mbak ndalo. Ponono seche ma mbak ndalo timore, ionge kod thuolo, intiere kari mar orak. Inyalo yudowa e YouTube kanyo. Ineno kopangi kanyo mbak ndalo kendo nyisi ni en chenro mane. Mbak ndalo iwacho kanyo ni en chenro mar rawere. To timore sa adi? Otimore sa 8 nyaka sa 10 ma midhiambo. Inyalo yudogi kanyo. Chenro mag rupiny bende nitiere kanyo kochakore wuok tich nyaka chieng' tich abich. Sa 12 okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Wantiere kod chenro magwa duto te nyaka mag odiochieng' ma kawuono. Ponono ok ichako luwo chenro sa 12 mar okinyi, inyalo yudogi e YouTube kacha. Wantiere kod chenro mar duol, wantiere kanyo kod rameny piny, wantiere kod ratil ma bende timore chieng' Jumapil. Ka bende wantiere kanyo kod chenro mar pur gohala, ang'eyo ni wantiere nyaka kod johera mag penj laktar. Ponono nitiere chenro mar penj laktar manobayi, idhi mana e YouTube kacha mar mondo mi iyud chenro ma kamano. Kaka wanene ma bende biro ni chieng' wuok tich ka wuok tich, bende yudo mana e YouTube kama wantiere live ka kaachiel kod mine owacho. Nyakwar Ramogi Ajwang' to inyalo timo nang'o mar mondo mi ine ni chenro duto mag Ramogi TV ok obayi kata matin. Kapo nono ni intiere kod simbi mar ong'we yamo, intiere kata kod laptop mari kacha, gima koro onego bed ni itimo, idiyo kar subscription ka. Kisediyo subscribe ka, kineno ka jago ni en ibiro kanyo ti sign in. Kisediyo kanyo kar sign in, mano biro miyi thuolo makende mar keto email address mari. Kiseketo email address mari kacha, kaeto ema koro ibiro yudo thuolo makende mar mondo mi i-subscribe e YouTube kacha. To kaka pile, kise subscribe to bende inyalo, ang'e ni nitiere ga bell moro kanyo ma sa asaya ma ponono waketo gimoro e YouTube kacha, tibiro winjo bell moro mabiro ywak kanyo ni ting, to nyisi ni ero koro Ramogi TV obolo gimoro e YouTube, inyalo nene achiel kachiel. To kopogore kod mano, YouTube kacha aseng'isi kaka inyalo subscribe. Wantiere kod Facebook. Facebook page mar Ramogi TV nyakwar Ramogi Ajwang' moyangi miyude chenro magwa achiel kachiel mana kaka ineno en Ramogi TV mantiere kod tick ma blue matiende ni obedo verified. Kapo ni pok i like kata pok i follow page mar Ramogi TV, inyalo follow e yo makare kaeto i like page marwa mar Facebook kacha mar mondo mi iyud chenro magwa achiel kachiel e Facebook kacha. Facebook kacha bende kise like page marwa, kise follow, sa asaya mwadhi live ibiro yudo notification kacha mar mondo mi ing'e ni en chenro mane matimore to en ng'a makeloni. Kopogore kod Facebook, aseng'isi ni Facebook ing'iyo Ramogi TV ma bende nitiere kod tick ma blue. We wadhi ane ni to e Instagram to iyudowa nang'o. Kwadhi e Instagram ka nyakwar Ramogi Ajwang', Instagram bende iyudowa okinyi ma kawuono. Mana kaka ineno en Ramogi TV Kenya. To bende en bende obedo verified. Matiende ne en gi tick ma blue e bathe kanyo. Mae page mar Ramogi TV ma legit moyangi kama bende ibiro yude chenro magwa duto te achiel kachiel bende iketo ni kanyo. Bende e Instagram kae bende ineno kaka i follow Instagram page marwa ma bende waketo kanyo ni en Ramogi TV Kenya manitiere kod tik ma blue e bathe kanyo. Mana kaka inyalo neno, bende waketo ni chenro magwa duto te manitiere kanyo mar mondo mi ibed kod ng'eyo mar gigo duto matimore kamoro amora ma intiere. Kaluwore ni YouTube inyalo luwo e Facebook, inyalo luwo e simbi mar ong'we yamo. Facebook intiere godo e simbi mar ong'we yamo kaachiel kod Instagram. Ang'o mamoni mar mondo mi kik i-like pages mag Ramogi TV? Nyako Ramogi Ojwang', mana kaka asenyisi, inyalo yudowa kuonde duto te mag tudruok, obed kanyo nyaka Twitter, bende iyudowa kanyo Ramogi TV. Nyako Ramogi Ojwang', koro akia gima koro irito, inyalo yudowa kuonde duto te ma bende asenyisigo. Obed YouTube, iyudowa kacha Ramogi TV, Twitter Ramogi TV, Instagram bende iyudowa kacha Ramogi TV Kenya. Ne ni subscribe mar mondo mi chenro magwa duto te kochakore saa 12 okinyi nyaka gotieno, chenrowa moro amora kik bayi. Kokamano nyako Ramogi Ojwang', gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo. Kata kamano mbaka koka dwa bedo, nyawadwa Cleophas Oluoch biro bago mbaka kata biro dolo aput mar goyo mbaka ahinya ahinya kotudore kod wach mar donjo e skunde mag sekondar ma Dundo kata junior secondary school ma nyaka sani podi kelo ne jonyuol moko wich bar. Bende jonyuol oikore, bende sikunde ikore, to ang'o monego bed ni timo mar neno ni jopuonjre osomo e yo makare? Kete mane Ramogi TV ka, subscribe e YouTube, subscribe e Facebook kacha, Instagram, Twitter, wiyi kik wil godo, iyudowa Ramogi TV. Oriti masani, wakaw yueyo matin. Behind gimoro amora gi, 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 kuom gimoro amora ma an atimoni, I'm sorry. Ma en chenro mar Usiku Sako, wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Ahero nyako mahero makata onge. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV, hashtag Ramogi Night. Kanyasoro dalawa. Inube dalawa, Kanyasoro dalawa. Mit mar atari wawacho ni mit asali, pek meli. Watiyo matek jokanyana. Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Kolo Instrumental, wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Piny owacho ma Homa Bay County kokalo kuom Honorable Gladys Wanga diher lando ne ng'ata ang'ata man kod gope mag nyinyo ma ichulo ewi mwandu kod lope ni oruchnegi oko gopegi kod atamalo 100 e kind tarik 30 Januari nyaka tarik 28 Februari. Piny owacho ma Homa Bay timo chudo magi e yor lony manyasani, kuom mano tim chudo mari kokalo e M-Pesa paybill number ma en 0434 343. County name Homa Bay County Revenue Collection. Mondo ing'e chal mar gope mowinjore ichul, lim apisi mar sub county mochung' ne lope gi slip mar bengi mondo mi risit mopuodhi bang' ka itieko chudo mari. Wachuduru e seche mowinjore mondo wakony dongruok mar county marwa. Tulipe ushuru, tujenge Homa Bay. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Amringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, can you see Jatelo, ripot achiegni keloni. Lit mane mibierago bwana. To nitie nyar kochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor Ok abil ga gigo, an jakanisa. kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Mark, logic. Nyar kochia. Sa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jwang'o ntiere kar kae ngima nyaka dhi nyime kendo gik moko tu duto kamoro amora ma intiere miyudowa nyaka koro wakeli chenro ma kama achiel kachiel kamoro amora ma intiere ma chenro mar mbaka romo koro biro ni sani sama koro biro ni e kidieny machielo kiseyudo chenro mopogore opogore mag rupiny ng'e jothobewa waseyudo chal mar fwambo koro wantiere kodi ka mondo ibed kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage madhi bedo ka waluwo ni e kor gwenge to motelo ne mano mana mondo mi waketie ler odiochieng' ma kawuono watwak e wi ikruok mag sikundego mag sekondar madundo inyalo luongi kacha ni junior secondary school jomoko bende ma oluor wuoyo mang'eny ahinya luonge aluonga ni JSS JSS J alafu S diriyo mago jogo moluoro wuoyo ahinya jomoko nyalo wacho ni en sekondar madundo oyieni jomoko nyalo wacho ni en skund primary ma koro ochor malo koro dhi bedo kacha sekondar to nyithindo pod tindo oyieni nyaka sani ikruok chalo nade jopuonj kaachiel koda ka jopuonjre osebedo gi penjo mopogore opogore kotenore koda sikunde ma kamagi sirkal mano chieng' mane ilando duokogo mag pinyno mar KCSE kaachiel kod mago bende mag KPSEA gigo mane jatend migawo mar weche somo nowacho nowacho kanyo nitiere omenda ma koro oket tenge ma idhi mi sikunde ma oseyiedhi ni dhi bedo kacha kaka sikunde ma dhi ting'o sikunde sekondar madundo nyathi ka nyathi dhi bedo kacha kod omenda maromo siling 15,000 e wiye kuom siling 15,000 ni siling 4,000 idhi tigo mondo mi oger gik mopogore opogore mago ni infrastructure mag skunde mago moting'o klese jabedo kacha noting'o nyaka labs jogo maonge labs nyalo bedo ni tiyo kod mago mantiere e skunde sekondar machiegni kodgi kamachielo bende nitiere sikunde madhi bedo ni onge kod sikunde mag sekondar madundogi gin gidhi bedo ka gitimo nade gidhi tero nyithindegi kata nyithi jopuonjre mosebedo e sikundegi e sikunde ma koro nitiere kodgi mano mano feeder schools koro gidhi bedo ka gigolo jopuonjre ka to gitero e sikunde ma nitiere kod sikunde mag sekondar madundogi en ang'o mano timore jopuonj bende orwako odiochieng' ma kawuono an gi mor ni mar adwa winjo ywak ma jonyuol bende nitiere godo buge thoth wacho ni gin gi buge mathoth ahinya monego bed ni ginyiewo nyithindo bende nigi uniform manyien monego bed ni ginyiewo ka gidok e sikul kaachiel koda moko mathoth kaeto riwruok mag jopuonj weche mag daro jopuonj kaachiel koda puonjo jopuonj madhi puonjo e skunde sekondar madundo ochopo kanye machiegni twak nyinga Cleophas Oluoch okinyi ma kawuono achako kodi twak achiel kachiel ka nitiere koda kajalup jagoro maduong' mano e riwruok mag jopuonj mano mar KNUT mano okinyi ma kawuono nitiere kae koda Esbon Otieno Esbon Otieno machiegni Ramogi TV Erokamano ahinya owadwa Cleopas. Kapok awacho weche mag mwadwa twake, adwa kawo thuolo ni mondo achiw mos mar kuyo makende ne familia mare mosenindo former CS Education Professor George Albert Omore Magoha. Ok wanyal wacho weche mag skunde kata weche mag transition mag grade 6 kadhi e grade 7 kapok wang'iyo contribution mane Magoha otimo e education sector momiyo koro transition no nitie ma akawo thuolo mar golo mos ma jopuonj te e Kenya kuom lalo mosenindo Professor Magoha. En mos makende ne jogo duto mantiere wacho ni e sekta no mar somo to ahinya jogo bende mane ong'eyo kendo paro Ngire George Magoha kaka jatend migawo machon bende mar migawo no mar somo kaachiel koda kapise mamoko mane otiye. En wamedo mana oro ote marwa mag lit gi kuyo bende kaka Ramogi TV. Ang' wadhi achiel kachiel bende e studio marwa ma Kisumu mondo mi warangi wan gi janyuol Sylvia Odalo mondo mi okonwa ni Kisumu to chiew nade. En bende oriwre kod odiochieng' ma kawuono ma piny Kenya bende pod medo mana ywago mosenindo Ngire George Magoha. En to biro pare nade nikech en bende en gi nyathi madhi e klas mano grade 7 mano ka entiere e county ma Kisumu. Oyawre Sylvia, Kisumu chiew nade? Oyawre ahinya Cleopas. Kisumu ochiew maber kendo chieng' rieny. Waduoko ne Nyasaye erokamano. Odiochieng' ma an kae e lo jonyuol. Erokamano ahinya ka intiere kae e lo jonyuol. In bende kaw ane thuolo matin bende iwachnwa kaka ibiro paro mosenindo Ngire George Magoha mane be koro en nochiwo mise motegno ahinya mar lai mar somo ni mar CBC ma koro bende miyo nyathini dhi bedo kata ka wuok e grade mar 6 odhi e grade mar 7. Ibiro pare gang'o? Migosi Magoha wabro paro gi timne maber mano ketogo skunde momiyo skundewa koro ne onge rochruok mar penj mikwalo. Wabro pare kuom chung'ne motegno mane en go e wachne mano chung' motegno koneno ni penj otime yor ayanga kendo nyathi ka nyathi oyudo pok marom kode. Erokamano ahinya. Oganda nigi paro mopogore opogore to ahinya adana chak kodi e twak odiochieng' ma kawuono. Wantiere kae ka wanono chenro ma opogore mago ka warango thuolo ma oganda nitiere go mag bedo kacha e skunde mag junior secondary. Kapok awinjo kata pachi Sylvia kaachiel koda ka Esbon, adana winj sigana mane olos e yo makare kod jafwambo wadwa mano Judith Omondi. Judith Omondi notemo rango ka koro dong' mana ndalo mane tin ne 4 to oganda wuok kendo gidhi riwre gi sikunde mago jopuonjre manotieko grade mar 6 koro gidhi riwre gi kod grade mar 7. Wawinj ane kaka ikruok chal, jonyuol kaachiel koda sikunde, ikruok chalo nade? Jonyuol man kod jopuonjre machako grade mar 7 wuok tich chapni koni kod kocha. Walimo mama Jennifer Nduku, janyuol moro e kaunti ma Kisii ma osebedo kod wingni koa kuom skul achiel nyaka moro kuom juma achiel mokalo. Jennifer wuode ne somo e skul ma oyango kaka Bridge mane ok opuodhi mar dhi nyime kod somo mar sekondar ma Dundo. Osebedo kowuotho mar neno ni wuode oyudo skul ma oriworego chieng' wuok tich. Nimekuwa nikimtafutia shule kwa maana ile shule alikuwa anasomea haikuweza kuhitimu kuweza kukuwa na hiyo class ya grade 7. Na shule ambayo ilikuwa karibu na shule alikuwa anasomea nayo nilipata ambayo ni shule ya serikali, nayo haikuweza kuhitimu kuweza kuwa na junior secondary. Kwa hivyo ilibidi niende nikamtafutie shule ambao ni sio karibu na mahali tunaishi, ni kama kilomita 5, ambao ataweza kupata nafasi mahali pale. Mama Jennifer oyudo lipot odhiambo ma kawuono ni owinjo koro doki e skul mane olimo mar kawo rangi mar uniform ma owinjo twang' ne wuode. Tuliambiwa tukaweze, hiyo transition itakuwa ikiendelea, lakini wakaweze kutueleza what are we supposed to, tutaweza kufanya nini hata ikienda kufika Jumatatu au watoto wanatakiwa kuripoti shule. Kwa maana hata ile shule nilienda bado ndio walikuwa wanafikiria juu ya sare za shule, na ndiposa wakaweze kutuambia ni nini itahitajika au watoto wataweza kwenda nayo hiyo siku hiyo ya kufungua shule. St George's en achiel kuom skunde mane opuodhi mar rwako jopuonjre mag junior secondary. Kata kamano, jonyuol mane omondo ka mar manyo thuolo ne nyithindgi oduok pacho, ka bende oboke omuon mar nyisogi ni onge thuolo moro amora mar rwako nyithindo manyien e skundni. Magi gin mana moko kuom chandruoge ma koro jonyuol kalie e kinde ma koro dong' mana ndalo 4 to jopuonjre mag junior secondary chako somo ayanga mar junior secondary. Mzigo kwa wazazi ni kama sasa umezidi. Kwa vitabu tunanunua vitabu na tunanunua uniform mpya. Ilivyoahidi wananchi kwamba ni 100% transition, ihakikishe kwamba wanafunzi wote wako shuleni kwa pay ama kwa karo ikiwa imerudi chini kabisa. Lakini kulingana na vile mambo iko saa hii, ikienda hivi inamaanisha wenye wataenda mashule ni wale ambao ni wanafunzi wa wale ambao wanajiweza kidogo. Apisa ma ochung' ne weche mag somo e kaunti ma Kisii Pius Ngoma Koni gisepuodho skunde 741 madhi chiwo somo mar junior secondary e kaunti no. Kaunti ma Migori to nikod skunde 700 ma bende dhi chiwo somo mar junior secondary. Skunde mamoko mane ok opuodhi okwa mondo ochwal ote ne jonyuol mondo mi giikre chon. The head teachers have been informed appropriately. They have been given letters for JSS, and also those that are going to be feeder schools have been given letters appropriately. By now, the parents are supposed to have been informed and they know where their children will be taking their classes beginning Monday. Ikruoge mamoko kaka mag jopuonj kod buge bende ng'oma koni itieko ka bende duol mochung' ne loso lai mar somo osechako chwalo buge ne skunde. We have some teachers who are graduate teachers in primary schools and diploma teachers. TSC is for now working on the modalities to transfer some of these teachers to come and cater for these students. Books are being dispatched now from the KICD to our various schools. Kata bed ni thuolo orumo kendo jopuonjre mag junior secondary chako somo wuok tich, thoth jonyuol ma watwak godo oko mar picha odiochieng' ma kawuono pod ok oikore kendo nie mudho. Ka apisas ma ochung' ne weche mag somo e counties mopogore opogore koro dong' kod ting' mar manyo yore ma ginyalo ketogo jonyuol e ler kotenore kod somo mar junior secondary. Judith Omondi, Ramogi TV. Iwinjo achiedh nade mantiere kar kanyo. Achako di Sylvia Odalo ka intie kaunti ma Kisumu. In kaka janyuol ikale achiedh nade machalo nade? In po nono iyudo tudruok makare kowuok e sikul ma nyathi nitiere koso jonyuol mamoko bende wacho ang'o kotenore kod yepo mag sikundegi mag junior secondary? Erokamano Cleopas. Anyalo wacho ni ikruok maler onge. Ikruok maler mar junior secondary osebedo maonge kendo onenore ayanga ni ikruok maler onge. Nikech chien kanyo nyithindo notimo penj. Pok wayudo duoko makare. Thoth jonyuol pok oyudo duoko kaka nyithindo notimo. Koro chalo ka gima wawuotho e mudho. Wan e mudho mandiwa nikech koro inyisi ni nyathini dhi e junior secondary school, ikruok motegno ma jopuonje nigo e junior secondary school kuno bende onge. Jopuonje moko madewach kata nokelnwa ma nitie junior secondary school kanyo onge. Koro wakia ni future mar nyithindo gi ochomo kanye. Achiedh nade ma jonyuol neno en wach ma onge klese ma nyithindo dhi some. Klese is a big challenge. En challenge maduong' nikech skunde mang'eny koro dhi kawo nyithindo nyaka mowuok e skunde ji giwegi kaduoke e skunde mag sirikal, manyiso ni klese ma nyithindo dhi bede onge. Koro nyiso ni ikruok malong'o moro maber pok obede. Mano e thuon wach mantiere kar kanyo. Iwacho ni ikruok ma kamae, mane penjo bende man go kawuono, ikruok ni ochalo nade? Kanyo ma koro akele riwruok mag jopuonj, iwinjo gino ma koro wachi Hesbon, ka nitiere thuolo mag skunde, ka nitie skul achiel ma koro dhi bedo ka kawo sikunde ma kanyakla mawuok e skunde mamoko, jogo maonge thuolo mar bedo kod junior secondary, gin gi thuolo machalo nade? Ikruok bende osetim e yo moro makare? Iwinjo kaka Sylvia oloso ka en e kaunti ma Kisumu. Ya, adwa wacho ni ikruok to pok obedo okang' mar mia, mia, ewi mia. Nikech mondo wayud mondo junior secondary school obed kaka onego obedi, osebedo ka nitie gikruok mopogore opogore. Be mano omiyo ker nochako working party mane ng'iyo ni no to ikruok inyalo tim e yo machal nade. Class be ema nomiyo nowacho ni kar mondo classes mane the late Magoha oyawo e secondary schools ka ne ok dhi romo. Ema nomiyo owacho ni classes minyalo ti godo gin classes manitie primary school. Be manyocha omiyo ka working party no ogolo first report, ne giwacho ni onego giti gi classes manie primary school mondo eka ginyal yudo spaces mane nyithindo gi nyalo donje. Koro mano nyiso ni kwawacho weche mag availability mar classes, wanyalo wacho ni ginyalo tiyo gi classes manie primary. Lakini kwaluwo ni gik mage kendo madwarore mondo classes go junior secondary oti maber, to ikruok malong'o pok obedo. Sirikal onego invest mondo gine ane ni koro e skundegi be gin gi laboratories madwarore, be gin gi workshop madwarore, kata home science rooms, kata digital platform rooms madwarore. Onego sirikal koro ket ni giiko ni gigi nyalo yudore mondo nyithindo access. Nitie weche mag riwo skunde e kuonde moko ma oseyangi ni maybe space manitie kata jopuonj manitie ok oromo, koro onego riw skunde mondo skunde moko kel e center achiel. Ok ane ka en gima rach kaluwore gi distance mag skundego, ka dipo ni gin skunde mani machiegni machiegni, nikech king'iyo population mar skundego, inyalo yudo ni maybe e school nigi kata nyithindo ma onego bed ni dhi e grade mar 7 gin nyithindo 50, to school moro be maybe 50 kata 100, to jopuonj monego puonjgi be ok nitie ni wan gi jopuonj moromo. Ka skunde gi ni machiegni, distance ma nyalo bedo ni ng'ato nyalo wuotho macho, yani ok en gima biro stress nyithindo ni nyaka wuoth mabor, to skunde gi ni machiegni, to idea mar kelogi ni mondo gibed e skul achiel mondo giyud jopuonje moromo, nikech jopuonj be ok wan godo moromo, ok en gima rach. En aena ni koro gima nyalo kwayo jopuonj, administration mar skunde ma receive nyithindo mag junior secondary, kik giket conditions matek ahinya manyalo miyo ni koro jonyuol nigi thagruok. Giket aketa ni en transition ma nyaka timre, to gikonyo sirikal ni mondo nyithindo gi te onego oyud skul. Mondo koro ka janyuol odhi, maybe janyuol oae, kaka nawinjo news ka nitie nyithindo moa e schools mag private kata giseloso Bridge Academy ma nyocha ok oyangi mondo odhi mbele. Nyithindo gi mondo wabed gi spirit mar 100% transition, jopuonj manie public schools, administration onego yienegi mondo gikaw spaces manitie e skundegi mondo nyithindogi oyud kama gidonje. Conditions mang'eny manyalo bedo nyalo mono nyathi mondo kik oyud somo kik keti mondo nyithindogi oyud transition to the next level. Biro konyo jonyuol e ywak mang'eny mineno ka jonyuol osebedo godo sani nikech weche mag transition. Ka ber ahinya to onego kawe as something that is very normal, gima onego bed ni timore nikech the basic arrangements oseketi. Bende nitie chenro moro amora ma ponono sirkal nitie kapok adhi ir Sylvia ilernwa ne man kar kae ponono un kacha kaka jopuonj, jopuonj nyalo bedo gi thuolo mar ng'eyo gigo ma un kaka jotend jopuonje nyalo bedo ni ung'e chenro moro amora ma sirkal nitiere godo e sikul achiel manyalo bedo ni okawo kata sikunde adek okelo kar kacha. Motelo ne mano ne gin gi klas manyalo ting'o kata nyithindo maromo 50, kata manyalo ting'o nyithindo 90 kata 60, koro komedi magiromo kata jopuonjre 200 e sikul achiel. Chenro mag gedo klese mopogore opogore ka ne chieng' tich abich ndalo 3 kende to sikul iyawo, gidhi bedo gi klese mopogore koso gidhi chako somo e tie yien kuonde mopogore opogore? Gidhi somo kanye e kinde ma koro iriwogi kama, koso osetim nonro? Ado wacho ni ok en aena gimoro ni skundni koro waloro water nyithindo e skul ma kata to pok ung'iyo kata population ma nyithindo manie skul. Ka nachako to nawacho ni ing'iyo population ma skul ni godo to gi skul ma ni machiegni kode gi population ma gin godo. Koro kikawo population manie skundni ting'iyo gi population manie skundni, tiwacho ni space ma nitie e skul achiel mwayiero ni oromo mondo gikaw nyithindogi. Koro ikawogi iketogi e skul achiel. To ok ni itero nyithindo e skul ma tayari space onge. Mano ok nyal timore. Guidelines dhi wuok kaka gigo, kaka onego ni skunde gi kepo. Koro guideline no ema biro nyiso ji ni skundni maybe en gi nyithindo 100 to space ma en godo gin en space moromo kawo nyithindo 20. Skul mane manigi nyithindo 20 manyalo donjo e skul ma nigi space. Koro ok en aena ni imedo nyithindo e skul ma onge space. To inyalo yudo ni kuonde mamoko jopuonj nitie moromo manyalo ma skundego nyalo chako achaka, to jopuonj nitie manyalo kawo nyithindo madhi e junior secondary e skundego mopogore. Koro mano be thuolo ma sirikal kete mikakati mitimo. Jopuonj nitie moromo? Ok oromo as such ni kwan jopuonj oromo. Tiyudo ni population mar jopuonj manie skundego nyalo chako junior secondary. E thuolo ka sirkal dhi kawo thuolo kata mar ndiko jopuonje maromo 30,000, gin 30,000 mag primary nikech mano singo mar sirkal mar Kenya Kwanza, koso gin mar secondary, koso idhi pogi e yo machalo nade? Jopuonj mindiko tich 30,000 gi, gin ng'eny gi gin joma dhi itero e skunde madhi chako junior secondary. Lakini ibiro yudo ni jopuonj gi 30,000 gi ok dhi romo. Emomiyo nyocha owacho ni giti gi jopuonj manitie kanyo be. Ma moko nigi diploma, moko nigi degree, to ginyalo dhi chako junior secondary kapod sirikal temo ng'iyo ni mikakati mage ma ginyalo keto mondo junior secondary o succeed. Nitie penjo mathoth mantiere kar ka. Mano bende ang' waranga ne ka wapenjo janyuol mantiere e kaunti ma Kisumu. Sylvia, ikruok mag jopuonj, waranga ne mag jopuonj mondi ka gintiere kar ka. Korka pachi bende iparo ni jopuonj ntiere moromo ahinya madhi puonjo chenro machalo kama. Singo mane ochiw kod duol mandiko jopuonj ma pacho ka. Ma bende penjo ne ang' aduog kendo apenji Hesbon Otieno. Nyaka kinde jumbe 2 mokalo, jopuonje maromo 2900 kanyo nobedo kanyo ka osetiegi. Mano miwacho ni trainers mane dhi bedo kacha ka puonjo jopuonje mamoko mondo mi ochak puonjo jopuonje madhi tayo jogi mantie junior secondary. Sylvia, korka kori, bende nitie geno moro amora ni chenro ne dhi dhi e yo moro makare ma jopuonje bende yud ikruok gi kwan margi man malo mondo mi girakre kod jopuonje ma kwan gi bende dipo ka ohewogi ka gichako chenro mag junior secondary? Erokamano Cleopas. Anyalo ng'isi ni geno onge. Geno onge nikech kata chien kanyo wasebedo gi nok mar jopuonje. Geno onge nikech koro jopuonje gi dhi puonjo gik ma gikia. Jopuonje gi pok oyudo tiegruok maber mar junior secondary school. Geno onge kendo nikech kaka skul ma nyathina some e klas achiel gin nyithindo 100. To japuonj maduong' mar skul nong'isowa ni koro oyienegi mondo gikaw nyithindo mowuok e skunde moko. Ka japuonj dwa nono buge 100 be nyalore, to en japuonj achiel. To pod imede jomoko ma sirikal oyie ni koro mondo gikaw giso kaka kanyakla. Nyiso ni somb nyithindwa ochomo kanye? Somb nyithindo ochomo Namataro. Nyiso ni joma nigi pesa kende ema koro bro neno kaka nyalo tero nyithindo skul. To joma nigi duol mapiny gi yuto mapiny kargi oselal. Nikech japuonj achiel ok nyal nono buge 100 mapuonj nyithindo 100 e klas achiel moduogo bed ni kiny kendo odonjo kendo puonjo nyithindo. Ere kaka obro ng'eyo weakness mar nyathi ka nyathi nigi weakness moro? Ere kaka obro ng'eyo ni nyathini onego tim kama mok onego tim kama? Koro nok mar jopuonje en a very big challenge ma wan go. Nok mar jopuonje, kendo jopuonje bende kia kumochome sani. Nikech tiegruok malong'o madege wach ni koro wadwa handle go wachwa mar junior secondary school ni onge. Sylvia, make gi kanyo, japuonj nitiere kar ka koro, ka wantiere ka kod Hesbon Otieno. Hesbon Otieno en jalup jagoro maduong' ma Kanar. Jopuonj gi bende gin jogo ma otiyogo machiegni ahinya. E kinde ma gintiere kar ka, weche mag jopuonj jopuonje ma bende koro nitie ka, Nancy Macharia mano jata tije maduong' mar TSC nolero kanyo ni kochopo dwe mar 4 gidhi bedo kacha kod jopuonje machalo kamagi maromo 90,000 mosetiegi madhi bedo ka tiego skunde mamoko ka gitiego jopuonje. Thuolo ma kama jopuonje bende oikore ne rakre kod sikulni mar junior secondary subjects mantiere kacha ma gitimo ma dhi 13 ang' ikuona kwan makare mantiere kar kanyo ka ok en 13. To kata kamano ikruok mag jopuonj tiegruok osetim makare. Adwa wacho ni jopuonj osebedo kitiego. Jopuonj jopuonj ma osebedo osemi tiegruok ma ginyalo iko godo jopuonj monego bed ni puonjo junior secondary. Gintie. Nyalo bedo ni ok giromo, lakini gintie. To jopuonj osebedo ka yudo puonjegi. Gimomiyo awacho kamano, wan sani wan e grade mar 6 osetimo penj wadhi e grade mar 7. Jopuonj mane opuonjo grades ka wachako mana e gine pre-primary mwachop grade mar 6 osebedo ka giyudo tegruok ndalo ka ndalo, waluongo ni short courses. Gisebedo ka gitimo nikech skills mag puonjo ok lokre. Ma be nyocha wacho, skills ok lokre. Kaka nopuonja mondo adhi apuonji kane adhi e college, skills go gin agina maka. Gima biro manyien ma koro onego bed ni ang'eyo ni to content kaka isewacho ni nitie learning areas manigi subjects 13. Learning areas gi ema koro abiro mondo atim refresher mondo ang'e ni to learning area mokelni Oting'o ang'o gang'o ma gang'o ma kadhi iko kaka dhi puonjo en ang'o ma dhi puonjo e these learning areas. Mano e tiegruok matimore sani. To ok ni skills mag puonjo, skills mag puonjo ok lokre. Gin mana maka Gin maka maka. Mano nyiso ni jopuonj nigi skills mag puonjo. Tema nawacho ni kata ka TSC ndiko jopuonj 30,000, ok onyiso ni e skunde ma nyithindo gi dhi dhiye onge jopuonj ma ok oiki moromo. En aena ni idadi mar jopuonje manyalo bedo piny, lakini ikruok mar jopuonj manitie nitie moromo nikech ananyisi niya ni e primary schools gi kuma nyithindo gi dhiye gidhi yudo jopuonj nikech jopuonj go ne nitie kane wan e system machon. Jopuonj go ne puonjo klas 7, klas 8, jopuonj go nitie. To amongst the jopuonj manitie go, nitie joma nigi degree, nitie joma nigi diploma ma komigi these learning areas nikech specializations, ng'ato ka ng'ato kane odhi timo diploma, kane odhi timo degree, nitie specialization mane itime subjects manidhi somo. Koro miyi tich mayot ma konyisi ni in idhi puonjo kwano, kata in idhi puonjo ngere, kata in idhi puonjo gine computer, kata home science. Kane an gi degree no e university ma ase graduate an godo, dhi miya tich mayot nikech ka ang'iyo ang'iya learning areas manitie, syllabuses be osewuok, japuonj chano kaka odhi puonjo gi syllabus manitie. Miyo japuonj tich mayot ma kata ka koro odhi e refresher courses, onge gima nyien midhi puonje mak mana ni dhi parne ni learning areas gi oting'o gik ma kama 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 monego bed ni planning nitie. Adwa nyiso janyuol niya, kik obed ng'ama nigi attitude moro ni koro onge kaka, yani it is a total failure. Onge total failure nikech gini osebedo kwadhi okang' gokang' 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 ma koro wachopo e grade 7. En aena ni ka kidonje gima nyien nyaka bed weche moko matindo tindo monego bed ni itimo ang'o mirieyo. Lakini ok onyiso ni onge hope ni jopuonj okia kuma ji gidhiye. Nyo asewuotho e skunde 2 3, aneno ka aloso gi head teachers madhi kawo grades mar 7 8 public schools. Ayudo ka headmasters oikore ne kawo nyithindo, ne kawo nyithindo. Giseluongo jonyuol ma gigo godo mbaka. Kama nitie nyithindo kaka janyuol owacho ni nitie nyithindo 100 to gi japuonj achiel. Ne wasewacho ka niya ni onge kaka inyalo med japuonj tich ma teri workload ma en godo osekalo okang' ma entie. Koro gima onego wang'e niya, kama idhi med nyithindo gi, population ma nyithindo manie class en mane, to emomiyo imedo gi nyithindo adi. To kama nyithindo ng'enye, kik med gi nyithindo. Aya, kama nyithindo ng'enye, kik med gi nyithindo mondo dhogruok kik bed kar kacha. Ma miyowa thuolo mar kawo yweyo mokwongo ka waduogo, nitiere penjo mopogore opogore gi thoth. Iwacho ni achiedh nade ma jopuonje kale, ma nyithindo kale, ma jonyuol kale, kaachiel koda jogo duto manie sekta mar somo, gigo magi kale. Penjo maduogo penjo kanyo maduong' ni gin mage kendo, chenro mag buge gin mage, klese gi bende gintie, weche mag science koda kompyuta bende gintiere gi klese moromo manyalo konyogi kacha. Wechego mag digital divide, ere kaka inyalo tiek nikech kuonde duto onge kod sitima ni. Gionge kod kompyuta machalo kamagi. Ere kaka lony manyasani bende idhi tigo e chwalo somo machalo kamano. Mago penjo maduogo penjo kendo wadhi yudo duoko mane thuolo machuok ka waseduogo. Yweyo wakawo sani, chenro en mar mbako romo. Kik iwe ma ok iluwo chenro wa kama bende YouTube, Facebook kaachiel koda ka Instagram mar Ramogi TV wantiere kacha achiel kachiel. Wakawo yweyo masani ka waduogo twak pod dhi nyime. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Egosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbiya nachorete. Agino mbogo bori mbaigwana ine boriga. Hozimba da getinya tich. Kero musachi oteri yeye. Ne rarochi. Ombogo tabwata baga. Tate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchitata kitibosoku. Kurende kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase viusasa mono. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial star 811 star 447 hash to get My Family is Blessed. Nyakora Moge Jwang' wantiere kar kae kendo koro waluwo chenro ma opogore opogore ka wantiere kar ka mondo mi wakelni pachi kaachiel koda ka duoko mantiere e mbui kacha mara Facebook mar Ramogi TV. Gigi duto ma osebedo kata katimore gin mago ma otenore kod sikunde kaachiel koda ka ikruok mag sikunde mag sekondar ma Dundo. Gik mage ma osebedo kata katimore wantiere ka penjo mane wapenjo kacha ni achiel nade ma, mage bende mantiere kar kacha mano adhira Sylvia Odalo ka entie kaunti ma Kisumu mondo mi okonwa ne ni gik mage mosebedo kanyo ka timore nyaka sani achiel nade mag buge mage misekale iwacho ni uniform bende ni kacha nitiere sikul moro buore Nairobi kae mane wawuoyo kod janyuol odiochieng' manyoro gin girwako wacho ni gin nyaka gi koti mane ok girwake e grade 6 kacha gin gi long ne girwako ga onyasa sani lokruok chalo nade in kaka janyuol to nyathini nitiere e skul mag ji giwegi kose nitie e skul mar sirkal to achiel nade mage ma bende isekalo ka oikore donjo e sikul chieng' wuok tich? Erokamano Cleopas. Nyathina some e skul mar sirikal. To achiedh nadi mayudo jonyuol sani en ni skunde moko oketo ni ochuno ni nyaka janyuol nyiew anyiewa uniform e skul kata kuonde gi ma gin ema giwacho ma ka ok inyal nyiewo uniform e skul ting'isi ni inyalo tero nyathini no kumidware. Koro chal ka gima jopuonj madongo moko mag skul loko gi jonyuol. To yuto bende sani tek. To sami ng'isi ni nyiew uniform e skul tiuso nigo e bei man malo. Kaka skunde ma wan go kuonde dak mongohore, nitie jonyuol ma yuto gi ni piny. Sami nyise ni uniform maromo nyathi achiel odwa dhi nyiewe e nengo mar siling 8,000. En gima tek, ok en gima yot. Nikech ibro yudo ka en kodgi kata nyithindo 2 kata 3. Buge to nawinjo ni sirikal biro kelo buge mag textbooks. But exercise books, mano to en tijwa kaka jonyuol, nyaka wanyiew. Lakini jopuonje kik exaggerate ahinya, kete obedo mang'eny kaka kel buge 20, buge 20 nyathi dwa dhi ndike ang'o te. Buge moko koro inyiewo to bedo kanono, bedo wasted. Mano e gima ok wadwa. To moloyo, ang'o miyo ichuno jonyuol mondo onyiew uniform e skul e bei modhi malo? Mago achiedh nade mantiere kanyo kotenore kod wechego mag buge. Sylvia, nitie kama chielo kama dani ilernwa ne. Ponono ka janyuol ok biro thuolo kata mara chopo kama oyude uniform madwarore, buge moromo mondo mi ochop e sikul. Achiedh nade kata mag fee gigo ma kamago, bende tudruok osebedo makare e sikul ma nyathi nitiere kod in kaka janyuol? Tudruok pok obedo e yo makare nikech inyisowa ni wadhi chulo fee. Fee ni ichule notim ang'o? Nikech sirikal wacho ni gero klese moko, sirikal wacho ni kelo buge, sirikal wacho ni kelo jopuonje, kendo gichulo jopuonje. Pesa ma mbalang' monyiswa kaka jonyuol mondo wachul ni en pesa madhi ne ng'a? Kose nitie ng'ama loko gi skul? Kendo ineno ka jomoko inyiso ni ka ok inyal to mano dhi adhiya ter nyathini kuma inyalo tere. Nyiso niya, koro nyithindo dhi we skul, nyithindo dhi duogo e street nikech gik matindo tindo minyalo geng'. En pesa ma mbalang' mar ang'o michulo e skul? To ochuno mana ni nyaka law mar skul nyiew e skul kata kuom dukni ma skul emoyieronwa. Kaka an an janyuol manyalo tweng'o mong'eyo tweng'o. Ang'o miyo ok yiena ayieya mondo akaw sample mar uniform mondo adhi atwang' uniform ni an awuon? Ang'o miyo ichuno jonyuol mondo onyiew uniform e skul e bei man malo? Nyiso ni nitie jopuonje madongo mag skul moko moseketo jonyuol gik tugo kendo giloko gi jonyuol. Ero. Adwa wacho kanyo matin ni ok onego bed ni skunde chuno jonyuol mondo ong'iew uniform e skul. To e transition mar junior secondary onego bed ni nitie minimal cost mar somo as much as possible. Ok onego bed ni jonyuol bedo tagged ni mondo gichul pesa kata e skundego. Nikech basic education onego bed ni en sirikal ema chiwo. Emomiyo sirikal nigi gima iluongo ni capitation momi skul ka skul, nyathi ka nyathi, nitie pesa ma sirikal golo mondo opuonj nyathini. Nyathi madhi e grade mar 7 en nyathi ma ok onego chul gimoro amora e skul nikech capitation ne nitie. Chala chala nyathi mane timo klas 7 machon. Ma sirikal osekawo ting' gi ma chudo moro amora mitimo e skul ok onego bedi. Mar ariyo, uniform en prerogative mar janyuol mondo ong'i ane ni to onyalo yude kure. Kik keti ni skul oketo chik ni uniform nyaka yudre e skul ma kok ing'iepo e skul to, to nyathi ok dhi bedo admitted e public school. Mago gik moko onego bedi ma ka dipo ni nitie head teachers kata principals matimo mano, mano to wanyisogi ni giweye mondo jonyuol ong'i kuma ginyalo yude uniform. Be kik giket complications mang'eny ni nyaka lok uniform koro opogre ahinya nikech mano be dhi medo cost. Ne wawacho ni ginyalo timo kata variation moro matin, lokruok mar colour mar sweta, lokruok kata mar tai mondo bed mopogore gi mamoko go. Gik moko matindo ma ok dhi keto jonyuol e cost moko ma wawacho ni ok owinjore mondo somo obed mayot. Nyoro nyo CS Education Honorable Machogu nyo osedhi KICD ma buge monego bed ni dhi e skul nosebedo released madhi mondo ji ochak weche mag junior secondary. Buge osebedo released, biro chopo e skunde. Kik wakete ni jopuonj oketo matek ni mondo tij sirikal kik tire kaka dwarore. Nikech kawinjo ka janyuol ywak, awinjo ka en chunye ojok, en ng'ama neno ka gima nyathine ok dhi somo e yo maber. Kendo chalo achala ka gima somo kit somo ni mano mar CBC obiro mana mondo mi omed jonyuol ting' moro mamalo ahinya bende mapek. Kik wayie mondo mano obedi. Nikech somo ni onego bed abeda kaka somo mane nitie ka debed ni watimo 844. Nyathini ne dhi tieko klas 6 to dhi e klas 7 to dhi e klas 8. Onego wakete aketa ni nyathini gi space manitie cha oti godo. Furniture mane nitie e skund ka tiye e skundno nikech kanyo ema nyathino dhiye. Jopuonj mane ni kanyo go ma asewacho ni nigi lony moromo opuonj nyithindogo. Headmaster nigi register ma nyocha giseyawo mar kawo nyithindo madhi e grade mar 7. Register no oti mondo nyithindo obed admitted mondo ong'ere ni nyithindogo osedhi e okang' mar grade mar 7. Kik wakete mondo obed matek ne janyuol. To adwa nyiso janyuol niya, kik oywagre kaka neno oywagore no. Ing'e ni en okawe ka gima ting' ni koro japuonje ma hinye, japuonje ma hinyo nyithindo, japuonj ok obedo e skul mondo ohinye to that level. Sylvia, inene nade? Arwaki e twak kendo mondo imed ane paro ewi gino ma japuonj Esbon Otieno bende koro wacho kar ka. Erokamano, Cleopas. Kamedo paro matin. Wan kaka an kaka janyuol, an aseneno ni koro somb nyathi osebedo ni ka ionge, ka in janyuol ma ok onyalo, to nyathini koro ok dhi dok e skul mondo osom. Nikech nitie jopuonj ma koro loko, koro choko, loko gi jonyuol. Mamiyo janyuol iye wang'. To jonyuol te chunygi ok chal to chunygi ok rom. Nitie joma somb nyathino ok ochune malich, idhire adhira. To sama idwa ketone weche mang'eny mag pesa, gi restrictions mang'eny ni nyaka otim ma, nyaka otim ma, nyaka otim ma, chunye dhi jok. Odhi we nyathi. To sama owe nyathi, piny orumo kose piny ochomo kanye? Sama osewe nyathi ni koro nyathi ok nyal dhi skul nikech achiedh nade matek ma jopuonj oketogo jonyuol. Nyithindo dhi lokore chokora kose nyithindo dhi bedo nade? Nikech janyuol koro dhi e ofukune, odok e ofukune, yutone bende tin, nyithindo moko bende en go mbele e skul, motere e skul. Tidwa nyise ni loka nyaka onyiew anyiewa e skul at a fee. Kombe mane nyithindo gibete notimre nade? Kombe go nodhi kanye? Koro jonyuol winjo matek to jonyuol winjo malit. To moko chunygi osejok. Moko osewacho ni en skul koro ok ochune. Junior secondary no nok obiro negi. Jonyuol ool. Ero ka jonyuol tiere kar jonyuol koro kochomo kama koro giol e kar kae nyaka sani nitiere sikunde ma koro puodhi ma mano bende moro bende manya bedo ni kelo wich bar mathoth. Iwacho kanyo ni e kaunti ma Migori kuom ranyisi sikunde maromo 700 kende mopuodhi mondo mi obed gi sikunde mag junior secondary kacha. Achiedh nade gi thoth kendo kata ka wachako rango gi iwacho ni moko gin mana gigo mabiro kaluwore gi dar mag nyithindo ka giwuok e kidieny machiel ka gidhi e machielo. Warito neno chieng' moro ka som kata lai mar CBC ni obedo mokwe kaka 844 ponono nobedo. An kinde mane ochako ponono naonge to e kinde kane nene nyaka sani nobedo gi pogruok machalo nade? En mana tungni mantiere mana kachalo kaka nyamburko ochako ringo to odhi dhi mos kendo odhi kwe e mbele kae koso karang'o marito mondo ne Cleopas kane ichako 844 ne antie kendo wan e jopuonj mane ochako 844. To ineno tungni mineno koro timore gi CBC ni ne nitie 844. Ka in ang'e ni nitimo 844 Cleopas. Ne wan gi workshop e skunde. Ne wan gi home science rooms e skunde. Ne wan gi tuke manitimo e skunde. Gigi te ne nitie e 844 to kane gitimo adjustments niyudo ka workshop obedo koro ok ti, home science room ok ti, tungni gi ne nitie ndalo machon. Kata sani gik matimore gi CBC gi ok gin gik manyien, gin gik manitie. To adwa wacho ni ikruok to nitie, mak mana ni ok osechopo okang' monego bede. To ikruok nitie ni class grade mar 7 dhi donjo tarik 30 to gidhi somo. Mano chieng' wuok tich. Gidhi donjo wuok tich to gidhi somo nikech ka anyisi nya wuotho e skunde, nya yudo ka skunde headmasters mag skunde giseikore ni mondo gikaw nyithindo. Kiwacho kata wach Migori ma gipuodho skunde maybe 700. Nitie skunde ma be obedo condemned ma kata ka ne bed ni ok gidhi kawo nyithindo madhi e grade 7 gin condemned nikech kata skunde go they are not habitable. Nitie skul achiel Migori ma nyocha olor bi nanene news. Nolore ok nikech nikech condition mar skundno mokwongo koromo timo kata system moro amora kata ka dipo ni ne ok water weche mag transition mag grade. Koro skunde moko be nie condition ma kata bed ni nidwa ni mondo iti kodgi e junior secondary ok nyalre. Koro emomiyo ing'iyo ni to skunde mage manigi facilities moikore minyalo ti godo. Mago e skunde momi thuolo. To ema ne wawacho niya, kata ka gin skunde 700 to skunde moko ma ok omi thuolo gi gin mabor machal nade gi skul momi thuolo. Nikech ka gin skunde mani machiegni mayot maybe kata en kilomita moro 2 kata ma nyithindo nyalo wuotho. Nikech wan be kane wasomo ne wawuotho. Ok ni ne wasomo mayot. Ne wawuotho kilomita, wan ne wawuotho kata kilomita 7 to ne wasomo, ne wadhi e skunde. Koro kamoro maybe ka distance en kilomita moro 1 kata kilomita 2 mondo nyathi oyud somo e skul manigi facilities. Ok ane kamano gima tek ahinya. Gima madwa ni janyuol Sylvia ong'e ni attitude maneno ka en godo no ma en ose give up ni onge gima long'o ma sirikal timo kata ma jopuonj timo. Ka dipo ni noromo gi japuonj achiel matimo marach, kik bed ni jopuonj mang'eny timo marach kaka ineno nene no. To ka japuonj achiel ni timo marach to wadwa wacho ni japuonj ni mondo okony jonyuol kik tim gik ma Sylvia wachogi. Mondo jonyuol obed gi yot mar tero nyithindo e skul. Jonyuol bende obed gi geno. Gibed gi geno. Haya, aneno ni mak parono gi kanyo waringo wadhi e kaunti ma Homa Bay kama wadatudo achiel kachiel kod Ali Abich jafwambo marwa mantiere e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich oyawre Homa Bay uchiewo e yo machalo nade to jonyuol koro sani ka odong' mana ndalo maromo adek kanyo chieng' wuok tich koro kanyo jogo mantiere junior secondary school onego bed ni donjo ayanga e mano grade mar abiriyo nyaka sani gin nade e gigo ma ikruok mopogore opogore bende giikore mano mar junior secondary school. Erokamano Cleophas Oluoch, awinji makare ka wabiro achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay kaendi kendo wadhi nyime kod twak kaluwore kod twak ma wan godo kwang'iyo ikruok ma sani koro nitie ne jopuonjre mabiro donjo e grade auchiel chakre grade mar abiriyo chakre wuok tich juma manyien. Cleophas, an ka kod moko kuom jonyuol ma wadwa kawo pachgi kaluwore kod twak ma wadhigo nyime ka, to kapok amiyo jonyuol thuolo ma kamano, daher mar keto e ler ni e kaunti ma Homa Bay kaendi migawo mar somo osegolo ripot margi kaluwore kod skunde mopuodhi ma sani koro chenro mar somo mar grade abiriyo biro dhi e nyime e kaunti ma Homa Bay kaendi kama onywando skunde mag piny owacho kaachiel kod skunde mag ji giwegi. Mapiyo piyo skunde ma osepuodhi ne chenro mar junior secondary school e kaunti ma Homa Bay kaendi ma gin skunde mag piny owacho romo 764. Mago skunde ma osepuodhi ka skunde mag ji giwegi kata private schools ma bende osepuodhi ne chenro mar somo mar junior secondary school e kaunti kaendi gin skunde go eko maromo 95. Tiende ni koro duto te skunde te mosepuodhi kiriwo skunde mag ji giwegi kaachiel kod skunde mag sirikal kata skunde mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay kaendi mabiro timo chenro mar junior secondary school e grade 7 gin kwand skunde maromo 890. Mago skunde te mabiro timo chenro mar grade 7 e kaunti ma Homa Bay kaendi. Bende kane migawo mar somo nono skunde go eko ma sani koro oseketo ikruok makare, gi ne gikoso bok gipuodho skunde mag ji giwegi maromo skunde 128 mane gitamo mondo kik dhi nyime kod chenro mar timo somo mar grade 7 kata junior secondary school bang' ka nonro mane gitimo yudo ka ok giikore chuth ne chenro mar tayo lai mar somo kamano. Cleophas, gi ka an kod moko kuom jonyuol ma bende thothgi nyithindgi biro dhi nyime kod chenro mar donjo klas abiriyo chakre e wuok tich juma manyien, ka wadwa penjo kaka bende gineno ka ikruok oseketi makare gi piny owacho kaachiel kod jonyuol giwegi bende osebedo kod ikruok maneno ni chenro mar junior secondary school odhi makare e kaunti ma Homa Bay kaendi. Ibiro chako gi nyingi tinyiso ni kaka achiel kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi bineno ka ikruok oseketi e yo mowinjore mar junior secondary school ma ichako ayanga juma wuok tich juma manyien machiegni. Erokamano, an iluonga ni Otieno Logor, achiel kuom jonyuol man gi ja CBC. Kian aneno ka ikruok pod onge ne sirikal. Chien kacha sama ne komiti manolos gi kel luorore, nitie gik mane wa recommend ni sirikal nyalo timo eka ECD, gine, CBC nyalo dhi mbele. To magi pok waneno ka sirikal onyalo timo. Achiel, CBC like iyudo ni grade 7 nitiere laboratory ma nyaka ger mag applied sciences. To king'iyo private schools emosedhi mochopo chik ni kaka dwarore. Tiende ni kian nonego bed ni private school gi ema ipuodho to public schools ok onego puodhi nikech somo koro dhi pogore nikech ja private dhi somo gima owinjore to ja public ok bi yudo gima owinjore nikech pok oger laboratory and sirikal pok oro pesa moro amora ne public school mondo oger laboratory mondo nyithindwa gi onyal dhi mbele gi weche mag CBC. Omiyo an kaka nene ikruok onge kor sirikal. In fact japiny oikore malo sirikal nikech kiyudo ka private osekawo gimoro motimo yet sirikal man gi budget man gi osuru mwachulo to ok nyal timo gigi to wuok tich nyithindo dhi chako yepo ma dhi duokowa chien kabisa. Tiende ni ok wadhi achieve gima wadwaro e public schools. Omiyo an gino ok mora nikech sirikal odagi timo mowinjore. Nyocha giwacho ni somo en nono ma gikone gidhi oro siling 15,000 ewi nyathi ka nyathi. A wagombo nikech sani ka nyithindo report wuok tich onego bed ni 50% mar pesano 7,500 osechopo e skunde ma mano podi gibiro dok osigo ni pod dok bedo e wi janyuol nikech ka gidonjo gimoro amora ok nyal dhi mbele chuno ni janyuol ema dhi golo pesa nikech sirikal giga manind kata gi pesa gi mok ogolo. Erokamano Cleopas, bende an ka kod achiel kuom nyadendi kaendi, ibiro chako gi nyingi ting'iswa ne kaka achiel kuom jonyuol mantie e kaunti kaendi. Be uwinjo tie wach junior secondary school ni sama ko nyithindo ikore madonjo e grade 7 chakre wuok tich juma manyien, to ineno ka ikruok oseketi makare ne chenro mar somo ma kamaendi machiegni. Erokamano, gi nyinga giluongo ni Janet Akoth, an adak town ka, an shauri yako. E wach mar CBC ni kawuoye to ok ane kuma CBC ni dhi dhiye, nikech nyithindwa ma wan godo jo primary, e primary ka ok ane gimoro amora moselosi moseikore ma nyithindwa gi dhi dhiye. Okay, an kaka kawuoyo kata an Janet ni an gi nyathi ma nyako manyoni otimo grade 6. Sani ikruok moro amora onge. Be CBC ni ok wa understand maber wan kaka wa jonyuol. Nikech gigi wacho to kaka gidwa bedo matimgi ok wane, nikech ikruok malong'o ma nyithindiwa gidwa bedo e somo. Aneno ka wach mar somo mar CBC ni dhi kethonwa mang'eny. Aneno ni mondo owe nyithindo odhi mbele kaka ne gidhi gi syllabus mamoko machien. Nyithindo dhi e klas 8. Wach mar junior secondary ni ok ane kuma terowa kaka wan wa jonyuol. Iwacho ni achiel kuom jonyuol ma nyithindgi ne otimo penj mag grade 6 mokalo kae. Be ineno ka skul ma nyathini nosome manotimo penj mag grade 6 ni, ka ok ituomo nying skul no endo, be ineno ka giseketo okenge makare mar neno ni ka nyithindo donjo e skul juma manyien wuok tich, to chenro dhi mar somo dhi makare ma ok ng'ikruok moro amora obede? E, kaduoko to onge chenro moro amora moseketi mag ikruok mag nyithindo madhi dhi e junior secondary. Aneno mana ka klese gin mana klese kaka ne gin. Onge ikruok moro amora mosetim kata e sikul ma nyathina dhiye ni. E. To un kaka janyuol be ineno ka osebedo kod ikruok, iwacho ni sirikal pok oketo ikruok, to kaka janyuol achiel kuom ng'ama nyathine dhi e grade 7 chakre wuok tich juma manyien, ikruok mari kaka janyuol owuon kiweyo mar sirikal chalo nade? Ikruok moro amora onge, nikech gini ok wa understand. Ma temo miyo waonge gi ikruok moro malich ahinya e wach mar junior secondary ni. Ikruok onge. Erokamano, mano pod wakawo pach moko kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kani Cleopas, kendo an ka kod achiel kuom jonyuol, ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni ito pachi en ang'o kaluwore kod twak mwadhigo nyime kaendi. Be ineno ka ikruok oseket malong'o ne jogo ma sani kodhi donjo e grade 7 chakre wuok tich juma manyien, to kaka janyuol be ineno ka useketo ikruok makare ne chenro ma kama? Gi nyinga an Michael William Odhiambo, ajadak ma Homa Bay ka. An achiel kuom jonyuol mane ei Homa Bay town kae. Kaluwore gi ikruok ma osebedo, ikruok is below par, kata ikruok ni piny mokalo e wach mar CBC. Mokwongo kwang'iyo kanyo wayudo ni nitie skunde madhi 100 gi wiye manoyud ni ok nyal tiyo gi weche mag CBC ni. Nyithindo gi gin gidhi dhi kanye to gin bende onego bed ni gidhi e grade 7. Alafu mar ariyo, challenge ma wan go kata gima chando pachwa en ni ka koro kuonde moko ok opuodhi to nyithindo manie grade 7 gin nyithindo mapod tindo kabisa, ma dhi miyo jonyuol tich matek ni dhi lawo sikunde mamoko mondo nyithigi odhi otime junior secondary school. Ok wane ka mano dhi bedo makare. Alafu weche mag pesa, weche mag pesa ma idhirogo somo mar CBC ni ok wang'eyo, lakini gima yudore kata mwang'eyo gi sani kaka jonyuol ni pesa no adier pok ochopo. To gi chien kocha ne wasekuongo jonyuol nosebedo gi pek kuom pes mag practicals and whatever mane gichulo, to iyudo ka janyuol achiel samoro nigi nyithindo 3, samoro en gi nyithindo 4 madhi e the same class. Ok wang'eyo ni magi to sirikal oseketo chenro marom nade manyalo konyowa e weche ma kamagi. Koro an kaka janyuol, kaluwore gi weche go te gi kaka gisebedo no, aneno ni ikruok pok obedo makare. Sirikal odog obed ane piny gi stakeholders kata jogo mochung' e migawo mar somo mondo ging'i ane ni koponi kata gini bedo to bi obed mbele, lakini gi sani to odhi hinyo jonyuol to kendo odhi hinyo oganda duto ma nyithindgi dhi e weche mag CBC gi. Kok kamano to ago erokamano sirikal obed mondo mi owinj ane ywak mondo gini olos mondo obed makare mondo koko obi okele mbele. Erokamano. Erokamano Cleophas, mano mana moko kuom paro ma jonyuol e kaunti ma Homa Bay ka ni godo. Kiwinjo ka thothgi moloso pod wacho ni ikruok pok oket makare, kata odoko ni migawo mar somo e kaunti ma Homa Bay ka ni kokalo e ofis director mochung' ne chenro mag somo to yango ni skunde te mag primary mag piny owacho e kaunti kaendi osepuodhi kendo biro dhi nyime kod neno ni chenro mar grade 7 kata junior secondary school odhi makare e kaunti ma Homa Bay kaendi, ka mana skunde maromo 128 kende e kaunti kaendi mag ji giwegi mano ok opuodhi, manyiso ni thoth skunde mag ji giwegi bende migawo mar somo osepuodho, kendo kochopo wuok tich juma manyien to chenro mar somo mar junior secondary school biro dhi nyime. Ka odoko ni jonyuol to pod ng'ur ni ikruok pok sirikal oketo makare mabiro neno jopuonjre go kodhi nyime kod chenro mag somo e yo mowinjore. Cleophas. Erokamano ahinya Elia Beach kuom yudo thuolo mar twak kod jonyuol kaachiel koda jokanyo mantiere kanyo e kaunti ma Homa Bay mondo mi gimiwa pachgi kotenore kod twak man godo chieng' ma kawuono. Med luwonwagi kendo wabiro yude chieng' ma giyepo wan kodgi man Ramogi TV. Chenro mar Mbaka Oromo wabiro bedo kodgi kanyo chieng' no chieng' wuok tich tarik 30 mane Ramogi TV kar ka. Kane pok wadhi e yueyo ne wawacho ni wawinjo twak mawuok Homa Bay kaeto ang' miwa pachi. Nitie paro maliw ahinya mowuok e kaunti ma Homa Bay. Pach oganda mantiere kacha. Jopiny bende orwako wach mar CBC, jonyuol nigi paro mopogore opogore e wiye. Koso inene nade e kaunti ma Homa Bay? Kawinjo gima jonyuol owacho e kaunti mar Homa Bay, anyalo neno ka generally ok girwako ahinya gin chenro ma sirikal oseketo e weche mag CBC to gi weche mag transition. Adwa duoko gi wach moro mane former CS the late Professor Magoha nowacho kane okawo ministry mar education. Nopenjo ni koro kakawo ministry ni ero unyisa ni CBC wawere godo. Ka nyathi onyuol mose osenyuole to kata iyudo ka nitie gimoro ma ok, ok dende ok ber kaka onego bed ni ne en konyuole cha. Duoke ei min gi koso wang'e kaka wanyalo thiedho gik ma ok ber gi. Koro sani be anyiso jonyuol gi ni weche mag wacho ni wadog e weche machon wasekalo nikech osedhi higni makalo 6 kwatimo weche mag CBC. Ma sani ok wanyal wacho ni wadok e chenro machon mane nitie. Kuondego wasekalo. Be momiyo nyithindo motimo grade mar 6 oseikore ne dhi e grade mar 7. Gimonego wang'e ni to ang'o monego tim maber. Ayie gi janyuol moro kane wacho ni sirikal onego jiwre mondo okel gik madwarore mondo somo mar grade 7 odhi mbele e yo madwarore. Janyuol nowacho maber ni nitie workshop monego bed ni nitie, owacho maber ni nitie home science rooms, gik mane wasewacho chon gi. Janyuol nowacho mago gik maler mawinjore. Sirikal onego mi ting' mar janyuol bed mayot e transition ma wadhi bedo godo ni. Assurance ma sirikal onego chiw achiel chakore gi nyoro kane CS masani mar education nowacho ni buge osechako dhi e skunde. Kaluwore gi kata kuonde mag bet kombe gi gik ma kamago, skunde go ne nitie gi kombe to skunde maonge kombe sani sirikal onego oket chenro ni kombe go, furniture madwarore e classes go yudore within a very short time. Kata po ni skunde yawo wuok tich, chenro onego keti mondo gik madwarore mondo miyo wabed gi smooth transition obed mayot. Mago tich ting' ma sirikal onego bed godo to budget be nitie. Mak mana ni seche moko sirikal be ywa tiende. Kar mondo ging'i ane mbele ni to ang'o monego bed ni gi prioritize magitimo emosebedo ka hinyo jonyuol. Emomiyo seche moko iyudo ka skunde headmasters doctor nyiso jonyuol ni mondo nyithiu obed maber ka sirikal pok okelo pesa. Maybe ukelnwa kombe kata ukelnwa gik ma kamagi. Sirikal osebedo ka ywa tiende. Emomiyo janyuol moro nowacho kanyo ni capitation mane sirikal ochiwo en 15,000. Kane en sirikal ma serious sani dine osechiwo nus mar pesa no ma is 7,500. Ayie gi janyuol no. Nikech seche moko ywak ma jonyuol kelo en nikech sirikal pok ojiwore mondo gichor tiendgi mondo gitim preparation bed mayot ne jonyuol. Mano ayie gi jonyuol go. Lakini gimoro ma giwacho ni wadoge e gik mane timore chon, ni wadoge akia ni maybe 844 mago gik mane ndalo osekalo. Sani ok didogi. Ok nyal doge. Ochalo gach okolo. Osewuok odhi. Osewuok odhi en gima dhi. Koro kik wang'i weche machon, en aena ni ang'o maber monego watim sani. Momiyo jonyuol masewinjo kachakore kata gi janyuol Sylvia ma wan godo e studio. Ywak ma gin godo gi, ere kaka wanyalo mitigate mondo ywak obed matin. Janyuol be oyud yo mayot mar miyo nyithindo odhi e skul. Mano e penjo mabayo ne Sylvia sani bende kapok wawinjo pach jok manie kaunti ma Kisumu. Sylvia, sirikal onego otimnwa ang'o jonyuol ma koro bende iwinjo kawuok e kaunti ma Homa Bay? Miwa pachi in iwinjo ang'o kawuok e kaunti ma Homa Bay? To sirikal otim ang'o mondo mi oketnu e weche moko obed mayot kotenore kod gigo mudwaro mondo ne ka timore e junior secondary? Erokamano Cleophas. Ok wawach ni CBC rach. CBC ber kendo warwake. Warwake nikech nyathi ya piny kong'eyo gima en. To kaka CBC ni koro osekete ema dhi miyo obed marach. CBC ber kabisa kendo ok atamora ni CBC ok ber. To mana kaka jonyuol wetena mawuok Homa Bay osewacho, gini dhi miyo janyuol dok e ofuke mang'eny kabisa. Ohinyo jonyuol. Koro onge mpangilio maber mosebedo. Koro gima sirikal nonego tim, sirikal okel ne nyithindo kombe ma gibete, nikech koro jomoko osekawo go advantage kwalo go jonyuol. Okel ne nyithindo kombe ma ginyalo bete. Jopuonje bende okelnwa. And then koro gimi jonyuol time mondo owinjre kod jopuonj mayot mayot mos mos. Kik chun janyuol. Kik chun janyuol moro amora ni in nyaka ikelnwa kom. In nyaka ikel nyathini kama, ka ok inyal to dhi many skundi. In nyaka itim kama, ma in ka ok inyal to kara bed gi nyathini e dhoot. Jopuonj bende ong'iyo ang'iya kaka bet gi jonyuol. Gini en mana winjruok. Gimoro amora e chakruok wach nobete. Koro wachni en winjruok mar janyuol gi japuonj. Koro gibede, jopuonj bende oyie mondo omiwa wan be a listening ear. Gichike itgi. Ni to jonyuol maywak gi, gi to gidwaro nang'o? Sirikal o provide kombe ma nyithindo bete e skul. Mano dhi miyo janyuol ok dhi dok ahinya e mfukune. Sirikal okelnwa buge moromo. Ok ni sirikal ogolo buge to chien kocha to miwa list maduong' mar books dhi unyiew kiang'o kiang'o. Kokel buge to bugego ema watigo. To kokel kombe to kombego ema watigo. Ng'ato kik kaw advantage no ni koro CBC obiro, koro janyuol doge ofuki dhi tim kama mimayo go jonyuol. En gima rach. Koro wakwayo sirikal ni ka gitimo ma to kara gitim to kete e lela, nikech sirikal gin joma beyo kendo gin joma ohero wuotho e ler. Giketnwa gini e lela mondo wang'e ni skundni kama kama skunde mag sirikal nigi kombe ma ka nitie janyuol ma koro kendo ikwayo kom to wanyalo wuok kaka jonyuol to wawuoyo gi duol achiel to wawacho ni kama kama ok wadwa. Kata sama wuoye ni Cleopas, nitie jonyuol moseng'is ni koro goluru pesa wadwa gero laboratory. Mano en tij janyuol kose en tij sirikal? Sama idwa ng'iso janyuol ni dhi gol pesa wadwa gero laboratory. Ne en tijwa kaka jonyuol kose en tij sirikal? Koro ineno ka gini tuomore kabisa. Emomiyo janyuol be koro nyaka bed ni gibro neno ka gima CBC ni ok en koro gima ber. Gibro neno ka gima gini koro mayo kikwe, en gima mayo kwe nikech ok ibedo ni in settle kuma intie ni pachi okwe akweya kaka janyuol. Ibet tichiko mana iti ni tang'o manyalo timre, ang'o ma skul nyalo dwaro. Nyathina koro nie ot kose nyathina ni kanye. Koro sirikal katiyo kodwa gi jopuonje, giti kodwa mochomo yo moriere, to wan be wabro ng'eyo to wabro konyo gi tich. Jonyuol bende ok gin joma tijgi tek ahinya. Jonyuol gin joma kobet kamoro achiel to winjo gi yot kendo giwinjre miyud kata ka tama moko. Tama to nyaka bede, jonyuol moko matama to nyaka bede, lakini ka ji osebet ma winjruok obet maber ma ji oneno ni mae kuma ji ochomo, to kata jonyuol bro konyo jopuonj tich mayom. Ero make kanyo adana penji penjo machielo. Nitiere kinde mane aput manoket kod jatend piny Kenya ne luoro counties mopogore opogore, ne gichopo Kisumu. Be niwuok mondo mi okaw pachi in kaka Sylvia janyuol, gigo midwaro ni mondo lose e CBC kama koro ting'o nyaka grade mar 7 ma nyathini bende koro dhiye? Bende niwuok mana mapiyo mondo winj pach jodak ma Kisumu? Nawuok kendo nadhi e romono. Romono ne wan go e skund nyiri ma Kisumu. Kendo nwagolo pachwa. Gik mane wacho bende ineno kokete tim? Gik mane wacho ok ane kokete tim. Erokamano ahinya Sylvia. Mano janyuol mawuok e kaunti ma Kisumu man kode kacha. Achiel kachiel mondo mi omiwa pache en kaka janyuol. To motelo ne mano wawinje koro kawuok Kisumu, wadhi ane wawinj pach jodak e kaunti ma Kisumu. Ne wachoko pachgi kendo koro sani wadawinjo kaka ne giloso kod Ramogi TV kotenore koda twak ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Mano twak ka wapenjo kanyo ni junior secondary bende oikore, giikore e yo machalo nade? Joma nie kaunti ma Kisumu pachgi gin mage? Wawinj ane. Nyinga Iluonga ni Recho Adhiambo, anyaseme Kaila, modak Kisumu kae. Kawuoyo e uchumi masani tek ka janyuol kawuoyo, sani otek kodwa jowadwa. Nyithindo dhi sikul, nyithindo dware ni odhi e sikul, to pesa bende onge. Koro kaka wanyalo timo bende tek. Wakwayo sirikal mondo okonywa jowadwa. Nyithindwa dwa dhi e sikul to waonge pesa. Ka koro an mawuoyo kani aja uso me stage ka, auso mana pi gi soda. Koro ka nyithindo nyalo yudo kaka chiemo jowadwa. Wakwa sirikal moritowa mondo okonywa, wan matek. An iluonga ni David Otieno. Somo sani bedo basic need, lakini obedo expensive. En expensive kabisa. Otek ne jonyuol, nyithindo idwaro ka donjo e skul to donjo gi gik mang'eny. Buge ni ka, uniform ni ka, miyudo ka bechgi bende omedi. Idwaro mar mondo mi gilos desk ka pesa turi. Koro wakwayo akwaya sirikal mar mondo mi odonjre. Kadipo ni through bursary to gi extend bursary mar mondo mi accommodate ji mang'eny. Kasto wabunge mekwa bonego los sheria maber ma harmonize somo both in private gi public sector. Maketo school fee ma uniform maber kendo miyo jonyuol tich mayot. Kawuoyo wach mar school, wach mar CBC, wan kaka jonyuol wakia tiende maber. Nikech kidhi school idwaro books mang'eny ma bende ikia ni nyathi dhi ni ndiko ang'o. Makata mana kaka in wuon nyathi ikia ni ndikne ang'o e nyinge e ginego. Subject go ok inyal ng'eyo ni gin subject mage minyalo ndiko ne nyathi e tok buk. Koro wan gino ga pod bagowa mang'eny. Nyinga Maureen. Gima neno gi wach CBC ni an nyathina en nie grade 6 onego bed ni gi join secondary kaka nokonwa. Koro shida mantie omiwa mana line up kodong' gimoro 2 days. Wan school ma nyathina some nomiwa nokonwa ni wadhi e meeting gimoro Friday. Gimoro 2 days from today. Koro ema dhiera ni ndalo ariyo gi kende wanyalo iko uniform mwaik gik moko duto te ma nyithindo dwaro ma gidhigo school. Koro duto te to wawene kaka sirikal biro ketonwa. To wakwayo mana sirikal ni omiwa opangnwa maber mondo nyithindo gi gidhi adhi e skul kaka ne gidhi ma normal, kik obed secondary. Awuoyo kaka janyuol. Weche mag CBC wayudo ka tich tek. Nikech sani kaka nyithindo awinjo kiluongo gi kuonde mopogore opogore, desk pok oike ma nyithindo dhi betie, ma nyithindo dhi some. Jopuonje be pok okel maber manyalo puonjo nyithindo gi eki. Mar ariyo, MPs magwa nodhi Mombasa kacha, ne gidhi wacho weche mag bursary fund. Awinjo ni MP achiel nindo e 23,000 per night. Koro kang'eyo ni weche mabiro go chien go eko biro bedo nade. Ka giduogo ka wan wadwaro pesa mondo nyathi ka nyathi mondo odhi e skul kama chandruok nitiere. An mano e gik madang' awachi. Nyinga ne en Belinda Achieng', ajadak ei Kisumu kae. Watimo jua kali matindo tindo. Kaluwore kod back to school ma wan go sani, wan kaka jonyuol wakale gigo matek. Uchumi oidho, jonyuol onge pesa, waywagore. Nyinga ni Rosero Kech. An janyuol mar CBC madhi e secondary. Syllabus ni ok wawinj maber, be ji ok winj maber nikech en ogalagala kendo o sound marach kuom parents mag Kisumu. Mokwongo, odwaro experts, odwaro jomolony e gini mo oler joma piny gi nodhi nang'o. Mar ariyo, uniform ma ji dhi go e klas abiriyo no, it won't make difference. Oket aketa uniform achiel, klas achiel nyaka ochiko no. Mar adek, en expensive. Idak Kaminya secondary school 9 years. Koro wadwa niya mondo somo ler kaka itime, nikech ok wawinje, jopuonje be ok winje. Erokamano. Ero, mago pach jodak e kaunti ma Kisumu. Ka wantiere kar kanyo bende nitie paro mopogore opogore mawuok e mbui. Adani ka ang' aduogo mondo awinj pach Sylvia Odalo mogik ka entiere Kisumu kacha, kaeto ang' awinj pach Hesbon Otieno kano koda e Kisumu ma Nairobi kar kae. To kapok awinjo pachu, we asome ote mantiere e mbui magwa mag Facebook kacha. Ne wakonu ni uoronwa pachu Kendo koro sani wakaw thuolo mar somo gi achiel kachiel koro ka wanyalo yudo gi kacha. SMS line bende oyaw en 23600. Sa osekalo dakika 50 tok sa 4 mar okinyi. Ote nitiere kar ka. Ka koro warango kuonde mopogore opogore, wasom gi ane mago mawuok e Facebook. Anyanga maka piyo Katuma, jagogo Katuma, owacho kanyo ni onge an pok aneno to an gogo Katuma Primary School koni wan jopuonj inyo hinyowa out of 34 candidates 2 pass. Owacho ni koro wan wahinyore. Aya, ote mari wayudo kanyo, akia ni pass kanye, akia ni en mar KPSEA. Moli ni owacho kanyo ni waol kaka jonyuol omiya ting' motamowa chudo ng'eny sana. Magi bende ang' wamedo Esbon ka waduogo kaachiel koda Sylvia mondo achiw pacho mogik. Reverend Kangu owacho kanyo ni nyathi Sylvie Moses Mose Odalo, ero awinji malong'o kendo imora sana, erokamano ahinya. Mano ote moor ne Sylvia. Job Were odhi bedo matek kod jonyuol e gweng'. Kamachielo bende Florence Awino, jonyuol manigi pesa dhi nyale, lakini wan to otek matin wan. Kamachielo bende wadhi kanyo uko nyakwaro bede obende owacho ni ikruok pod onge moromo moloyo to public schools kaluwore kod nok mar classes and others. Kaber to national government otem matek kar nyalogi mar rango way forward kaka jo junior secondary school yudo classes mowinjore. Kamachielo mantiere kanyo Mako Molo, ikruok maber onge tim gi jotend sikunde ka kotudore kod telo mar somo. Erokamano Nyamako Molo. Kamachielo Stanley Ouru, JSS ok oseikore, oseikore makare, wacho ni oseikore makare. Erokamano ahinya. Kamachielo Elvo KE, aparo ni skunde mag junior secondary oikore makare ne yepo mag skunde ma pod dhi nyime sani. Kamachielo kanyo wayudo Velma Shalom, wacho ni JSSS oseikore e yo makare. Mano Velma Shalom. Odenyo Julius, public schools pok oikore kendo thoth nyithindo nyalo biro dhi e sikunde mag private. Ero ote pod ni kanyo. Joseph Mwai, JSS oikore e yo makare kabisa. Ote mari ochopo kar kanyo. Clinton Ochieng, konywa uru, sirkal ochung' kodwa nang'o jowadwa? Erokamano. Kamachielo Merem Lucy wacho kanyo ni ote mare ero nitiere kar kanyo, wacho ni ok baya chenro ma kawuono. An single mother man gi ja grade 6 madhi e junior secondary school to ayudo sikunde moko maoko maboyo boyo. Mano gima ne Hesbon Otieno wacho. Mogik kanyo wayud Lenet Wasonga kawuok ote mane Twitter kacha, owacho ni kar uniform manyien cha ema pod chendo kasto koro japuonj bende dhi riwore e staff room no bende wach matek ahinya. Kamachielo Engineer Lazaro Kanyambok, ikruok to bende owacho ni to bedo kure ka ne skunde gi gin mag pure primary to ne gi lack proper infrastructures. Koro sani magin both primary kod junior secondary to building madhi mbele onge. An kaka Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni aneno ni gini dhi nego most of private schools. Ero mano wuod oneno kowuok Kariobangi ka entiere kar kanyo. Wantiere kodi kae achiel kachiel kendo wadhi mana ka watieko. Paro mogik bende pod dhi medo biro kar kae ka nyaka sani owacho ni piny ok nyal loko timbe mag somo sate sate. Owacho ni CBC to en mana karata. Mano George Dhawa owacho neno twak mar junior secondary school ka oikore kowuok dala mar Seattle, Washington, USA. Ka watieko gi kanyo, Sylvia, pachi mogik odiochieng' ma kawuono ka wantiere kodi kotenore kod ikruok mag sikunde, ote mari ni jonyuol weteni, jopuonj kaachiel kod jopuonjre mayepo kata madok e sikul chieng' wuok tich. Erokamano, Cleopas. Daher mar wacho kama ni jonyuol wariduru mana okanda. Ok oyot, chunywa kik tho. Kik wawe nyithindo odhi olokre jokwath e gweng'. Wariduru mana okanda, wati kanyakla gi jopuonj. To gima tek kwaneno matek, matek kabisa ne janyuol. Kik i hesitate mar wacho, wach ne nyawadu, kik ihinyri, to wabro wuoyo e duol achiel kaka janyuol to wanyalo konyo ka wasewacho ka ji oporo wach kamoro achiel. Aparo ni mano kende ema an go kuom sani. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kono kiwuok e studio marwa ma Kisumu. Esbon Otieno, wach mari mogik. Amor ka janyuol Sylvia otieko e yo maber. Ni mondo jonyuol orid okanda to kik chuny gi jogi. Aparo ni otieke e yo maber ma omoro chunya. To atemo jiwo ni kata ka kamano mondo tich obedne mayot jonyuol, sirikal be koro onego okasre to mano tijwa wan jo union wadhi nyiso sirikal. Nikech kwayudo interaction kaka koro mwayudo ma ing'e ni interaction mwayudo gi jonyuol giwegi to gi ywak ma giseketo ma kaka kata waromo gi jo sirikal to wanyalo nyisogi ni jonyuol yudo pek e areas ma kama kama kama. Ikruok osebedo machal kama to pok jonyuol dwaro ni mondo orid kuonde mamoko. Koro mago weche mwabiro miyo sirikal, wabiro medo miyo sirikal. Jopuonj be owinjo, nitie jopuonj ma maybe osemiyo jonyuol winjo matek. Koro wanyiso jopuonj ma kamago ni kadipo ni in janyuol ma japuonj mamiyo janyuol winjo matek, lok ane kaka i operate mondo jonyuol oyud hope kama intiere kaka avenue mar hope e school kama itiye no, mondo kik jonyuol winj ni kendo un umedo hinyogi. To mogik kabisa, jopuonj ang'e ni msigo to nitie mudhi ting'o. Ikre uru ne msigo ni nikech en gima dhi timore to nyaka wa ensure ni transition mar grade 7 otimore e yo malong'o chakore wuok tich. Wang'i ang'iya ni waketo chenro malong'o mondo wakaw nyithindogi mondo obi e skul mondo gisom kaka ne gisomo kane gin e grade mar 6. Koro onego waikre moromo. To mogik kabisa wan thuolo ka dipo ni nitie weche moko ma jonyuol oneno ma kata jopuonj oneno ma gidwaro ni mondo union odonje mondo waket tich obed mayot. Wantie wan thuolo wanyalo yudo pachgi to wanyalo share gi sirikal mondo weche obed mayot. Agoni erokamano ahinya jagoro, jalup jagoro maduong' mano mar KNUT Esbon Otieno koro thuolo matokore Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakoro Ramogi Jwang' in bende wagoni erokamano isebedo kodwa e kindegi duto. En mor marwa pile ka pile ka wan kodi. Ka Raila Mandhiwa koro wacho kanyo ni gini ichuno go jonyuol to pod otek nikech jonyuol thothgi bende ok winje. Nyakoro Ramogi Jwang' elo jogo duto manoketo chenro biro ni e yo makare mano moting'o director, jomak duol, jogo ma bende loso chenro mopogore opogore. Wagonu erokamano. Mano jowetewa bende moting'o Joyce Oduor kaachiel koda ka Sharon Ong'awo mano tayo chenro ma okinyi nyaka sani. An nyinga Cleophas Oluoch. Oriti masani ibed kod weekend maber, ibed kod otieno makare odiochieng' ma kawuono kineno tugo e kind Manchester City kod Arsenal. Ibed e tugo makare bende kineno timno. Ija Arsenal? Oh, ija Arsenal, an aja Man U. Koro wan bende wan gi weekend moro mabor ahinya bende wadhi neno kaka odhi bedo. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Jatelo mano biro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial star 811 star 447 hash to get My Family is Blessed. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi.